Hallelujah. Baba onge gima tami timo. Jesus. Pokolo Yesu na pokolo Yesu na ere gima tami timo. Okoloi, okoloi baba na onge gima tami timo. Baba, asante sana Bwana. Asante sana. Asante sana Bwana, Asante sana. Yeah. asante sana, Asante sana Bwana. Asante sana. Asante sana. Asante sana Bwana. Asante sana. Kimbilio langu, kimbilio langu Bwana, kimbilio langu. Kimbilio langu, kimbilio langu Bwana, kimbilio langu we. Ah. Yeah, Daktari mwema, daktari mwema Bwana, daktari mwema. Daktari mwema, daktari mwema Bwana, daktari mwema. Kimbilio langu, kimbilio langu Bwana, kimbilio langu we. Erokamano, erokamano ahinya, erokamano. Erokamano, erokamano ahinya, erokamano. Gigo mitimo, gigo mitimo dongo, gigo mitimo. Gigo mitimo, gigo mitimo dongo, gigo mitimo. Erokamano, erokamano agoyo, erokamano. Haleluya. Hey. Haleluya. Hallelujah. Winjori Nyasaye. Hallelujah. Haleluya. Awinjo ka papwa ni to chokore. Na hisi hii uwanja wetu inakusanyika. Mago jombita osepake. Hao ni wanambita wamemsifu. Awinjo Nyasaye. Nimesikia Mungu. Abiro rwako nyaka kanisa mahero biro pake. Nitakaribisha hata kanisa ya Ahero itamsifu. Kanisa ma Nairobi biro pake. Kanisa ya Nairobi watamsifu. Amen. Amina. Amen. Amina. Be iwinjo kanyo? Je, unasikia hapo? Ha? Yeah? Jahero untie. Waero mpo Koso jahero onge? Ama waero hawapo? Jahero nitie. Jaero wako. Jahero be untie. Waero je, mpo? Ubiro pake. Mtamsifu. Amen. Amina. Jodolo be biro pake. Wakoani pia watamsifu. Nikech nitie sama chieng' moro piny ne rach. Manake kuna siku ulimwengu ulikuwa mbaya, Ka nidwa kal Jordan. Walipokuwa wanataka kupita Jordani. Jodolo ema noyienegi pako. Wakoani ndio walikubaliwa kusifu Ka giting'o sandugu muma. Wakibeba sanduku ya Biblia ya agano. En mane pak mar jodolo ok manye vocal. Sifa ya wakohani hawatafuti sauti. Nikech nitie kaka injili otiyo kodgi. Kuna jinsi injili imewatumia. Apako Yesu. Amen. Jo Nairobi untie. Wa Nairobi mpo? Jo Nairobi be nie hema. Wa Nairobi je, mko hemani? Jo Nairobi untie. Wa Nairobi je, mko hemani? Jo Nairobi onge. Wa Nairobi hawajafika. Yaani kata in ok ia Nairobi. Hata wewe hautoki Nairobi. Hey. Hey. Awuoro. Jo Nairobi un in ia dala. Wewe umetoka nyumbani. Amen. Amina. Adwa ni wachak wapake kendo Nyasaye matin. Nataka tusifu tena Mungu kidogo. Yeah. Kik ibed gi wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Ruoth Nyasaye ni kodwa ka. Mfalme Mungu wako nasi hapa. Kendo ok dwa yal. Tena hawataki kuhubiri. Mano e gima mora. Hiyo ndio kile inanifurahisha. Idwa puonj wach. Nataka kufundisha neno. To chokruoge machalo kama koro ji obedegi to onego wuo mana kodwa kuom pesa gi gik moko ma, manyalo miyo obwongo yawore ahinya. Mkutano kama hii ambayo watu wamekaa wanafaa tu kunena nasi kuhusu pesa na vitu ambavyo zinaweza fanya ubongo za watu zinafunuka. Opak Ruoth. Amen. Gik machalo ura gi kuong' gi gombo wenwa uru kacha cha. Vitu kama uweo, laana na vitu Tutafute mtu achie pale. Ka jomobet Hapa walioketi, ruoth dwa wuoyo kodwa e paro moro mabith. Mfalme anataka kunena nasi kwa mawazo ile nzuri. O, ng'ato osedonjo kacha kendo. Kuna mtu ambaye ameingia pale tena. O baba temego awinji. Hebu jaribu In bende nisikie. awinjiego. We pia nikusikie. Bas. Basi. Ah. Dhi anewa, dhi anewa. Hebu endelea, endelea. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Eh? Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ah, shangwe na vigelegele. Ay, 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 ay. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Na vigelegele. Ruka kidogo. Ruka kidogo. Ruka kidogo kidogo. Ay, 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 ay. Ai! Bas! Bas, Bas! bas. Aneno ka aneno ka onding ji omoko ka. Nimeona kama viuno vya watu vimekwama. Milka ok ibi ionje matin. Milka, sikuje ujaribu kidogo. Awinjo ka pap to ber. Nimesikia uwanja ni mwema. Onding ji emomoko. Viuno vya watu ndio zimekwama. Pap to ber. Uwanja naye ni salama. Ware kor jahero gi jo Nairobi. Hebu wasaidie wa Ahero na wa Nairobi. Amen. Hallelujah. Tuendelee, tuendelee keyboardist, keyboardist tuendelee. Pigia Yesu makofi. Kibet chien kanyo to chung' malo, chung' malo. Hey! Ibiro na, ibiro na, baba ni ibiro na, ka piny oseloya. Hey! Ibiro na, ibiro na, baba ni ibiro na, ka piny oseloya. Kawuono ni ibiro na, iromona, Manuel ni iromona. Rubi. Rubi. Duomo dogni. Amen. Duomo dogni. Yesu duomo dogni. Manuel duomo dogni. Siburi duomo dogni. Atego duomo dogni. Abi duomo dogni. Wanda duomo dogni. Asigala gala wa Maria. Miela miela ne Yesu wa. Miela miela. Miela miela ne Yesu wa. Miela miela. Miela miela ne Yesu wa. Miela miela. Miela miela ne Yesu wa. Miela yawa. Miela miela ne Yesu wa. Miela miela. Miela miela ne Yesu wa. Miela miela. Wanwa miela miela. Miela miela. Wanwa miela miela. Tiki microphone. Miela miela. Wanwa miela miela. Miela miela. Wanwa miela miela. Miela miela. Wanwa miela miela. Miela miela. Miela miela. Sigala gala sigala gala sigala gala. Ay! Ay! Hey, hey, hey! Mitasa mapako meya kama. Mitasa mapako meya kama. Ay! Mitasa mapako siboda. Ay! Mitasa mapako siboda mwoma. Mitasa mapako siboda mwoma. Mitasa mapako kwa jichende. Mitasa mapako siboda. Ay! Ay! Mitasa mapako siboda. Yeah, yeah! Mitasa mapako siboda. Mitasa mapako dalmano toga. Yeso jaberneno, Manuel jaberneno. Yeso jaberneno, Manuel jaberneno. Yeso girgeno, Atego girgeno. Yeah, yeah! Yeso girgeno, Manuel girgeno. Yeso jaberneno, Manuel jaberneno. Yeso jaberneno, Manuel jaberneno. Yeso girduoko, Atego girduoko. Yeso gir, yeah, yeah! Manuel girduoko. Yeso girduoko, Manuel girduoko. Yeso girduoko, Manuel girduoko. Yeso jaberneno, Manuel jaberneno. Yeah, yeah! Yeso jaberneno, Manuel jaberneno. 1, 2, 3, 1. Hey! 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 An gimomiyo ok anyal bedo matuo. Kwa sababu gani siwezi gonjeka? Ahero Yesu. Napenda Yesu. Do indone kata ka sani agolo gik moko. Unaona anatoa vitu. Ine kaka magi otuo kuomi. Ona jinsi umekaukiwa. Amen. Amen. Ka ok mana jaduong' Anyul, Kama si tu mzee Anyul, to ok ane ng'ama koro be walawore mana ji moko ariyo ariyo moko be ma koro walawore gi del. sioni yule ambaye tunaambatana na yeye ni wawili wa Alo, Ah, Anyul ema nyalo kawo namba. Yeye ndiye anaweza chukua namba To ok ahinya. na si vile. Opak ruoth. Ah, mfalme asifiwe. Ok ahinya. Si kwa vile. Ka ok en 110, an an 107. Kama si 110, yeye ni 107. I'm 107 kilos. Yeye ni kilogram 107. Lakini Lakini hata hivyo pod ayot jowadwa. bado yeye ni mwepesi. Idwa puonjo wach Watafundisha neno ma ok budh gi pi wang'. ambayo si ya machozi. Mibudho ibudho kibuonjo matin Unakuwa na smile kidogo, to donjo e chunyi. inaingia kwa moyo wako. To ka ang' watieko Baada ya kumaliza, to wadhi ywak. tutaenda kulia, Wadhi ywak malit. tutalia kwa uchungu. Ywak to ne ywak to wadhi ywak. Ah, kulia tutaenda kulia. To sama ipuonje to ang' ne buonji. Wakati nini nafundishwa, utapata kutabasamu Tidhi ywak. na utaenda kulia. Mae wach mosekelo dokta. Hiyo ndio neno ambayo imeleta daktari. Baba chekna uru microphone. In ema yieni mondo ichek microphone ok atiyo. Chunguza hiyo kipaza sauti Ka be ober. kama iko kali nzuri. Haleluya. En piny. Amen. Amen. Hallelujah. Yesu ni Bwana. Pod en piny. Pod ok ochal gi marani. Donge iwinjo? Amen. Hallelujah. Wach osekelo doctor. Neno imeleta daktari. Be ok wabi rito mondo ji mang'eny mondo obi. Hatutasubiri tukue wengi. Nikech chiemo mamit ok telne galamoro. Chakula kizuri hawaendelei umati kubwa. Galamoro imiyo nyoyo. Umati mkubwa unapewa githeri. Gi sitrungi. Na ile maji ya rangi. Ne kata mana e chokruok madongo ma ji dhiye. Hata ile mkutano kubwa ambao watu wanaenda. Galamoro en mar nyoyo gi sitrungi. Umati mkubwa ni ile wa githeri na chai ya rangi. Amen. Amen. To Chakula. kidhi e chiemo michame under the pavilion. Ukienda kwa ile chakula ambayo wanakula kwa umati kama huu. Amen. Amen. E pavilion. Pavilion. E pavilion en kar tipo kamopondo, kamolosi, kama ber. Mahali pa kivuli pamefichwa ni mahali wema. Mokwongo ibiro yudo ka nitie pige moko. Utapata kuna maji fulani. Soda. Kuna soda pale. Orange juice. Ama shorbati. Ka en gweno to en gweno moloko nyaka sama sole i gimoro. Kama ni kuku imepindapinda kwa hali nyingine. Koro en chiemo michamo gi jomipango. Ni chakula ambayo inaandaliwa na wale wako na mpango. Po nono iyudori e sereni. Ingine umejipata katika hii karama. Kwanri ka jahawi mondo iwinj wach moidho gari. Jihesabu mwenye heri kama upate ile neno ambayo imepanda gari. Gari ochung' bathe kacha. Imesimama pale kando ile gari. Oolne mafuta. Imewekwa mafuta. Idwa wuo kodi. Watanena na wewe. Berne ne ok idhi winjo remo maywak ka. Mane berne. Kilio wewe hutasikia damu ambayo inalia hapa. Ang' niwinj ka wachung' kacha. Utaisikia kama tumesimama pale. Ka idwa go obwongoni maswak. Hapa watapiga ubongo wako maswaki. Kod Colgate miluongo ne Crest. Na ile Colgate ambayo inaitwa Crest. Ang'e ni in ing'iyo gi moro moro ni. Wewe umezoea ya kawaida. Yesu pake. Amen. Nitie miluongo ne Crest. Kuna ile ambayo inahitajwa kama Crest. Ka ok Crest, tibiro tini gi Sensodyne kata ibiro tini gi moro miluongo na akia nang'o. Iwinjo. An Crest ema ang'eyo nikech mano ema nayudo ka aa loka. Kama si Crest tumia Sensodyne ama hiyo ingine kwa sababu Crest ndiyo alipata kutoka ng'ambo. Nikech nitie gir yath lak ma kirudho go laki kama tiwinjo awinja ka laki ochango sechego. Weri gi ma kawaida moro marabora miuso nigi ariyo madongo tiuso nigo 50. Mano werigo. Kuna dawa ya meno ambayo ukitumia unajihisi umepona. Wacha ile mbili refu ambayo unatumia. Koro ruoth dwa wuoyo kodwa. Mfalme atanena nasi. Moloyo to an. Zaidi ya yote yeye. An chokruogni kata ka ruoth ohero ni wuoyo koda kuom pesa. Hii mkutano mfalme akiamua ananena nami kwa pesa. Tadhi mana kawo nikech an pesa ne ema dwaro nikech pok oromo kata Ruto. Hataenda kuchukua maana hiyo pesa ndiye anahitaji, hata Ruto hajatosheka. Kae mang' niwinje ni kata ng'ama owar ok onego bed ng'ama odhier. Kata Yesu ok dware. Hapa ndio utasikia yule mlokole hafai kuwa fukara, hata Yesu hahitaji. Yesu ok be ok dwar jadhier. Ang' niwinji. Yesu hahitaji fukara, utaisikia. Yesu ne riembore kodgi ma wetgi mabor manyisgi ni doguru e gweng'u kucho to udhi utim neno. Ubiro chando ji kam gi weche mang'eny. Koro ji adi moseikore madwa winjo wach? Wangapi wamejiandaa wasikie neno? Osewiro misumbane Joy Amonde. Amepaka mjakazi wake Joy Amonde. Dr. Bishop. Daktari Askofu. Mondo owuo kodwa. Ili anene nasi. Ok adwa ni chungi. Sitaki uinuke. Adwa ni pam lweti gi style. Nataka upige makofi na style. Kidhumo kisungu ne God bless you. Ukisema ya kwamba Mungu ambariki. To kogik mar ang'wen. Kifika ya 4. Tiwacho ne and God bless me. Na ya 4 unasema na Mungu na anibariki. Koro igone God bless you. God bless you. God bless you and God bless me. 1, 2, 3, please. Bless you. Yes, yes. God bless you. Daktari. God bless you. And God God bless me. Yeah, we don't just release all the blessing. Amen. One we kept for us. Moja tunahifadhi kwa ajili ya sisi. Amen. Amen. Sandiala. Amen. Sindala ok ibi loki owadwa. Kotami taduoki Nairobi. Bwana asifiwe. Odalo, unajua ni mtu aliye na sauti ya juu, akikuingiza kwenye mkutano huenda amekupotezea laini. Mbita amewahi zuru, ila mkutano hajawahi kuja. Mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Ambio Ne wang'erego 2017 to ne en online, ne ok anene wang' gi wang'. Walijuana mwaka wa 2017 na alikuwa kwenye mtandao wa kijamii, hawakuwahi onana uso kwa uso. Kinde cha ne ging'iyo ganyul to Anyul ne ok ohero dhi online kaka tinde ohero ni. Wakati ule walijuana na George Anyul, lakini hakupenda kwenda kwenye mtandao vile amependa sasa. Koro jatich Nyasaye moro matiyo Nairobi Sasa mtumishi wa Mungu ambaye anafanya kazi jijini Nairobi noketo Ambio koyalo Bondo. Alimweka Ambio alipokuwa akihubiri kule Bondo. Ne antiere e piny Kampala kuma adakie. Nilikuwa kule Kampala anakoishi. Koro an bende ka koro ng'ato yalo gi dholuo to oyalo weche mang'eyo to nachiko ne ita kabisa. Nami pia wakati mtu alipokuwa akihubiri kwa lugha ya Kijaluo na anahubiri maneno ambayo nayajua, niliweza kutega sikio langu. Nawacho e chunya ni jayalo ni nyaka romgo. Nilisema katika moyo wangu kwamba mtumishi huyu lazima tukutane naye. Na inbox? Nikaweza kumtumia tumia ujumbe fupi. Kendo Nyasaye notimo ng'uono mana loso chokruok mobire moyalo exactly kaka noyalo Bondo cha. Ok ang'e kaka notime. Na Mungu alitenda neema, akaja kwenye mkutano niliyomwandalilia na akahubiri vile vile alivyokuwa akihubiri kule Bondo. Sijui alifanya vipi. Apostle Orwa, ka ng'ato timo gimong'eyo ma Roho oketo e chunye, onyalo time kata dipar exactly. Mtume Orwa, mtu akitenda kitu ambacho inafurahisha nafsi yake hata mara 10 anaweza kulifanya vile vile. Amen. Amina. Mane kaka ne wabedo osiep gi jatich Nyasaye, jatich Nyasaye Ambio. Hivyo ndivyo tukawa marafiki na mtumishi wa Mungu George Ambio. Bang'e no wasebedo e chokruoge mathoth ahinya kode. Baadaye tumekaa naye kwenye mikutano nyingi zaidi pamoja naye. Kane oloso chokruok Mbita norwaka. Alipotengeneza mkutano Mbita akanikaribisha. Nayie mondo abi kaka an be ok adhiga kuma ok oluonga. Na alikubali kuja, nilikubali kuja vile sio mazoea yangu kwenda mahali ambako sijaalikwa. Anyul nyocha oloso chokruok Kisumu to ok adhiye, oblame ni ok adhi nang'o to luong be ok oluonga. Na mtumishi wa Mungu Anyul akatengeneza mkutano na sikuenda. Anajiuliza ni kwa nini sikuenda, ni kwa vile hakunikaribisha. Ambio ok oluonga donge abiro ya, koso ok abiro. Ambio akamkaribisha, amefika, amefika. Koro kik iywagi. Sasa usije ukalia. Amen. Amina. Jotich Nyasaye nitie ka mang'eyo. Watumishi wa Mungu wamejaa hapa mbale ambao nawajua. Kendo maseng'eyo motach. Na pia ambao nimewajua kwa muda mrefu. Miyo kapuonjo wach Nyasaye ka to koro ok atim neno. Koro apuonjo apuonja wach Nyasaye nikech ang'e ni an gi joma ng'iyo go kendo joma ong'eyo wach Nyasaye ma wapuonjo. Ndiposa ninapofundisha neno sitoi kama ni ushuda, nitafundisha nikijua kwamba tunajuana na wote na wanafahamu kile ambacho nafundisha. Jatich Nyasaye Milka saluti. Mtumishi wa Mungu nakupigia saluti. Kaka ing'eyo ni in ng'ama osiepna. Vile unavyojua wewe ni rafiki yangu. Kata sani achung' ne ng'ato Kodoyo kaparo ni in. Hata sasa hivi nimesimamia mtu pale Kodoyo nikidhani ni wewe. Wako kona kama to waneno ng'ama oting'o bag to koni ma Milka dhi Mbita wakawe to kwang'iyo wang'e to wayudo ka ok en in. Tukipiga kona hivi tukatazama ni mtu huyu anakaa Milka anaenda kwenye mkutano, tukimtazama nyusoni hivi tutasema si yeye. Amen. Amina. Debra ang'eyo nyaka kwaru ma wuon Okoth. Bebra twakujua mpaka babu yako baba wa Okoth. Mili mano nyara, nyar japuonj mosiepna. Mili binti wangu ambaye ni msichana wa mwalimu rafiki. Hapa ni Mili achako neni kidhi school. Natumai nimeanza kuona ukienda mikutano na wamesikia ushuhuda wangu. Joma pok waromogo iluonga ni Joel Okeyo Amonde. Wale ambao sijai kutana nao majina yake ni Joel Okeyo Amonde. Oh, in be in Okeyo. In Joel. Okeyo no da wuoro ka in. Kama yeye si Okeyo ningeshangaa zaidi. Okeyo nochaka jaduong' moro ma analog ma e piny Kanyadoto ma noyie lwete i mamawa ka sigete otamo nyuol 7 years to nyuola. Sasa Okeyo ni yule mzee alitajwa jina lake alipoweka mkono wake kwenye tumbo la mama aliyekuwa anafiliwa na watoto na akamzaa baadaye. Okeyo wuod Okoth Rasula noyude kodolore to rachar to nindo ka gidhi e chokruok mane giloso mar kor higa. Okeyo alimkuta kama alikuwa amegonjeka na alikuwa amejikunja walipoenda kwenye mkutano ulioandaa ya kati ya mwaka. Maka nonyuol nyathi ma wuoyi ma ite dongo to rabora to baba owacho ni ma we wachak janabi. Na ndiposa wakazaa mtoto kijana, wakasema huyu mrefu masikio kubwa tumtaje kwa jina la mnabii. Be bang'a noonge nyathi machielo ma Na wuoyi. baada yake hakukuwa na kijana mwingine. Onyuol ma nyiri koro. Sasa ni wasichana tu ndio walizaliwa. Amen. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Kaka neno katimo dala emomiyo arawo kanyo. Na vile huwa sisitoe ushuhuda ni dala amesababisha nikaenda sehemu hiyo. Orwa to Joel miwinjo dala wacho ni wariwo kode ni. Na orwa ile Joel Odala anasema wanaungana kwayo. To owadgi mama wa moro ma jangodhe. Na ndugu yake mama yangu ambaye ni mtu wa Ngodhe. Emoyuda e skul Nyamasare ka an ja klas 3 to kona nochaki Eli, Eli. Na alinikuta shuleni akaniuliza kwamba wewe umetajwa jina la Eli. Mago jodongo moti ma wang' gi ok neni biro bedo jadhier, weri gi nying mar Eli, chakri nyinga miluongo ni Joel. Sasa hao ni wazee ambao wamezeeka hawana kitu, utakuwa mchochole, tajwa jina langu ambaye Akia ni ni be Joel. jowara kanisa be uwinjo kama dhieno. Be mnaelewa kile ambacho naelekea hapo? Koro awe nying mar Eli. Sasa naliacha jina la Eli mane wuon mosetero nyaka ka joland, ambaye baba yangu aliwahi peleka mpaka kwa watu wa land. Nikech nera owacho na ni mago jodongo modhier, dhier na luoro right from the birth. Kwa sababu baba yangu akaniambia, jomba aliniambia hiyo ni majina ya wazee ambao walikuwa wafukara kitambo, nikaogopa uchochole tangia mwanzo. Kore mamba penje ni tang' achakra nying mane to batiso onge, odera wuod chiena mano batiso wa e pefa nosewewa, to in koro iwacho na kawo nying mar Joel, ng'ama dwa batisowa? Na sasa tukamuuliza unataka tuchukue hilo jina, na ule mchungaji ambaye alitubatiza kwenye pefa hayuko tena, ni nani atakayetubatiza? Mano miya mare. Ndiposa akanipa lake. Kona ni kaw nying mar Joel ni mit matek. Akasema chukua hili jina la Joel ni tamu hali kabisa. Orwa ne ok ang'eyo ni Joel be janabi, ma ina prophet. Orwa sikuwahi jua kwamba Joel pia alikuwa nabii mdogo. Amen. Amina. Amen. Amen. An saka saka ochunga na puonji. Mimi kila wakati ninaposimamishwa Kendo nifundishe. unapanu miya mana pap nikech ukiaya. Ninyi tunajua mmenipa uwanja kwa maana hamnijui. An onge gima puonjo, an ok apuonj ojuok mokethore, an apuonjo mana kaka inyal gwedh ng'ato. Mimi sifundishi chengine kama boma iliyotawanyika, nafundisha vile mtu anastahili kubarikiwa. Koro chokruoge moko gikona ni pawa nok bi go. Na watu wengine huwa wananiambia kwenye mikutano zangu kwamba uwanja wangu hautotua. Ni ok bi go. Hata haitafika mwisho. Ni ka ji oywak ni ka ging'eno go. Eti watu wakilia ndiposa unajua uwanja huo umefika. Mana we ne jo crusade. Hiyo nimewachia watu wa kongamano. Amen. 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 Chai to umadho. Mmekunywa chai kweli? Nikech ka onge to ang'iewo sani, kendo hotel maduong' mbita ka mogik, ang'iewo ne ng'ato ka ng'ato ka chai. Sasa kama mjakunywa chai nitanunulia kila Beduru mmoja open. kwenye hoteli kubwa hapa zaidi, kweni huru. Chai umadho. Chai mmekunywa? Koro in tiji yot. Sasa wewe kazi yako rahisi. In tiji go ni amen. Wewe tu sema amen. Joyalo gi mondo we omany fwenyruok, in go ni amen. Hao wachungaji wacha watafute ufunuo, wewe sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Ajaka an Joel Okeyo Amonde awuod Kanyamkago. Ni Joel Okeyo Amonde mzaliwa kule Kanyamkago. Dhoot matin iluongowa ni Katieno. Kwenye lango la Katieno. To ang'ama okendo. Ni ameoa. Kech mago be chando jomoko. Sababu hiyo pia huwa inasumbua watu wengine. Mumbo ing'e ni ji nya keto ni ka ok in ng'a nigi fwenyruok ji nya keti ma kata chokruok ka chokruok idhi gi chiegi ni mondo i please gi to ok ing'eyo ni chiegi no be nitie role mogoyo momiyo Nyasaye nokelou ji ariyo. En be nitie part motimo. Kok ojayalo onego otim part ne. Na watu wengine wanaweza wasababisha mwende na yeye kwenye mikutano, hujui kwamba bibi yako pia alipewa kitengo chake ambacho Ma kaka anastahili koro kufanya. gwedh Milka gi wer ma sani jopiny Kenya kawo salute ne te ni ni koko ywa wuon pargi be ugol e tich ni koro eka uyie kode ni en jawer mowar. Sasa vile Milka pia ni mwimbaji Wabiro shupavu, kwero wechego. tunaweza kuwakanya mambo hayo. Amen. Amen. Wating' badwa ne Yesu. Inulia Yesu mikono. Koro jopolo chokruogni nang'eyo jaduong'ni norwaka Sasa watu wa bingu, mkutano huu niliweza kufahamu, mkuu pia alinikaribisha, kendo pile ka pile ka wan kodgi ganyul to gidwaga nayal crusade. na tena kila wakati tukiwa nao pamoja na Anyul huwa wanatamani nihubiri kwenye crusade, Tratamora. na huwa nakataa. An adwa nagoma mbaka gi jodongo Mimi tunataka niwasemezane na wazee wenzangu gi minegi pamoja na wamama, to ang' ka koro uyalo kacha kisha baadaye mtakapohubiri pale, tasiro ni kamano. mimi nasema tu hivyo. Amen. Amen. Koro kawuono Sasa leo wadwa puonjore wach mar pesa. tunataka tujifundishe neno la ela, Pesa. pesa. Amen. Amen. Odalo ne nie roho. Odalo alikuwa kwenye roho. Kendo alawo kabisa najuk program mokinyi. Tena nilitamani sana nifike kwenye mpangilio wa asubuhi. Wanyisi gimomiyo nyocha ok adonjo Thursday. Nikwambie ni kwa nini sikuingia siku ya Alhamisi. Naneno Anyul live. Niliona Anyul live akiwa Koro Siaya. awacho ni to ng'ama dhi rwaka Mbita to. Sasa ni nani atakaye nikaribisha Mbita? Wasom ndiko mar Luka. Tusome kwenye agano la Luka. Luka wasomo somo achiel. Luka 1. In gi Bible e simbi. Som. Chon, chon ne wagoyo Bible mar simi no kiwinjo kuma ne wagoye. Manego ng'ato mumbo bade ni kan YouTube na cha inyis jogi. Nago Bible ni Eldoret ma ok ang'e ni kawuono an be ating'o ma. Ma yawo yo ma kata ionge internet. Alafu kiyawe, that suggest mondo ute joyalo ung'iewe. Ma type C mar tab mar Samsung type C. Kiseyawe kata ionge gi loko moro, ok iting'ri gi mumbe ariyo. En gi all the versions and you don't need internet, ichaje kende. Gimoro amora en go. Kendo kata in ga raka, iyale crusade. Tukiwa na raka kwenye kongamano. Igone tap. Unabonyeza. To osekelo kama idwaro. Na tayari ameleta mahali unataka. To ne wawacho ni ka ng'ato onge gi muma marateng' to dhoge kwar. Na tulihubiri kwamba kama mtu hana Biblia ambayo ni mwekundu na mweusi, Oting'o mumbe moko matindo tindo. Amebeba Biblia zingine ndogo ndogo. Mago jochode kik chung' e pap. Hao ni watu wa sherati wasimame kwenye uwanja. Haki yake la chandruok yawa. Nakwambia kutojua inaleta matatizo jamani. An Aliweza kulipinga kamilifu. Koro luonga adhi alo, aparo ni New Jersey, the year 2012. Sasa aliitwa kwenye mkutano kule New Jersey. Koro bag na mar muma cha. Sasa ile begi yake ya agano. Iluongo ni hand luggage. Inaitwa hand luggage. Koro ikete e ndege. Sasa unaweza kulibeba uweke kwenye ndege. Ia Nairobi saa 5 otieno kodong' dakika achiel to rom saa auchiel. Unatoka Nairobi ikibaki dakika moja ifike saa 6. Tidhi London 8 hours. Naenda kwenye London masaa 8. Koki wuok London kendo. Na unatoka London pia. Kendo another 9 good hours. Masaa mengine 8. Bag no timo pi ma muma okethore mokuot mobedo maduong'. Hiyo begi ilikuwa imejaa maji ikafura ikawa kubwa. Nikech ng'ich mar yamo. Sababu ya ubaridi wa hali ya anga. Achopo gi muma ma ka koro ni idwa introduce jayalo. Sasa nimefika na agano ambapo mtumishi wa Mungu anapotaka kutambulishwa. To joka wacho ni yawa wawinjo ni jo-Afrika gi ajuoge mata ajuoga adier. Wanasema hakika tunasikia watu wa Afrika huwa waganga, huyu kwa hakika huyu ni mganga. Ema nawe weche manono go ma amba adonjo e electronic nikech weather ka weather nigi kaka ochwe. Ndipo nikaacha mambo yale ya kale nikaingia kwenye mambo za mtandao, kwa sababu kila anga vile kuna vile imetengenezwa. Amen. Amina. Ai. Wasoma ne Luka achiel matindo 56. Tusome Luka sura ya kwanza mstari wa hamsini Na sita. na sita. Yes. Ondik niya. Maria nobet gi Elizabeth kuom dweche adek, Yes. eka nodok thurgi. Kamano. Koro adwa nukony mamane. Nataka msaidie huyu mama, Microphone miwauru. mtupee kipaza sauti Mama, kingine. purchase. Mama, Bwana Isomo asifiwe. kibedo piny. Unasoma kama umeketi. Wan waonge stress. Milka Sisi ong'eyo. hatuna mambo za mafadhaiko, hata Milka anajua. Kendo kipuonjo pesa onge emotions. Tena wakifundisha pesa kuna emotions. Wapuonja mos ka wa relax. Tunafundishana tu taratibu tukiwa tumeketi. Kendo ambiyo dini ikona nadhi puonjo dok arwako koti. Tena mbio ungeniambia naenda kufundisha singevaa suti, Nakia. sikujua. Kech koro awinjo liet. Sasa ninajihisi ba joto. Yes. Ndio. Som jaduong'. Mama, soma tena. Luka. Andika wacho niya, Ondik niya. Maria nobet gi Elizabeth kuom dweche adek, eka nodok thurgi. Koro kinde ne ochopo ma onego Elizabeth nyuolie, mine onyuolo nyathi ma wuowi. Kane joodgi kod jogweng'gi owinjo ng'wono maduong' mane Ruoth osetimone, giduto ne gidok mamor kaachiel kode. Eka chieng' mar aboro ne gibiro mondo giter nyathi nyangu, kendo ne gidwaro chake ni Zekaria, nying wuon mare. To min mare nowacho niya, Ooyo, nyinge en Johana. To ne giwachone ni, Onge jaodu moro mochak nyingno. Eka ne giwuoyo gi wuon nyathi gi lwetgi ka gipenjo gi nying modwaro chake. Zekaria nokwayo bao mi ondikoe ni nyinge en Johana, mi giduto ne giwuoro. Gikanyono dho Zekaria noyawore kendo lewe nogonyore. Nyasaye ogwedhi. Mungu akubariki. Amen. Wagone uru lwetwa mondo wa encourage. Mpigie makofi tunapomhimiza. In gi simu Unalo simu mama? mar kabambe. Analo lile ndogo la kabambe. Okay. Sawa. Nitie ji mang'eny biro koni ni gikia somo Muma to simbe gin go madongo. Watu wengine watakwambia wajui kulisoma agano na wako na simu kubwa. To ok adwa dondora kodgi. Sitaki kubishana na wao. Amen. Amina. Pesa. Pesa. Yesu Yesu kone jopuonjre ni dhiuru e dala na anawaelezea wanafunzi wake kwamba endeni kwenye boma, udhi yudo nyathi kanyna kod min gi otwegi mtapata mwanapunda pamoja na mama yake wamefungwa, to ugonye na muweze kumfungua, ukelnago. mlete hapa kwangu. Akia kaka roho yelo ni wachno. Sijui vile unafunuliwa hilo neno. Tieni oyalo injili otimo hono gi gik madongo to ochopo kama koro dwaro physical help. Na amehubiri injili akatenda miujiza, imefika wakati sasa anataka usaidizi wa halisia, Odwaro fare. anataka nauli, Odwaro means of transport. anataka ile nauli. Kinde cha chungika. Wakati ule Koro in ing'iyo dhoga. sasa natazama kinywa chako. Amen. Haleluya. Kinde cha punda ne chalo chopa. Wakati ule punda alikuwa kama chopa. Ang'iyo wang'u to jomoko to aneno ko mako yamo to jomoko to pod nindo e klas. Natazama nyuso zenyu, watu wengine kana kwamba wanashika mita na wengine bado wanalala darasani, Nikech ok idwa dhi kuma wadwa dhiye. kwa maana hutaki kwenda mahali ambako tunaenda. Ing'iyo gi nochwade nogure. Umezoea alichapwa akasulubishwa, Gi lemb pige gi lemb msoma. na pamoja na maombezi ya maji na mshumaa, Gik ma chip ma Nyasaye ok donjie. mambo madogo Mungu hawezi ingilia. Haleluya. Haleluya. Kanisa nyaka gwedhwa. Kanisa lazima tubarikiwe. Sa biro chopo ma nyaka idwar pesa. Itafika wakati lazima utahitaji Eka fedha, ministry biro chalo gi ministry. ndiposa huduma itakaa huduma. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Ukonegi ni Gonyeuru kele because there is need. Akawaambia mfungue mkamlete, sababu kuna hitaji. Tieni ok inyal timo ministry kendi. Inamaanisha huwezi fanya huduma peke Nyaka yako, ibed gi joma ochung' kodi. lazima uwe na watu waliokusimamia. Gichung' kodi e lamo Wanasimama pamoja nawe kwenye to maombi, gichung' kodi e pesa. tena kwenye fedha. Hallelujah. Haleluya! Pesa ma kaonge Pesa ndiyo e ikikosekana ministry katika huduma to pod iwacho ni yawa ng'ama winjowa. wanasema bado ni nani unatusikia? Masin motwe maduong' malich machal kama mang'e ni jonema be ne wuoyogo. Ipani jogi ok winjwa. Na unafikiri vile wamefunga mashine hivi kubwa, Gipimo dalili wanapima ile dalili, to gineno ka kanyo tuo. wanaona pale pia kuko kavu. Ka pesa nitie Kama kuna pesa to asas ema pango gi miyogi kuonde bedo. na washimanzi ndio wanawapanga kuwapa mahali pa kukalia, Kech gibiro mang'eny. sababu wanakuja wengi. Hallelujah. Haleluya! Onge ono maduong' malo pesa. Hakuna miujiza kubwa zaidi ya pesa. Ondiki ni chwo ang'wen Imeandikwa wanaume wanne nigi jatuo walikuwa na mtu mgonjwa mosechamo pesagi ambaye amekula pesa zao, to giwinjo ni Yesu yalo e town. na wakasikia Yesu anahubiri kwenye Kaka jiji, koro jang'uono obiro Mbita kani. vile mtu wa rehema amekuja hapa Mbita, Obiro timo gik madongo. amekuja kuyatenda Kaka makubwa nyosechano nobiro timo. vile alivyopanga kuja Be kutenda. onge ng'ama chung' e nyim Yesu Tena kuna mtu wa kusimama mbele ya Yesu matame gi timo gimowacho. ya kumzuia kutenda kile alichosema. Kata ka Hata hapa obiro timo. hata tena, To giwinjo na wakasikia ni nitie gimolo kwamba pesa. kuna kitu zaidi ya pesa. Ndiko wacho ni ka gichopo giyudo ka ji opong' Biblia inasema kwamba walipofika wakakuta watu wamejaa, ma ok nyal bol kede. ambapo hakuna kijiti chaweza kutupwa, Opong'. imejaa. Weri gi luongo an ok aluong ji. Kwa hata ile ya kuitana, mimi si huwa siti watu. Kinde moko nwadhi yalo Kadem. Kuna wakati tulienda kule Kadem kuhubiri, Town miluongo ni aonge dhiang'. kwenye kijiji ambacho inaitwa mimi sina ng'ombe ama aonge dhiang. Jo Kadem man ka onego iseting'o badi mifwayo. Watu wa Kadem, mnajua hiyo, mngepungua mikono yenyu tayari hawako. Koro taond ni ondik na aonge dhiang'. Sasa hiki kijiji kimetajwa sina Koro ng'ombe. akone bisoba mane wan go. Sasa nikaambia mtumishi wa Mungu askofu tuliyekuwa naye, Or ng'ato chiro miluongo ni Ong'er. sasa tuma mtu kwenye soko ambayo inaitwa Ong'er Ong'iew rwath maduong' anunue ile fahali nono, to kel ga pilo. alete pamoja na pilipili. To many joma ong'e yang'o dhiang' ok joma ka yang'o dhiang' to ketho bolo ne guogi kuonde mamit machalo chure gini. Na mtafuta watu wanaojua kuchinja ng'ombe, sio kuharibu ile utumbo. First night onge ng'ama nobiro e chokruok. Usiku wa kwanza hakuna yeyote aliweza kuzuru mkutano. Ginenowa ka jo ka rourni moko gibedo e tie dero kucha. Wanatutazama kama wapumbavu, wengine wamekaa kwenye kivuli cha gala, Moko madho nyaka njaga. hata wengine walikuwa navuta bangi. Second day aneno ni there is need for money. Sasa siku ya pili nikasema kuna haja ya pesa, Ambiyo to dhi ong'iew rwath maduong'. ambie basi, wakaenda kununua fahali nono, Okel to negi. wakaleta na ikachinjwa. Kar dhi mondo walemnegi dot to dot wadhi landonegi ni ring'o ni ka to un e wendwa biuru uchiem jawa. Sasa badala ya kwenda kuwahubiria kwenye kila lango kuambia njooni basi tuombe pamoja na tukule, Ji nobiro nyaka joma onge wuoche. watu walikuja mpaka wale ambao walikosa viatu. Be isedhi e chokruok miyudo nyaka joma onge wuoche. Umewahi enda kwenye mkutano ukapata watu hata wengine hawana viatu To gitomo ring'o. na wakakula nyama. To jatangazo moro ma jotangazo nitie mabeyo. Ang'e ni kata chokruogni gintie. Kuna hao watu wa matangazo hata kwenye mkutano huu wako Jatangazo machalo jaland kong'o mar Tusker. watu wa matangazo, anafananisha na mtu anayetangaza pombe ya Tusker. Ok oland gi jok modhero mang'ok. Atangazi na watu waliokonda waliotapika, Ilando gi gik madongo. Wanatangaza na Koni vitu baada ya vikubwa. kasi Wanasema hii ndiyo kazi. burudika. O, yule Mos To golo ng'ama chwe kodalo gi koti. anatoa mtu mnono kama udalo pamoja na suti yake, To ng'ama dwa metho wacho ni watema ni gini ken mokelo del. na mtu mlevi ambaye anataka kukunywa anasema kama ninaweza leta mwili kama hii, Akia ni wacha be roho nijaribu. be roho wuoyo kodu. Je, roho inakuongelesha? To jalo chungo go tangazo. Na huyo mtu akasimama kufanya tangazo, Ukoni gini wakelo Yesu. akasema tumeleta Yesu, Jal man gi gik moko duto. mtu aliye na mambo yote, Yesu manopidho ji 5,000 kok okwan nyithindo. aliyelisha watu 5,000 kabla watoto kuhesabika. Kata ka Hata hapa ma ochaka chaka. hii tu ameanza tu, Obiro timo gik madongo. Giwinjo ni ring'o ma gichamo cha mano Yesu ochaka. Wakasema, wakasikia tu ile nyama waliokunza kula hiyo tu Yesu alikuwa ameanza. Amen. Amen. Omera ji larore bedo ma ka ok itelo ibedo chon. Na watu walikuwa wanang'ang'ania kukaa kwenye viti vya mbele, usipokuja mapema Ok iyud kama ibedo. haupati mahali pa kukaa. Hallelujah. Haleluya. Pesa e ono maduong'. Pesa ndio miujiza wa kwanza kubwa. Pesa. Pesa. E ono maduong'. Ndio miujiza kubwa. Mano pok iwinjo. Hiyo hujasikia. Pesa. Pesa. Be ing'eyo mili Nyarugonda ni pesa nyalo wuoyo kodi? Je, unajua mili pesa inaweza kukuongelesha? Nakone driver na. Nilikuwa naambia driver Ka wangu. wawuok Migori. Tulipotoka kule Migori. Koni ni winjo? Nikamwambia unasikia? Los plan chuth. Tengeneza mikakati. Maka pesa odonjo. Ambapo pesa ikiingia. To in ema iwuoyo kode. Wewe ndio unamuongelesha. Ikone ni pesa. Unamwambia pesa. An gi ot nyagero. Mimi niko na nyumba nilikuwa najenga. Adwaro milioni 2. Nilikuwa nataka milioni 2. To an gi yie be aloso. Niko na pia sio natengeneza. Adwaro milioni 1. Nataka milioni 1. Koro in kaka idonjo lesni. Sasa vile umeingia kidogo. Adwa pogi ni projects go duto. Nataka nikugawie kwenye mikandarasi zile. To kok iwuoyo kode japolo. Usipoiongelesha mtumishi. To en ema obiro wuoyo kodi. Na yeye ndiye atakuongelesha. Kendo koni ni kaka koro ang'eny ni. Atakwambia vile niko nyingi. Ok dang' inind koda Mbita ka. Hawezi lala hapa pamoja na Ka hapa onge Mbita. security. Hapa kuna ulinzi. Dhi koda Homa Bay. Enda nami Homa Bay. Be kik iidh matatu. Na hata usipande matatu. Kaw gari special nikech ng'ato nyalo kwala ang'eny. Chukua mtu binafsi kwa sababu mtu anaweza niibia, najua. Koro ing'e ni kaw gari special. Sasa umechukua gari ya kibinafsi. Idhi. Unaenda. Dongo oseng'werore. Si, imepungua. Kichopo Homa Bay. Ukifika Homa Bay. To koni kaa. Anakuambia hapa. Jomochan ng'eny ng'ato biro kwayi. Watu waliofukara ni wengi watakuomba. Dhi Kisumu ing'ad ot Imperial. Waenda pale Kisumu ukate hoteli Imperial. Kuma nitie fan. Ambapo kuna fan. Wach ni amen. Sema amen. To kisetiyo kode kamano rumo kapok itimo project. Na ukishatumia hivyo inaisha kama hujafanya maendeleo zako. En be mochako koni. Naye pia anazidisha kukwambia. Nikech pesa kok iwuoyo to biro wuoyo kodi. Na usipomwongelesha yeye atakuongelesha. Kata e chokruogni pesa biro wuoyo kodi. Hata kwenye mkutano huu pesa itakuongelesha. Kata iting'e kionge mpango. Kama ulimbeba bila mipango. Obiro wuoyo kodi. Hatakuongelesha. Okoni ni Kisumu ka bei tek ema pok naneno. To be aneno ka dwa rumo. Dog dala gi matin ma pod idongo ni. Kik ihaya gari, kaw matatu, wachop dala chon. Anakuambia hapa Kisumu mambo ni magumu. Vile nimebaki kidogo, chukua gari ya matatu tuende mapema kabla niishe. Hallelujah. Hallelujah. Jopolo wa mbingu, mondo watim ministry ili tufanye huduma ma piny ni winjwa na ulimwengu utufahamu. Wadwaro pesa. Tunahitaji pesa. Kendo pesa ok dhi ne lamo gi riyo kech. Tena pesa hustahili kwenda kwenye kufunga na kuomba. Asesomo ndiko koa e chakruok nyaka e fweny. Nimesoma agano kutoka kwenye mwanzo mpaka Ufunuo. Kendo gima mora somo en Muma. Tena kinachonifurahisha kusoma ni agano. Hallelujah. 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 Amina. Hallelujah. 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 Chokruoge modong'. Mikutano zilizobaki. Yesu okwongo wuoyo. Yesu ametangulia kuongea. Eka notimore. Ndiposa miujiza ikatendeka. To chieng' mane idwaro usuru. Na siku hilo nilipokuwa nahitaji ushuru. Ok oyalo. Hakuhubiri. Ukonegi ni dhiuru e nam. Akasema, nendeni baharini. Nibedo kanyo ni ruoth konya. Tumekaa hapo, mfalme nisaidie. Ruoth konya. Eti Mungu nisaidie. Mumbo aning'e ni the year 2024. Unajua Mungu mwaka elfu mbili ishirini na nne. Kata launching mar wer ok adhiye. Hata ile launching ya nyimbo sitaenda. Kik uwach ne joma pok otimo launching ni nawacho. Siambie wale ambao hawajafanya kuadhimisha kanda zao. Jomoko wa create laziness. Kwa sababu wengine tumewapa udhaifu, unyonge. Yeah? Pesa kok iloso kama odhi donje, Pesa usipotengeneza mahali itakapoingia, obiro dhi e wrong visions. Itaenda kwenye ufunuo mbaya. Mili chiemo amiyo ng'ato, achidora amiyo ng'ato 60,000. Na siku moja nikajikaza, nikajiuma, nikapea mtu 60,000. Ok adwa wacho nying nying town. Sitaki kutaja jina la jiji lao. Kago kona. Nikipiga kona hivi. Adok dala. Nikienda nyumbani. Anono. Niko bure. Atiyo ne Nyasacha. Nimetumikia Mungu wangu. Anene. Ninamuona kong'iewo doa. Akinunua mawe ya wamama ya kutafuna. Nikech pesa en mari sama in kode e mfuko. Kwa sababu pesa ni zako wakati uko naye kwenye To mfuko. kisemiye ng'ato. Na ukishapeana kwa mtu en mare. Ni yake sasa. Otimo go gimohero. Anafanya kile ambacho anataka. Onyalo kata haya go jomoko nobi onegi nikech ong'e ni idong'. Anaweza kodisha watu wengine wakuue kwa maana anajua umebaki na nyingi. Ting' badi ne Yesu wuod Nyasaye. Inulia Yesu mikono yako. Wach ni pesa in abiro wuoyo kodi. Ambia pesa wewe nitakuongelesha. Kende chokruok Mbita ka. Tena mkutano hii wa Mbita. In ema adwa wuoyo kodi kende. Wewe nitakuongelesha peke yako. Mwawinjre. Tukaelewane. Kech pesa be nigi lugha ne. Kwa sababu pesa inazo lugha yake pia. Pesa chalo matatu. Pesa ni kama matatu. Matatu kichungo diero chungi kanyo giweni yanyogi. Na matatu ukisimamisha, hebu simama hapo, ni kama unawatukana. Kipenjo ni munabeba. Unawauliza, je, mwabeba? Kiswahili. Kwa Kiswahili uti Uwinji haraka. Anakuelewa kwa haraka. Pesa nigi language. Pesa inayo usemi wake ama ndimi yake. Hallelujah. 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 Iwe ni nong'iewo dowa. Odowa cha nawacho. We, unafikiria alikuwa ananunua mawe ile? Nikech Nilisema. naneno huruma ni un gi nyithindu ka. Sasa nilikuwa nafikiria, nilikuwa nawaonea huruma kwa maana mko na watoto wenyu hapa. Taduka fwenyo ni daktari be chuo usa ndan to wiwu kuodi. Na pia nimegundua daktari huwa wanawadunga Nanwang'e sindano kong'iewo mini skirt. Alikuwa ananunua ile sketi fupi. Ing'ama duong' mowar motimo launching ikia kama duko chakore. Na wewe ni mtu mkubwa uliyefanya kuadhimisha kanda yako. Ikia ji ema koro wacho ni haujui uchi unaanzia wapi. Sasa pesa In ikia inakueleza. ni duk chakore gi kanye to gik gi kanye. Na hujui kwamba uchi unaanzia wapi na unafikia wapi. Na umefanya kuadhimisha. Chunya moto wacho na wuo kodu. Moyo wangu To mwingine ageno unaniambia huruma. nikuongeleshe ama Akia niseme. kuma ne usegikie. Ama sijui mlifika wapi. Ama wacha niseme. Hallelujah. Oh God. Hey, Mungu wetu. Iwinjo. Unasikia? Wuo gi pesa. Ongelesha pesa. Konde ni pesa in kibiro. Iambie utakapokuja. To number 1. Ile nambari ya kwanza. An be nyaka lok ngimana ma ji ng'e ni in koda. Lazima maisha yangu ibadilike, watu wajue uko na mimi. Amen. Amina. Ing'e ni nitie kit rwakruok ma kirwakori kidonjo ka ng'ato to ng'ano wiye juolo ng'e ni dhi kwaye. Unajua kuna vile unaweza jivaa ukiingia kwa mtu anaweza aibika na fikiri pengine umeenda kumuomba. Ni imbe in gi mumbe moko misiro ni japesa ok rwakre ahinya. Na To ng'ama okoni? Ng'ama eti uko na Biblia zingine unaeleza kwamba mtu wa pesa huwa hajivai sana. Nani alikwambia? Ni moro nyocha convince Nairobi. Ni wan ing'e ni Nairobi ka joma nigi pesa ok rwakre ahinya. Na mtu alikuwa ananipea mawaidha kule Nairobi kwamba unajua huku jijini Nairobi walio na pesa huwa wajivai sana. Ang'ise nondiki. Nikamwambia imeandikwa. Ni chieng' moro ji odhi e sawo. Kwamba siku moja watu walienda kwenye karama. To ji obedo yokre ma ok ong'iyo kit kaka girwakore. Na watu walikaa bila kutazama vile wameketi. To sama jal moro nobiro morwako lewni maralik. Wakati mtu mwingine alipokuja akavaa Igole mavazi, oko. akatolewa kule nje. To ndiko wacho nobiro bedo gi wich kuot maduong'. Biblia inasema kwamba atakaa na aibu kubwa. Nyaka itweri. Lazima ujifunge. Anyuol chunga ni malo. Hebu simama mtumishi wa Mungu. Wuoche nigo ang'e ni iluongo gi ni halo mbinguni to nyaka irwak gi socks. Lazima unawaita halo mbinguni, lazima utafute socks. Hallelujah. Ong'eyo be ok ochwanyre. Anajua kabisa hawezi kuazika. Ong'eyo. Anajua. Amen. Hallelujah. Amen. Amina. Yes. Ndiyo. Kich an narwakora kamano. Sababu nilikuwa najivaa. Ni naneno no wara kapod atin. Eti nilikuwa na nimeokoka nikiwa Koro mdogo. chieng' moro adhi yalo California. Sasa siku moja nikaenda kuhubiri kule California. Kare pastor na moluonga ni. Kumbe mchungaji aliyeniita tiyo gi polisi. Anafanya kazi na watu wa polisi. Iluongo gi ni undercover. Wanaitwa wale polisi jasusi. Wan waluongo ni FBI. Hapa tunawaita FBI. Koro kona nadhi sign book. Sasa ananiambia naenda kupiga sahihi kwenye vitabu. Embassy mar jo Kenya. Kwenye embassy ya Kenya. Keche ne mohosta. Sababu ni yeye Koro anani- nyaka dhi awach ni an around. Sababu lazima nene niseme kwamba niko area. Achako ng'iyo tienda. Sasa nikaanza kujiangalia. Koro dina ok arwako socks. Sasa singevaa socks. Dakuodo wi jalcha. Ningeaibisha yule jamaa. Hallelujah. Hallelujah. Majo Trinity Broadcasting. Na mpaka watu wa Trinity. kutangaza wa Trinity. Obiro. Wakaja. Kata sani anyalo miyi link midhi iyudi ka gihojia. Na naweza kupea ile link uende uangalie venye walikuwa wananihoji. Haleluya. Haleluya. Kidwa ni wuo gi pesa. Ukitaka kuongelesha pesa, Miye line up. Ipe ile mwandalizi. Tichak gi maisha ni. Na uanze na maisha yako. Amen. Amina. Ni yudo pesa tidwa mamiyo jomoko to in idong' nono, ihinyori. Na umepata pesa unataka kuwapea wengine na wewe unabaki bure, unajiumiza. Jomoko winjo ka wadhi. Watu wengine tuko nao hapa tunaenda. Kech kar pesa kanyo ji- Wanga wasemi amina. Amen. Amen. Mumbo na wacho nu Kibira ni nyathina manyako. Mumbo niliwaeleza kule Kibra kwamba mtoto wangu msichana. Hapa ni mimi limbe ni intie. Mimi pia natumai wewe pia ulikuwa. Niko rubiru gusi ne moro ma ja Sudan. Sasa alikuja na rafiki yake fulani mtu kutoka Sudan. Ka nguti ma editing to gol kanyo nikech ok adwa nyathino chwanyre koda. Sasa ama wakati mtakapoweka kwenye mtandao utoe hiyo sehemu kwa maana sitaki kukozana na yeye. Koro ja Sudan ne ni gia gi school. Sasa mtu wa Sudan huyu walitoana shule. Orwako long maonge ofuku. Amevaa ile suruali ambayo haina mfuko. Jaduong long maonge ofuku. Mzee longi ama Nyathina suruali ni to ambayo nyaka di- haina mfuko. Nyaka achiel ninde. Binti wangu mmoja hivi. Koro akoni kasani in chung kacha. Sasa haleluya. Kasani ema pok okende. Sasa kama sahi hajamuoa. Tena young man. Na yeye ni mtu mdogo. To onge mfuko. Na hana mifuko. Nowacho ni orwako swag. Eti sasa anajifanya amevaa mtindo wa kisasa. Akone ni nyara. Nikamwambia binti. Muhando wero no loka agenda. Amba loka agenda huni. Na mwana anaimba kwamba agenda imebadilishwa, hata nami nimebadilisha ile hili. Jaber mok dang kendi gi ng'ama onge mfuko. Wewe ni mrembo zaidi, hauwezi oleka na mtu ambaye hana mfuko. Ni dichuo koro biro limi ni be wayalo kodi ka ne wapuonji ono gi ranyisi to dichuo maonge mfuko iyiene no biro neno mama u manoting'i e ich dweche ochiko ni be pod idhum gi roho. Iwinjo roho waketho sani. Na sasa wewe vile tumekufundisha miujiza na ishara unaleta mwanaume kwa mama yako aliyekuzaa na Waketho mwanaume sani. ambaye ana mifuko, tunaharibu hiyo roho sasa. Haleluya. Haleluya. Chiega Atieno manyara dero manyara Sembo na kendo mke wangu nikamuoa binti wa Sembo, nilimuoa Kari Odiga. nilipokuwa naendesha baiskeli. To waduogo wawinjo kipuonjo ni pesa ng'ato nyalo bedogo. Na tukasikia vile wanafundisha kwamba mtu anaweza kuwa na pesa. To wachako tiyo ne Nyasaye. Na tukaanza kutumikia Mungu. Gi matin mane wan go. Na kidogo tulichokuwa nacho. Chieng' mane adok dalagi. Siku ile niliporudi kwao. Ka wasenyuol nyithindo ang'wen. Baada ya kuzaa watoto wanne. Ma min gi okoni tho, ae nono. Na mama akasema kwamba mimi nimejitoa hapo. Kore kadhi gi dhok abich. Ndiposa nikaenda na ng'ombe watano. Pesa ba ating'o. Na pesa pia nimebeba. Okwano koteno dhoot gi tiende. Ana kwa hesabu kama ametega miguu yake kwenye milango. Wadhi go mama ma jakwar Ataro. Tumeenda na mama mjukuu wa Ataro. Akone no mama kik isom mumbe machon. Nikamwambia kwamba usiyasome agano ya kale. Som mumbe mag Ecclesiastes. Ani soma agano ya mahubiri. 5 years. Hallelujah. Amen. Amina. Koro ok achak adogi nak diriyo. Sasa siendi kwenye kutolewa meno mara ya pili. Amen. Amen. Koro kana adwa ketho wiye mondo kik oyiena gi ja Sudan cha nikech ing'e ni hera omera nyithindwa matindo gi kosehero ng'ato ok inyal gole. Na vile nilitaka kuharibiana na wakipenda mtu amependa. Kendo seche go koro giwacho ni seng. Na sasa wakati huo wanaongea kwenye lugha za vijana. Ma emomiyo jonyuolgi onego waketh wigi ambiyu. Na ndiposa wazazi wanastahili kuongeleshwa vizuri. Wapuonjgi odalo ma ka koro gidok kucha. Na tuwafundishe tutakaporudi pale. To wigi ni malo. Wajue akili zao ziko Mano juu. emomiyo los chokruok ka gi gharama. Ndiposa mkutano umetengenezwa kwa gharama. Mondo loswa. Ili tutengenezwe. Haleluya. Haleluya. Koro wawinjo kipuonjo, wawinjo kipuonjo to bas wang'adore rieko gi mamagi. Sasa tukasikia vile mafundisho yalikuwa yanaendelea, tukakatiana kauli na mama yake. Koro waluonge ni Okinyo. Tukamuita Okinyo. Nyaka Tieno. Binti wa Kachieng. Biane. Hebu njoo. An gi mama u nyo wan jo pastors. Mimi na mama yako tulikuwa wachungaji. To ivumilia mitieko university kok inyuol e kuodo wiwa. Na umevumilia, umemaliza chuo kikuu, hujazaa, hujatuaibisha. Wang'iewo ni gari. Tunakununulia gari. Mama unige chama. Mama yako ako na chama. Ma gisole. Ambapo wana kusanyisha pesa. An be an gi chama. Nami pia niko na chama. Ma gi jo customs. Ambacho niko nacho na watu wa custom. Wadwa riwo pesa gi wang'iewo ni gari. Tunataka kuweka pesa pamoja tukunulia gari. Nikech ok ikuodo wiwa. Kwa maana haujatuaibisha. Imiyo wanenore jonyuol. Umesababisha tukaonekana wazazi. Iwinjo kaka wawuoyo kode? Nasikia vile tunamwongelesha. Sama ne wamiye Mercedes. Wakati tulipompa Mercedes 280 cc. Elfu mia, mia mbili na nane. Elfu mbili mia nane. 2800 cc. Ting'e noneno anena ni ng'acha oyombo. Akaona tu ule mtu ako zaidi yake. Kech wamedo beche. Sababu tumeongeza bei yake. Giwere automatic the boy. Wameachana hiyo siku. Automatic. Wameachana hivyo. Nikech oonge mfuko, kwa maana hana mfuko. Belt okia tweyo ka kijana matin. Hajui kufunga ukanda vile kijana mdogo. Okia ni maro igonyo eka chunye bedo mayom. Hawajui kwamba ule mama mkwe anapewa kitu ndiposa moyo wake inakuwa nyonge. Ni Ama kwa rahisi. otume kanisa ni receive, receive. Na anaongea kwenye lugha kanisani kwamba pokea, pokea. Wabiro wuoyo go monyonore. Tunamuongelesha, tutamuongelesha kamilifu. Nitie kaka inyalo medo bei. Kuna vile unastahili kuongeza bei E ministry. katika huduma yako. Miyo koro pesa dawi alawa. Uone tu pesa zinakufuata. Kanyo ok awinjo kusiro maber. Hapa mjahimiza. Nitie kaka inyalo medo bei. Kuna vile unaweza kuongeza dhamana. Dhako mosewar mopong' gi Roho Maler. Mama aliyokoka akajazwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Jodongo un ok adwa wuoyo kodu ahinya nikech un upong' gi kasumba mathoth. Wazee sitaki kuwaongelesha kwa maana mko na kasumba nyingi. Wawuo gi minegi. Wacha niongeleshe mama zangu Gin hawa. ka gitegno e kanisa, kanisa dhi adhiya. Wao wakiwa jasiri kanisani, kanisa inaenda. Amen. Amen. Idhako mosewar man go ande motimo. Wewe ni mama mlokole, kuna biashara unafanya. Magolo achiel mar apar. Ambaye unatoa fungu la 10. To Nyasaye be koro osegwedhi. Na Mungu pia tayari amekuokoa. Ok ibil rech e chiro kama un ma jopiny. Hauonji samaki sokoni kama wana mama ambao hawajaokoka. Ok ibil. Hauonji. Gari be kidonje ok ketie sambasa kata pok ing'iewo mari. Pia ukiingia kwenye matatu hauweki kwenye sambaza hata kama hujanunua lako. Nikech in gi value. Kwa maana wewe uko na dhamana. Milka, nyocha winjo ka jayalo cha kona ni wan gi mon ma kadwa tedo kuon to kone nyare ni mok na mach moro kana aruche kuon moro ne chuora. Ulisikia ule mchungaji akiniambia Milka kwamba akitaka kupika ugali hebu nihakikishie moto niweze kuandaa ka ugali. Uko na ruche ma kisungu luongo na Arab. Anasema kwamba niweze kuvuta tu kupika. Los value. Tengeneza dhamana. Maka itedo mano omena. Hata ukipika tu omena. To yo mitrite go. Na vile umelitibu. Gi kaka ikawri. Vile unajiweka. Nyiso ni dhako mopong' gi roho mabeche oidho. Inamaanisha kwamba umejazwa na roho ambayo iko na dhamana. To pesa chako dwari. Na pesa inaanza kukutafuta. Yeah? Hallelujah. Los class. Tengeneza darasa. Amor gi Jona Jamitai. Na furahi na Yohana Jona, Jona. Jona wa mtu wa Amitai. Yeah. Amitai. En ojayalo. Yeye ni mhubiri. Janabi. Mnabii. Ma ji luongo ni jayala yala. Ambaye anaitwa tu mhubiri hivi hivi. Chieng' moro koore Nineve. Siku moja alipotumwa Nineve. To koni wang' ni to nyaka lose bei. Akasema lazima nitengeneze dhamana yangu. Owacho ni nokawo yie. Biblia inasema kwamba alichukua Mar mashua ohala. ya watu wa biashara. Madhi Tarsis. Ambayo inaenda Tarshish. Wat no rabuor ka mbio kama. Pengine alikuwa na kala ya mbio hivi. Joma rabuor gi tijgi tek mara. Hawa watu walio na kala hivyo kazi yao ni ngumu. Odonjo kanyo ji okoni ma business mugul. Akasema kwa, akaingia pale watu wakasema kwamba huyu ni mtu mshauri kwenye Ndiko biashara. wacho ni nokalo dhi obedo piny to chako nindo. Biblia inasema kwamba alipita wao akaenda chini akaanza Mano kulala. ng'ama onge stress. Huyu ni mtu hana stress. Joma nigi stress ok nindi. Walio na mafadhaiko ya mioyo Kata hawalali. idho gari nyaka Nairobi. Hata kipanda gari mpaka Nairobi. Monego Nyasaye wuoye kode nindo. Ambapo Mungu anastahili kumwongelesha. Oh, hallelujah. Hallelujah. Niko kidwa ni dendi obi. Eti ndiposa unataka mwili wako uje. Narok gi kalon gi bugni kayawa. Hebu tazama pale Narok pamoja na mashimo yale. Kata uka mawuok malo maoni okelnie nindo mo matin. Hata ile upepo ya kutoka mayumayu haikuletei hata usingizi kidogo. Ing'e ni chieni, chiene michieni mopogore matin. Unajua ni kurogwa, umepagawa kidogo tofauti. Pesa nyalo mi nindi. Pesa inaweza fanya ulale Kata kuma ji ok nindie. hata mahali watu hawalali. Yeah? Amen. Amina. Wache chunyi kanyo ni pesa in tadwa wuoyo kodi. Ambia moyo wako, pesa nitakuongelesha. Pesa gima miyo ji mosi gi lwetgi ariyo ka gima lwetgi pek. Pesa inasababisha watu wanakusalimia kwa mikono miwili kana kwamba mikono yao ni nzito. Magi koni madhe Wanasema kwamba mama, warwaki. tumekukaribisha. Pesa Ere gima rach ka ng'ato obedo gi pesa? ni kipi kibaya mtu akiwa na pesa? Ondiki Imeandikwa Luka katika kitabu cha Luka achiel 1 sura ya kwanza, mama ni osomo mama akalisoma, ni mama cha na ule mama odak kod Elizabeth aliishi pamoja na Elizabeth dweche adek. miezi 3. Gimomiyo nodak gi Elizabeth, Sababu aliishi na Elizabeth, joluo man ka ong'eyo. watu Wajaluo walio hapa wanafahamu. Dhako ni onyuol ka hike ng'eny. Huyu mama amezaa kama ako na miaka nyingi, Kendo kaka ich nobiro ne, ne dho ji omoko. na vile aliweza kuchukua mimba watu walishangaa. Ambiyo sama okone chwore ni ing'e ni malaika nobiro na e puodho to chwore okone ni a a Ambio wakati aliambia mume wake kwamba malaika kanizuru kule shambani, akasema la, nyaka donga rom kama malaika ok wuo gi mon. lazima ni vile nimekuwa mpaka mzee hivi, malaika huwa wasemezani na wamama, Wuoyo gi jonabi. huwa anaongelesha wanabii peke yake. Kiwacho adieri ni nobiro. Na ukisema kweli alikuongelesha, Wakaw nyadiel. tuchukue basi mwanambuzi Wadhi walosi. tuende tutengeneze. To kobiro mochamo, Na alipokuja kakula, wang' nwang'e ni ne en malaika. basi tutafahamu yeye ni malaika. Nyadiel. Mwanambuzi. Hallelujah. Haleluya. Iketo jayalo gi gichi iluongo nang'o machuo lakni? Umeweka mhubiri na wiu. Iluongo ni wiu. Wan joramba ing'e ni wakia rech ma wiu no kokel to wago mana praise the Lord. Sisi hatujui samaki, wakileta hiyo samaki ndogo tunashukuru Bwana. Sani iluongo ni siradha. Sasa Ni to ono be in go na pia tu una miujiza ma be ileme. na pia unaliombea. Ing'e nitie ono moko mileme mos. Unajua kuna miujiza mingine unastahili kuombea polepole. Yeah? Tie ono mileme bedroom. Kuna miujiza unaombea kwenye chumba cha kulala. Nyumba kanyo be roho okelo. Mungu hapo kuna roho kweli. Wanyisi. Nikwambie. Stephen Stefano wuod Nyandare. Mwana wa Nyandare. Mosiepni. Ambaye ni rafiki yako. Loso chokruok Agongo. Ametengeneza mkutano kule Agongo. To en osiepa Mbiyo. Na yeye ni rafiki wa Mbiyo. To oneno kiyalo. Na unaona vile wanahubiri. To golo pesa siling 210,000. Akatoa pesa 210,000. To biro gogo chonge wi sinagogi. Akakuja akapiga magoti kwenye To kwana madhabahu. ni 60. Akasema 60. Mon ma chuogi otho. Pea wa mama walio wajane. Tamiyogi hadhara. Nikawapa hadharani. To chako kona ni 50. Akawaambia 50. Mi guest speakers ma joyalo. Wape watu walioalikwa, wageni waheshimiwa, wahubiri. Odali chuo kede kanyo. Guest speakers. Ok joyalo te. Yaani wahubiri walioalikwa, si wote. To modong' mia. Na mia iliyobaki. Family nigi jikon. Familia yako pamoja na watu wa jikoni. Aweya mbio gini kapod go haleluya haleluya ema kuro. Adok nyaka e bedroom. Nimeingia, nimewacha kina mbio wakisema haleluya pale, nikaingia kwenye chumba cha kulala. Akoni, Nyasaye. Nikasema jamani Mungu. Nyowalo gowi. Tuliweza kukopesha. Mondo yal nyingi. Ili neno lako lihubiriwe. E piny Kanyamkago. Hapa jiji la Kanyamkago. Nyasaye maono. Mungu wa miujiza. Ibiro ikelo pesa. Umekuja ukaleta pesa. Akwongo adhi e bedroom. Nikaingia kwenye nyumba ya chumba cha kulala. A confirm ka ok gin fake. Nikahesabu kama sio zile tahira ama fake. Hallelujah. Hallelujah. Nitie ni moko ma inyalo paro ni fake. Kuna miujiza mingine unaweza fikiria kwamba Otimore si ni sama kamili. ne ok ipar. Kwa sababu imekuja wakati huko unafikiria. Makane e drawer na. Nikaweka kwenye drawer yangu. Mago kifuli. Nikapiga kufuli. An gi strong room e bedroom na. Anayo mahali pake iliyo sawa kwenye nyumba yake. Akano key. Naweka key. Make sure ni onge ng'ama onene. Ninahakikisha kuna mtu aliyeiona. Kore kaduogo. Ndiposa narudi sasa. Wakoni jo alo ai uru malo wagore Nyasaye erokamano. Nasema mkeni wahubiri tupige Shukuru Mungu wetu. Nyasacho osetiyo. Mungu wetu tayari amefanya kazi. Haleluya. Haleluya. Nitie honni Kunayo miujiza ma ok ileme ka ok iriek. ambapo hauombei kama wewe hauna hekima. Otieko 2 weeks Imaliza wiki 2 togona simu. Na ananipigia simu. Ni be inyapara? Unaweza nikumbuka? Akone apari. Nikasema ndio nakumbuka. Ang'iewo gari Nimenunua gari mar Land Cruiser. Ambaye ni ya Land Cruiser. Adwaro idh ndege ubi ulemna. Nataka muombe mpande ndege muje. Naonge. Sikukuwa. An Texas. Nilikuwa Texas. Nidhi. Wewe ndio ulikuja. Nidhi. Wewe pia ukaja. Odalo nunindo ne yamo. Ondalo awali. Odalo ne ok aneno. Ondalo sikumuona. Ineno jogi. Unaona hao watu? Iwinjo. Unasikia? Nitie gik moko Kuna mambo mengine ma Nyasaye dwa notim e ngimani. Ambapo Mungu anataka atende maishani mwako. Tidagi. Na umekataa. Ni nidwa mana ilem gi riyo kech. Na wewe tu unataka uombe na kusaumu. Ok idwar wuoyo Hautaki kunena gi pesa. Pamoja na pesa. Mikone ni pesa. Uiambie pesa. Convention ma wadhi e Mbita. Mkutano ambao tunaelekea Mbita. Kata kikelo ji. Hata ukileta watu. To imbe ibiye. Wewe pia kuja. Yeah. Koro mama ni kone chuore ni ng'eni malaika olima. Sasa mama huyu anaambia malaika, unajua malaika ametembelea. Kendo kona nabiro nyuol. Tena ameniambia kwamba nitaweza kuzaa. Nomiya nyaka nying nyathi iluongo ni Johana. Akanipa jina mtoto anaitwa Yohana. Omera ono kadwa timore joma doubt. Miujiza ikitaka kufanyika waliotia shaka. Moko Nyasaye biro loro dhogi gi ring. Watu wengine watafungwa midomo yao na zip. Kata jomoko kineno koringo weu e kanisa manyo untie. Hata ukiona watu wengine wametoroka kanisa ambako mlikuwa mnasali pamoja. Wek ywak. Usilie. Tie gik madwa timore ma Nyasaye ok dwa ni gine. Kuna mengi yatatendeka, Mungu hawataki waone. Hallelujah. Hallelujah. Mbita kae mana ng'ade junction taringa dhi nyaka Magunga. Hapa Mbita ndo nilipitia pale mpaka nikaenda Magunga. Kachopo kama neno gere kanisa ma jo Lutheran nitie got. Nikafika pale kwenye mlima ambako wamejenga kanisa la Lutheran. Maore. Mguu yangu imeganda. Ne en yo man gi kite. Ilikuwa ni njia ambayo kuna mawe mawe. Odalo ng'ama odenyo kotuomore gi ndiga e kidi, ndiga lwari nyaka kucha. Odalo mtu ambaye ana njaa akigongana na baiskeli anatupwa kule. Thin ba thin thin. Pia alikuwa mtu mwili ndogo. Sama nomiya pi dalo jala kambiri mondo aluokrago thuru. Wakati waliponipa maji tuweze kuoga kule kwenyu. Omiya pi mang'ich mil kata kore gi ni gichom nikech ndiga oridho magi an awinjo ni pi liet. Na wakanipa maji baridi, nikamwambia kwamba hebu jaribu kuongeza maji baridi ndani yake kwa sababu baiskeli iliniumiza. Ema naleme. Hapo ndipo nikaomba. Kech ndiga to ne wauso. Kwa sababu kwa kweli baiskeli tuliuza. Gotieno ma wuod Okombo. Pamoja na Otieno mwana wa Okombo. Ne wauso. Tuliweza kuuza. Onge kaka ne wanyalo riembe ma wadok kode. Hakuna vile tungeliendesha tukarudi naye. To nanyiso Nyasaye. Nikaambia Mungu. Ni chokruok machielo. Kwa mkutano nyingine. Mabiro e Magunga. Nitakayokuja huku Magunga. Abiro gi gari. Nitakuja na gari. Ok ndiga. Sio baiskeli. Sani anyalo dhi Magunga. Sasa naweza enda Magunga. Gi un mubedo ka gi te. Pamoja nanyi wote hapa. To lweny notu kama ne wantie. Na vita ikainuka mahali tulipokuwa. Ma joma ne wan gogo. Mpaka watu tuliokuwa nao. Neno mana ni an a threat. Wanatazama kana kwamba mimi nilikuwa tishio. Kata ka gima dwa tieko negi sadaka moro. Ama kana kwamba naweza kumalizia sadaka zao. Kare Nyasaye ne gologi. Kumbe Mungu alikuwa anawatoa. Mili mondo kik gine geche. Mili ili kwamba wasiweze kuona magari. Kech ka sama ne an gi ndiga ni ema ok gidwara. Kwa sababu hata wakati ule nilikuwa na baiskeli hawakuwa wananitaka. To ka koro an gi geche 5. Na sasa nikiwa na gari 5. Moro yande ja Sudan moro miya. Kuna ingine mtu wa Sudan akanipa. Omiya. Akanipa tu. Ne ambassador to koro retire. Yeye alikuwa ambassador na Koro alikuwa wacho ni koro onge gi retire. reputation. Akasema kwamba sasa hana hadhi. Pesa modhi olo go fuel be onge go. Pesa za kununua fuel hana. Nying be koro ok odwar. Na hata jina hataki. Koro amiye gimoro tim go ohala. Sasa nimpe kitu afanye nayo biashara. Omiya Hummer. Akanipa gari la Hummer. Kana adhi go Kanyamkago. Nilipoenda kule Kanyamkago. Nyaka polisi e ndara. Mpaka polisi kwenye Ok barabara. penja barua. Hawaniulizi barua. Gipenja ni echa ama cha teriembo nang'o, we amule steering. Wanasema kwamba wanaendesha vipi ama niguze tu ile steering. Nyaka polisi akia ni bimoro nika. Hata mapolisi sijui kama kuna mwingine hapa. Awacho ni adieri. Nakwambia kweli. Wan gi chichwa moro ni Rapogi kaka waja modak e reserve. Eh, kuna ile soko letu la Rapogi tu vile kama watu wanaishi kule eh, ushago Kar mondo amos Shambani. joka Atieno. Badala ni wasalimie watu wa Atieno. Nyithindo kende ema werna kane ok olos wer ni hama hama hama. Ni watoto wanaanza kuniimbia kabla watengeneze nyimbo kwamba hama hama hama. Nyapola duoga ng'wenyora ni to ma be ukeyo koso ng'ato. Narudi kujichuni kujiuliza huu na ukeyo ama ninaota. Nitie gik ma Nyasaye nyalo timo. Kuna mambo Mungu anaweza kutenda. Ming'irie kiyo miwach ni to ma be an. Ujiangalie kwenye kioo useme ni mimi kweli. Kata ibed jayalo. Hata kama wewe ni mhubiri. Yala yala. Mhubiri tu. Hosana ja Nazareth. Hosana Mnazareti. Biro ani malo. Hata kuinukia. Machokruoge. Na mikutano. Ji ema biro laro. Ni watu watang'ang'ania. Ni mondo gi support. Ili waweze kupiga jeki. Maana wacho ni unabii. Nimekuambia hiyo lugha ya unabii. In gima onego itim. Wewe kile ambacho unastahili kufanya. Wuo gi pesa gi dhok mowinjo. Ongelesha pesa kwenye sauti na ndimi anayosikia. Joluo wacho ni macha be ok joluo, joma riek wacho ni wenye hekima wanasema wamose jali iler ahinya. Uko mtanashati zaidi ndugu. Donge ne wasewuoyo koonge. Si kwa kioni nilituliongea kama hayuko. Wacho ni spark. Kwamba anasema sumaku be omako mana spark to negative pole mako positive. Ok kamano. Inashika tu sumaku nyingine kama kuna negative na positive. Kidwaro pesa. Ukitaka pesa, Ti gi pesa. Tumia pesa. Kanyo ok winjo. Hapa mjasikia. Kiyudo ka ng'ato loso chokruok kaka koro ma. Ukipata mtu ameandaa mkutano mkubwa kama huu. Wek rito. Usingoje. Wek rito ni kwayi. Usingoje uombwe. Koni Nyasaye miya nafas. Useme kwamba Mungu umenipa nafasi. Ang'e ni onge aonge. Najua kwa hakika sina. To Nyasaye in e wuon gik moko. Na Mungu wewe ndio mwenyeji wa kila kitu. Hallelujah. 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 Milka kanyo wan Rongo. Milka tulipokuwa kule Rongo. Chieng' tich ariyo. Siku ya Jumanne. Na gi Kampala tabire liel Kanyamwa. Na tulitokea kule Kampala tukafika mpaka kwa Kanyamwa kwenye matanga. Jayalo mosiepna ahinya miluongo ni John Amina, mama gi notho. Mhubiri rafiki yangu zaidi mamake aliaga anaitwa John Amina. Koro akalo mondo wadhi e ik cha. Sasa tumepita pale tuende kwenye mazishi ile. To naseng'eyo ni Achila oluonga chokruok. Na nikajua kwamba Achila alikuwa amenialika kwenye mkutano. Koro watieko ik cha taweyo ji kachiemo to aringo adhi Rongo. Sasa tukamaliza pale kwenye mazishi nikaacha watu wakila nikienda kule Rongo. Bishop maluor ahinya miluongo ni Reverend Obonyo ema ne yalo. Askofu niliyemheshimu zaidi anaitwa Reverend Obonyo ndiye alikuwa anahubiri. To Achila omiya driver moro otera hotel. Na Achila akanipa dereva mwingine akanipeleka kwenye hoteli. E hotel kanyo. Pale kwenye hoteli. Iko nani wang'eyo ni bishop tema dhi yalo. Kaniambia kwamba tunajua ni askofu ndiye anaenda kuhubiri. To wadhi miyi thuolo bang' koseyalo. Ile tutakupa nafasi baada ya mahubiri yake. Nicholas ema ne yalo. Nicholas nanene e chokruogni. Nicholas tuweze kumuona hapa. Kaka gilor ni to luonga. Vile wakashuka tu hivyo akaniita. Atemo ywayo kabisa mondo oluong jaduong' cha. Nikajaribu kabisa waweze kuita yule mzee. Nikech en kwa sababu yeye koro janabi piny Luo waka. Sasa yeye ni mnabii hapa kwetu Ujaluoni. Kendo Nyasaye timo kode gik madongo. Tena Mungu anamtumia kwa mambo Koro makubwa. ambe nadwa nagwedhra. Sasa naye pia nilikuwa nataka nibarikiwe. E thuolo ma inwang'e jaduong'ni. Katika nafasi ile nilipata mzee. Jogi o insist. Hawa watu wametia bidii. Ni in ma mondo idhi wuo. Ni wewe lazima utanena. Koro apenjogi. Sasa nikawauliza. Ni to ang'o miyo an udwa nadhi awuo? Sasa ni kwa nini mnataka ni mimi lazima niongee? Ni wadwa ni dhi wach wach pesa nikech waneno ka Nyasaye osegwedhi. Wakasema kwamba tunataka uongee kuhusu pesa kwa maana tunaona wewe tayari Mungu amekubariki. Akia ni kanyo be winjore? Sijui kama unapata. Koso koro apakora? Ama hapo ni sifa najiongezea. Kawacho ni osegwedha ni koro koro apakora. Nikisema nimebarikiwa hiyo ni sifa zangu najiongezea. Na ja and prosperity. Ati mimi ni mhubiri wa maendeleo. Yawuot joka Sekewa wana wa Sikiva onge kata fare midhi ge chokruoge. Hata hawana nauli ya kwenda kwenye mikutano zao. Ma emomiyo jachien konegi ni Paulo wang'eyo. Ndiposa shetani anawaambia Paulo Yesu be tunajua. wang'eyo. Pamoja na Yesu tumfahamu. Tie ni Muma in short wacho ni chokruok manyo ni Mbita nyok waneno. Na Biblia inasema kwamba mkutano uliokuwa Mbita pale tukuwaona. Ng'ama onge gi pesa ok nyal golo jachien. Mtu ambaye hana pesa hawezi hata kuongelesha pepo. To kipana riambo, Ukidhani nasema urongo, an atimo theology. Mi nimefanya kusoma Biblia. Bi gi muma watwer nyim jogi gibed nwa attorney general gi judge. Kiloya to adhi adok lokora. Kuja na agano lako pamoja na hawa watu utaweza kutojaji. Ukinishinda basi naenda kubadilika. Obiro mana golo chiende moko mag emotion. Ataweza tu kuyatoa mapepo za hisia. Mag ojijo. Za kukita kambi kwa muda mrefu. Bishop Okinda nokona ni nitiere jochiende ma kidhi e ndege gi helicopter to giwuok kapok oyal. Kuna mapepo Bishop Okinda kaniambia kwamba ukipanda ndege pamoja na helicopter unaondoka tu kienyewe kabla wahubiri. Hiyo ni kweli. Tiende gin jochiende mayot. Inamaanisha kwamba ni mapepo walio rahisi. They are not grounded. Si hawajakita mizizi. To jachien ma jachien. Lakini shetani ibilisi ok inyal golo. Hawezi kumtoa. Ka ok inyono piny. Bila kukanyaga chini. E yor gweth. Katika njia za baraka. Kech dhako ni chi liel. Kwa sababu sababu huyu Ni mama ni yalo gani? ne? Mbili Obiro e mbili. kanisa u. Amekuja kwenye kanisa Ndalo lenu. ma piny otuo. Wakati wa ukame. To ka koth chakore. Na kukiwa na mvua. To ode koth ogo piny. Nyumba yake imeangushwa na mvua. Koka pod ikase ni chiw achiel mar 10. Sasa umemkaza kwamba toa fungu la 10. Gigi nyo chiwo dhi kanye? Alikuwa anatoa ikienda wapi? En kidwa golo jachiendno to ing'iewo bao. Wewe ukitaka kutoa pepo kama hiyo unanunua mbao. Gi mabati. Pamoja na mabati. Timanyo fundi machulo achiel mar 10. Na unatafuta fundi ambaye huwa anatoa fungu la 10. Kaber to bed ja kanisa u. Kama ni nzuri akawe mtu wa kanisa lenyu. Wan jowara wahero dhi manyo tich kuonde ji. Jo Catholic ok ndik ng'ama ok lem kodgi. Sisi watu tunaosema kwamba tumeokoka, tunaenda kutafuta kazi kwa watu ambao hawajaokoka. Ni lamna ura yud tich. Hebu tuombeni tupate kazi. Ere joma dwa ni walemnegi e chokruogni olos kuonde ma ji nyalo tiye. Ni wangapi wataka tuwaombe watengeze mahali ambako watu wanaweza kufanya kazi? Ok joma dhi dwaro tich. Si watu kutafuta kazi. Joma dhi loso kuma ji tiye. Watakaotengeneza sehemu za watu wengine kufanya kazi. Hallelujah. Hallelujah. Kanisa Gongo mane wachako ji 5. Kanisa Gongo ambapo tulianza watu 5. Ma ji 3 en owadwa gi chiege. Ambapo watu 3 ni ndugu yangu na mke wake. Ng'at mar 3 machielo en mama wa Manyangodhe. Mtu mwingine watoto ni mama yangu wa Ngodhe. Binti wa Ngodhe. To gi an gi chiega. Pamoja nami na mke wangu. 5. Watu 5. Sama wuene. Ninaposema hivi. Wandiko ji 53. Tumeandika watu 53. Mano ok akwano ja keyboard. Hiyo sijahesabu mtu wa kucheza kinanda. Akwano jopuonj kende. Nimehesabu walimu Gi peke yao. jotedo. Pamoja na wapishi. Gi soldiers. Pamoja na askari. Total wage bill. Ile mishahara yao. 410. Ni 410,000. Kata wachulo. Tunapolipa. Kata ok wachulogi. Ama tusiwalipe. En gopwa. Ni deni letu. Every month. Kila mwezi. It's not about the number. Sio kwa maana ya idadi. Hallelujah. Hallelujah. Ne. Hebu tazama. Dhako cha. Ule mama. Okone chuore wach maber. Anaambia mume wake neno nzuri. Kendo kade chuore bed indo wacho ni receive. Na tena mume wake angekuwa wewe ungesema kwamba pokea. To kone ni, ah. Akasema hapana. Ken malaika. Akasema kwamba kama ni malaika kamili. To wadwa teste. Tunataka kumjaribu. Wang'eyo kaka iteste. Tunajua vile wao wanajaribiwa. To dhi biro. Naye atakuja. To giyang'o nyadiel. Na akachinja mwana mbuzi. Malaika ger gi muya mar ring'o marach. Malaika huwa wanavutwa sana na harufu ama manukato ya nyama. Amen. Amina. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Hallelujah. To malaika oduogo. Na malaika akarejea, karudi. Malaika gin ariyo. Malaika walikuwa wawili. Ma ji ong'eyo ahinya. Ni zaidi watu wanajua. Gabriel ka nobiro. Na ule unajua Gabriel alipokuja, Berberie. Alikuwa mzuri. To Michael. Na Mikaeli. Ni ema odonjo dalau modwong'o. Ndiye ameingia kunywa kabisa. Weche okethore. Mambo yameharibika. Ndiko wacho ni nobiro. Agano linasema kwamba alizuru. Mochiemo. Akakula. Mokonegi ni jali biro nyuol. Akamwambia huyu mtu atazaa. Tibiro chake ni Yohana. Na atapewa jina Yohana. To gimomiyo adwa ni iwuo gi pesa. Na sababu nilikuwa nataka kuongeleshe pesa. Emomiyo asomo ndikono. Ndiposa nimesoma agano hilo. Amen. Amina. Kade ok ielo, kama funua, Di somo 58. Ungesoma mstari wa 58. Yes. Ndio. Som. Bed abeda gi microphone buti kanyo. Kaa tuna kipaza sauti hapo. Kendo isomo asoma ki relax. Owacho niya, Yes. kane joodgi kod jogweng'gi owinjo ng'wono maduong' Ne. mane ruoth osetimone. Break. Amen. Joodgi Kama watu wa nyumba yao gi jogweng'gi. pamoja na wenye ukoo, wenyeji wa ukoo wao. Ting' badi e nyim Nyasaye. Inua mikono yako mbele za Mungu. Kata ibed ng'ama jasunga ma wiye tek. Ama uwe mtu wa maringo, kichwa ngumu, Joodu ting'e ni in go. lakini unajua kuna watu wa nyumba lenyu, Donge joodu to in go. si kuna watu nyumba kwenyu. Jomoko kuomwa ka. Kuna watu wengine hapa kwetu, Joodgi watu wa nyumbani kwao ema oketho gwethgi. ndio imeharibu baraka zao. Mano. Kendo kiwena wacha awacha Tena ukifikiri kwamba nasema tu, to dhi idhi ng'iew kuoyo e dho nam hebu enda ununue pale mchanga pale ting'iew ufuoni sing'enge na ununue sing'enge ting'iew koko na ununue mawe, tikone jogo ni idwa gero ot mar gorofa abich uwaambie hao watu nataka kujenga nyumba ya gorofa 5. Nyaka ingie kwenye dini la Illuminati. Tiende kare kidhier, Inamaanisha unapokuwa fukara to giheri, wanakupenda. Kendo kidak e rento, Tena ukiishi kwenye nyumba ya kukodisha ma be samoro iolo gi e gowi, ambapo pengine unakopesha, mano to in nyagi ng'ane. Hiyo sasa wewe ni binti wa kina fulani. To sama igero rangei mong'iyo mwalo, lakini ukijenga lango lako ikatazama chini, midonje e grubwa ga nyul, ukaingia kwenye kikundi chetu na nyul mar jorangach ya watu wa malango, nyaka ng'ama iwe ni nyoeri, mpaka mtu aliyedhani alikupenda koro ok wuo kodi. Sasa hawezi kuongelesha. Ndiko wache 58 ni ne giwinjo. 58 mstari unasema kwamba walisikia ono maduong', miujiza mkubwa. Haleluya. Haleluya. Ono maduong' en ang'o? Miujiza mkubwa ni nini? Ono maduong' en gima chalo pesa. Miujiza mkubwa ni kama pesa. Gima duong'. Kitu kubwa. Gima imbe ka in go. Kitu ambacho hata wewe ukiwa nacho. Yesu chieng' moro wuoyo. Yesu siku moja akasema, Ni kik ukan giu e piny. kwamba msiwekeze vyenyu kwenye ulimwengu. Kanuru giu malo. Yaweke vyenyu kwenye mbinguni. Kama olwenda. Ambapo kuna mende. Kod nyal. Pamoja na kutu. Ok cham. Hawawezi kukula. Iwinjo. Unasikia. Kata sama wawuoyo kodi ni. Hata tukiongea sasa hivi. Ka account number mionge go. Hata namba ya nyumba hauna. Account number. Account ya nambari ya account ya benki. Good boy. Hallelujah. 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 To in jahiga piero adek. Na wewe ni mtu wa miaka 30. No matter of the sex, whether you are a man or a woman. Haijalishi wewe uko kiumbe gani, wewe You are mke more ama than mume. 30 years. Wewe ni zaidi ya miaka 30. Ionge account. Hauna account ya benki. Teka Yesu wacho. Na ndiposa Yesu anasema, Ni kan gigi e polo. kwamba wekeza vyako mbinguni. Kuma nyal kod olwenda onge. Mahali hakuna mende na kutu. Kama ukano mabei. Mahali pia umeweka Emo wekeza tami. mabei. Na umeshindwa. Gige polo. Na vya mbinguni. Tihagorie nang'o. Na umefikia kwa nini? Ja class 1. Mtu wa darasa la kwanza huyu. Ja nursery. Mtu wa chekechea. Jal mipuonjo gi koko gi tugo. Mtu anayefundishwa kwa kelele la Emomiyo wago ni koko ni nogure. Posi za kupiga kelele lisulubishwa. Eti ja class achiel. Kwa sababu ni wa darasa la kwanza. Hey. Mumbo polo gold e gine mwawuothe emomiyo ok odwar wuoche ma bam mawacho weche moko ma ok adwar wuoye. Mumbo mbinguni tunatembea kwenye gold ama dhahabu. Let you not focus on my shirt nikech ne ok ang'e nadhi yalo to ka liet gi gini. Sishughuliki sana kwa shati yangu sababu siku najua naenda kuhubiri na hapa pia kuna joto. To an be pok nalonyora e chokruok. Nami pia sijawahi kujitoa mavazi kwenye mkutano. Abedo trained e Uganda Christian Outreach Ministry gi jo Philippines. Nimefundishwa kwenye outreach pale Uganda For na watu wa 3 Filipino. good years. Miaka mitatu. An jayalo ma polished. Mimi ni mhubiri ambaye amepigwa mswaki. An kata lonyo sati kende mbele gi mine madongo gi mano nokona ni mano bende mistake number 1. Ha, niyo pia ni kutoa shati peke yake wakaniambia hiyo ni makosa ya kwanza. Ting badi ni Yesu wuod Nyasaye. Inulia Yesu mikono yako. Kech kiango ni lonye to funguo chot. Sasa ukianza kulitoa sasa na mfunguo umekatika. Kaka moro mano chot ne jayalo chago mongo kik uluong nyinge be kik ung'i kama obede. Na vile ilikatikia mtu fulani pale Ngomongo, msiite jina lake na msitazame ile anakokaa. God bless you people. Mungu awabariki enyi watu. Giwinjo wakasikia. Ni nyar jowegi ni. Sasa binti wa fulani huyu Manyo gisebedo go. ambaye walikuwa na yeye, Kendo ayenje duto. tena matusi yote Nyoseyanye. waliweza kumiminia. Nitie mon mane dhi aora. Kuna wamama waliokuwa waenda pale ufuoni Mondo mwa mto, ne pende. ili waweze kuona kitovu chake. Dwe achiel okalo. Mwezi mmoja ukapita, Dwe mar ariyo okalo. mwezi wa pili ukaenda, Dwe mar adek okalo. mwezi wa tatu ukaenda. Ndiko wacho Agano lasema ni ne gin jomoti. kwamba walikuwa watu wazee To gin gitimo ma tich Nyasaye. na wanafanya tu kazi ya Mungu. Tich Nyasaye ok ditim ka onge pesa. Kazi ya Mungu hawezi fanya bila hela. Chieng' mane malaika obiro negi. Siku ile malaika alipowazuru, Kore ka jogweng' otugore. na ndiposa watu wa kijiji wakainuka, Ikoni nyathino ok nyal chak nying ma wakia. kasema huyu hawezi tajwa jina ambalo hatujui. Uluonge ni Johana nade? Mnamuita Yohana vipi? In fact kisomo 50 kisomo 59. Ukisoma mstari wa 59 Som. Hebu Owacho soma. niya, Yes. Eka chieng' mar aboro Chieng' mar aboro. ne gibiro mondo gitere nyangu Yes. kendo ne gidwaro chake ni Zekaria Yes. nying wuon mare. Yes. To min mare nowacho niya, Min gi. mama yake ooyo, Ooyo. nyinge en Johana. Nyinge en Johana. To. To, lakini to ne giwachone ni Ah ah. Kamano. onge jaodu moro mochak nyingno. In gima sandi. kinachokufadhaisha wewe Momiyo ikia wuoyo gi pesa. ndiposa hujui kuongelesha pesa. Kwaru notho gi ndiga. Babu yako alikufa na baiskeli. Onge jaodu manoriembo kata tuktuk. Hakuna mtu wa kunywa hata iliendesha tuktuk. Gikone ni hapana. Unamwambia hapana. E anyuola ka. Kwenye jamaa yetu hapa Onge ng'ama osechak Johana. hakuna yeyote amewahi tajwa jina la Yohana. Nyathino waluongo ni Zakaria. Huyo mtoto mtaja Zakaria. Tieni in other words. Inamaanisha kwamba usemi mingine Giwacho ne wanamwambia ni wadwa nochal gi wuon. tunataka afanane na baba yake, Kaka wuon gi nyopuronwa. vile baba yake alitulimia, Wagone okang'. tunampimia hesabu. Puro gi iye nono nyaka sa abiriyo. Analima kwa tumbo kavu mpaka saa Tim saba. mar hono ni be. Miujiza mtoto wenyu huyu Wadwa noluw barabara no. anataka ufuate jio hiyo barabara. Gikone maler ni onge jaodu moro manosechak nyingna. Wanamwambia kikamilifu, hakuna mtu wa nyumbani kwenyu ambaye amewahi tajwa hilo jina. Akia nutieko sa adi? Sijui mnamaliza saa ngapi yenyi? Sama utieke ne muwachna ok akal. Mkisema ni saa ngapi mnamalizia, sitapita. 20 minutes. Good. Dakika 20 nimebakia. Iwinjo? Unasikia? An aseloko record ma odwa. Nimebadilisha rekodi ya kwetu. Amen. Amen. Ibrahim, Ibrahimu. Okay. Tera Tera ne nigi ot. alikuwa na nyumba. To Ibrahim na Ibrahimu omi nations. Pinje. Akapewa miji ama nchi. Nations. Mataifa. Oloko. Akabadilisha. Ovunjo record. Akavunja rekodi. Hallelujah. Hallelujah. Gik ma be inyalo wuoyo gi pesa sani. Sababu inakufanya unastahili kuongelesha pesa sasa. Ema koro adwa napimni. Ndio basi nikueleze. Ok adwa pimoni ojuok mokethore. Sitakuelezea ile lango ambayo imeharibika. Ah ah. Adwa nyisi gima miyo inyalo wuoyo gi pesa. Nataka nikueleze ni kwa nini unastahili kuongelesha pesa. Be ineno kisevunjo rekod manyuolano? Je, unaona kama umevunja rekodi ya jamaa ya kwenyu? Warruok nyi kawa yie. Wokovu ulipokea ndio. Kendo warruok ratego. Tena wokovu ni mkubwa, ina nguvu. Nawacho ni kata piny Mbita ka. Nilikwambia hapa mjini Mbita. Osana mosiepna. Osana ambaye ni rafiki. Biro timo gimoro. Atatenda kitu. Iwinja maber. Nisikie vizuri. Obiro timo gimoro. Atatenda kitu. Osana ma ja Nazareth. Osana Mnazareti. Biro timo. Atatenda. Kendo winjo. Na tena sikia. Kowacho nobiro timo. Akisema atatenda. Ok en mumbo. Yeye si kama mumbo. En Nyasach polo gi piny. Yeye ni Mungu wa mbingu na nchi. Obiro timo. Atatenda. To nitiere kaka in be onego inen. Ila pia kuna vile unastahili kubadilisha mtazamo. Useamua nutweye koro amiyou thuolo lakini kane ber to nuweya aweya. Nikech an ema kuok osechama. Un ne tichu ne en go amen. Kazi yetu, kazi yenyu ilikuwa ni kusema tu amina. Akia kama ugwenyago to Sijui ni wapi mmenikanganya, aherou. na ninawapenda tu. Duogu bed abeda piny ka dakika 20 walem. Na ketini tu chini dakika 20 tuweze kuomba. Kendo weuru anyis kijende gi wach. Tena wacha niwaambie hawa vijana neno. Piny Germany Pale Ujerumani biro Mombasa inakuja Mombasa, kendo gitiyo gi pesa mang'eny. tena unafanya kazi pale, unatumia kazi, pesa nyingi. German ng'ich. Ujerumani kuna baridi, Kadhiye timiyi electric blanket ichuoni stima kidhi nindo. na ukienda pale unakupea ile blanketi ya sitima, To gibiro Mombasa ochieng' na unakuja pale Mombasa kuota tu kendo jua. gilonyore duge. Na tena unatoa nguo zao, Gitiyo gi a lot of money. unatumia pesa nyingi. Chieng'ni Na pia jua ok hili nyal tamowa yalo Yesu. haiwezi tuzuie kuhubiri Yesu. Amen. Kinde moko ka wan nyithindo Wakati fulani tulipokuwa watoto wadogo, to mama oluongo jomobiro konye doyo. na mama kaita watu waliokuja kumsaidia kupalilia. Koro nodhi ong'iewo ring'o mar aliya. Sasa alienda kanunua nyama iliyo chomwa. Ali chak chwak chon. Sasa ile nyama iliyochomwa na ikapikwa, wanaanza mapema To wan kuipika. kod owadwa ma John. Na tuna ndugu yetu ambaye ni John. En very naughty. Yeye ni mtu ambaye ako na ujuaji. Kapod watindo. Tukiwa bado wadogo. Koro ring'o kama ichweko ne jomobiro konyo mama doyo cha. Sasa ile nyama ambayo unapika uliokuja kusaidia mama kupalilia, Wadhi to wakwanyo gi lwetwa orwa. Tunaenda na tunachukua kwa mikono yetu orwa. Oliet ne lakwa to kaka ing'e jokuoge wavumilia. Ni moto sana kwa meno, lakini vile sisi ni wezi tunavumilia. Chieng'ni. Na hii jua ma ok nyal tama yalo Yesu jateko. Haiwezi nizuia kuhubiri Yesu kiongozi. Hallelujah. An to asevunjo record. Nami nimevunja rekodi. Koro kata ka koro awuoyo gi Nyasaye, Ati ninapoongelesha Mungu, tang'eny mahero kamano. Ninasema nyingi za asante. Gi mumbe mag medo ndalo. Pamoja na Biblia na za kuongeza miaka. Kaka luor meru gi wuoru. Kwamba heshimu baba na mama. An mago ema koro ti asomo. Hizo ndio siku hizi mimi huwa nasoma. Mondo ndalo ni obed mang'eny. Hizi ili siku zako ziongezeke. Nikech adwa nachiem. Kwa sababu nataka nile. Hallelujah. Hallelujah. To kineno kapok iloko record. Na kama unaona hujabadilisha rekodi. Kaka notimni kidwa ni dhi e form 1, e kaka kawuono itimo ne nyathini, roho be opong'igo, chance be nitie minyalo wuok go e dhierno. Oh, hallelujah. Vile ulifanyia mtoto wako ukienda kusoma, na ndipo unafanyia mtoto wako pia umeokoka na pia uko na nafasi, unastahili kubarikiwa. Gikone ni nyathino wachako Zakaria. Wakamwambia huyu mtoto utamtaja Zakaria. Embu kone gi nyathino uchako Yohana. Na anawaambia kwamba mtoto huyo mnamtaja Yohana. Nitie kaka onego iwuo in bende. Kuna vile wewe pia unastahili kunena. Gik ma jachien wacho go we wacho. Anayosema ibilisi usiyaseme wewe. Ka giwacho ni jamoko in Illuminati, kone gi ni an ajamoko kabisa, an e din Yesu. Na ukisema kwamba wewe ni mtu wa Illuminati uko na mali nyingi, useme ndio niko kwa Yesu. Ka gidiro tidiro negi. Na kama unatupa unawatupia. Nikech mano e din Yesu. Kwa sababu hiyo ndio dhehebu la Yesu. Ikone ni lok gi ka kuonde. Wakasema kwamba badilisha yale kama Okone gi nondiki. Mugali kwamba imeandikwa. Dhano ok dag gi kuon kende. Wanadamu hawatoishi kwa mkate Odag peke yake. teko mar wach Nyasaye. Ila wataishi kwa nguvu za Mungu. In be dir moko. Wewe pia yatupe mengine. Amen. Amina. Wan gi jomoko e kiwanja ka sani. Tuko na watu kwenye uga huu sasa hivi. Warito go crusade. Tunawangojea kwenye mkutano mhadhara. Oonge kata gi mumbe adek. Hata hana Biblia 3. Ma embe odiro gokinyi. Ambaye huwa anatupa asubuhi. Yeah? Muma mong'eyo en ni Nyasaye nohero piny ahinya kama omiyo nochiwo wuode ma miderma. Kile ambacho najua kwamba kwa vile Mungu anapenda ulimwengu hivi akapenda kijana wake wa kipekee. Ni kendo gombo ni ji olam. Na tena pia anatamani watu waombe. Ting' badi kama kapod igwedhori. Amen. Inua mikono kama unabarikiwa. Chunya neno nonego wagone Nyasaye erokamano. Moyo wangu inatazamia kwamba tushukuru Mungu. Kendo mondo wachuo kede kanyo. Na ili tena tudungilie kijiti papo Ka hapo. ayudo ayuda nafas kata achiel. Nikipata tu nafasi hata kidogo. Tachaka chako magi kanyo. Tena tu nitachukulia hapo hapo. Kendo iwinjo. Na tena sikia. Abiro wacho weche te ma Nyasaye omiya nyaka tieki. Nitayasema yote Mungu alinipa mpaka nimalize. Amina. Amina. Ondik niya. Imeandikwa kwamba Ne gikwere Waliweza kumkanya ni ok nyal luonge nying miwachono kwamba huwezi tajwa hilo jina, tibiro luonge gi nyingni ila atapewa jina to hili. en be okonegi Naye pia akawaambia, ni an gi nyasaye moro ninaye Mungu fulani ma nowuoyo koda aliyeniongelesha wang' gi wang' koyuda e puodho uso kwa uso nilipokuta shambani, onyisa nyaka kaka biro nyuol akaniambia vile nitaweza to kuzaa, onyisa nying nyathi na pia akaniambia jina la mtoto. ok aloki Sitabadilisha ma kata ubedo piny gi bunde hata mkiketi chini na ok ganda, alok wach mane nyasaye osingona sibadilishi kile ambacho Mungu wan aliahidi. gi chwo gi mon Tuna wanaume kwa watu e chokruogni kwenye mkutano huu ma nyasaye nowuoyogo kama Mungu aliongelesha ni gibiro chung' gi tich kwamba nyasaye watasimama na kazi ya to Mungu, nyasaye to biro gwedhogi naye Mungu atawabariki. nyo giloko Walibadilisha kono chumi rach wakasema uchumi mbaya. kendo kiyudo kama gilaumu e ruto Tena ukikuta unalaumu Ruto, inyalo penjori unaweza jiuliza, to jogi be osesomo je, wamewahi kuandika ni jatelo kwamba kiongozi nyasaye ema yiero ni Mungu anachagua? ruto ok ema rach Sio Ruto mbaya, in emirach ni wewe mbaya. tie weche mane nyasaye owuoyo kodi kowari Kuna yale Mungu alisemezana nawe wakati uliokoka, ma in niwacho ni ruoth an to an atini ukasema, mfalme, nami nitakutumikia. nalamo nyasaye ni miyo moro mane business chando kabisa Niliombea mama fulani ambaye alikuwa anasumbuka katika hali ya kifedha, sama ne biashara. pesa obiro Wakati pesa ilipoingia, koro chieng' jumapil ka jumapil odhi neno nyithinde e skul sasa siku kila siku ya Jumapili alienda kutazama watoto wake shuleni, to nyie dhako wadgi mane gin gi aswekra e jua kali na mke mwenza uliokuwa naye kwenye jua kali iluongo ni Jane ma Kisumu anaitwa Jane, binti ama mama wa Kisumu, mane biro e kanisa ambaye alikuwa nakuja kanisani, nyare binti wake msungu moro chunja chunja kuome ma ja Canada mzungu tu alikaa kwake, mtu wa Canada. ni nyathino piro piro tiyonegi e ot to koro gogi transfer gidok Canada koro jatich gi ok dang' giwe Sasa eti huyu anafanyia kazi nyumbani, sasa umepigwa transfer, hawatomwacha nitie kurudishwa. lugha minyalo wacho gi pesa Kunaye lugha unaweza tumia kwa pesa. ae to koro pesa biro abira Sasa pesa inakuja tu, it doesn't matter noluwo ng'a haijalishi kwamba ilipitia nani. amen Amina, ok ochuno noluwo ng'a haijalishi kwamba imepita kwa nani, to in e aim in emobironi na wewe ndio target inakuja kwako. ukonegi ni ok naloki Unawambia kwamba sitobadilisha wach ma nyasaye nowuoyo kile koda. ambacho Mungu alinena nami kwayo. donge wan gi joma oseloko Si tuna watu walibadilisha, emomiyo pesa ok uromgo ndiposa pesa mkutani naye, kech iloko kwa maana umebadilisha. haleluya Haleluya! achiel mar apar tinde kichulo to obandhi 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 monego ogoni bul Fungu la 10 ukitoa siku hizi umekandwa umekandwa karibu upigiwe ngoma. Jalo moro nowe chokruok dalana noyudo kwago keyboard koro wacho ni eh wuod Isaya nyathi mane onyuol e ono olal olal moting'o bagne mowe Mchungaji fulani akaacha mkutano kwangu, akasema walipopata kukicheza kinanda, wakasema kwa hakika ulizaliwa kwa imani kubwa, huyu umepotea, Mungu wetu hauachi. yanda adhi dalane gi mabati 27 Nilienda kwake na mabati 27 konegi ni be japaso ni gweng'u ka na kuna mto kupasua, manynauru yien ming'iewo bar tafuta miti ya kupasuliwa, tupasue, ger ot ne jayalone ujenge nyumba kwa mchungaji. ayude kodak gi chiege ma nyar Kamagambo e ot ma ont your marks Nimemkuta wanaishi na mke wake en ot ma ka Kamagambo, koth biro nyumba ambayo iko kwenye harakati za kukimbia. tiwe lamo ne dalani Ni nyumba ambayo kukianza kunyesha unaanza kuacha kuombea kwako. koni nyasaye kodhno bar odhi e kadem ka koth Sema Mungu, hiyo mvua iende kule Kadem Kakoth, kech odni dwa ringo kwa sababu hii nyumba iko kwenye harakati za kutoroka, mauka dichiel biro dhi na kode ile upepo mmoja tu imeenda. noneno ni od nyasaye ok onego goye keyboard Unafikiri kwamba nyumba ya Mungu hawastahili kubonyeza kinanda? wan warwak mana kanzu to wago ma lwetwa gi wuoch malonyo yot mag Oginga Odinga ema wadhigo nikech ilonyogi kidonjo ot Eti sisi sasa tuvae tu kanzu tupige makofi pamoja na Odinga shoes, ni kwa sababu ni rahisi kutora to watho kwadhier na tufe kama ni fukara. ni be iwinjo kokoni mata kia nawe jo crusade gi mang' noyal Usikie ni be iwinjo kusema- kokoni jorogo iko maber jorogo iko maber Usikie akisema kwamba watoro hao wanazeka kweli kweli, wanazeka vizuri sana. ka in gi pesa idhi ng'iewo ji kondele Kama uko na pesa unanunua watu kondele. ja Amerka moro notho thurwa oom ji kondele gin giywak ni e jaduong' iwewa chon to dhako emotho Kuna dhako mapod thin kuna mtu alikuwa amezuka kule kote, mtu mzungu wanalia kwamba mzee mtuacha mapepo, kumbe ni mama. gikia ng'ama otho biro nikech pesa okelogi Hawajui ni nani wanalilia, kwa sababu ni pesa imewaleta. koro ka ike momiyo ng'ato dwa tho gi dhier Sasa kama ni wewe unataka mtu akufe kwa obi konya wapuonj Amfundishe awe na pesa. Obi ong'iew joma ike. Ajue alinunua watu wa kumzika. Haleluya. Haleluya. Amen. Waa malo wagone Nyasaye erokamano. Tuinuke sote tumshukuru Mungu. Kone pesa ni in adwa wuoyo kodi e chokruogni kendo Ongelesha, kendo kodi, mwambie kodi, nitakuongelesha kachako. kwenye mkutano huu. Tinga tinga dundi malo wawa gi ruoth. Inua tu sauti yako tuongeleshe mfalme. Ng'ato ka ng'ato owache gi Nyasaye wach. Kila mmoja aseme na Mungu neno. Ok en gima rach wuoyo kod pesa. Si kitu kibaya kuongelesha pesa. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Somebody open your mouth. Mtu fungua kinywa chako. Tinga tinga dundi mondo iwuo. Fungua tu kinywa chako uweze kuongea. Wagoni erokamano Rabi. Tunakushukuru Rabi. Wapaki ng'ama ler. Tunakushukuru wewe, kusifu mtakatifu. In e Nyasaye maler ahinya. Wewe ni Mungu mtakatifu zaidi. Gik moko duto te nyalore e lweti. Mambo yote yawezekana kwenye mikono wako. E nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. In ema iber kendo in ema iler. Wewe ndiye mwema tena mtakatifu. In e singo kendo in e chakruok. Wewe ndiye ahadi pamoja na mwanzo. Wapaki Ruoth. Tunakusifu mfalme. Oh yes. Erokamano. Ni asante. Erokamano. Ni asante. E nying Yesu Kristo. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Walamo ka wayie. Tunaomba na hata kuamini. Amen. Amina. Pame ne Yesu lweti radha radha kibedo Pigia piny. Bwana Yesu makofi mazuri. Kibedo piny. Unapoketi. Agoyo ne Ruoth erokamano. Namshukuru Mungu. Nyasaye mwasewinjo wachne. Mungu ambaye tumesikia neno lake. Kendo wadhi nyime mar winje. Tena tunaendelea kumsikiza. Chokruogni berna. Hii mkutano inanifurahisha. Nikech nitie kaka Ruoth yawo pacha. Manake kuna jinsi mfalme anafungua mawazo yangu. Kendo awinjo kaka pacha medo yawore. Tena nahisi jinsi mawazo yangu inazidi kufunguka. Kamogike ni mahali imefika. Injili mar pesa gi mwandu ok nyal yal. Injili ya pesa na mali haiwezi hubiriwa. To ok wago sei. Be momiyo kata ok waywak ahinya. Na hatutoi sahihi. Wadwa ywak gi pesa. Tunataka kulia na pesa. Amen. Amina. Wadwa tiyo ne Nyasaye. Tunataka kumtumikia Mungu. Eka kel jayalo mar ariyo. Ndio walete mhubiri wa pili. Jayalo mar ariyo dwa wuok New Jersey. Mhubiri wa pili atatoka New Jersey. Nikech pesa. Juu ya pesa. Pesa dwa miyo ng'ama ni New Jersey yalo nwaka pesa. Pesa inataka kufanya yule aliko kule New Jersey atuhubirie hapa. En mana ne pesa jawuoyo gi ji jowadwa. Ni vile tu pesa hunena na watu wenzangu. Chieng' moro famili mar pesa norado. Siku ingine familia ya pesa walikutana. Famili mar pesa norado. Familia ya pesa walikutana. Ne en alufu. Ilikuwa 1,000. Gi siling 50. Na shilingi 50. Ne girado. Walikutana. Gia e familia di. Wanatoka kwa familia moja. Kata king'iyogi tiyudo ka gichalre. Hata ukiwatazama unaona wanafanana. 50 gi alufu chalre. 50 na 1,000 zinafanana. To alufu obwok. Alufu ilishtuka. Koneno kaka 50 ool. Akiona jinsi 50 imechoka. Kech noyudo ka 50 ool marach. Alipata kama 50 amechoka vibaya. To penje ni owadwa. Akamuuliza ndugu yangu. To miol ni ang'o marach? Umechoka hivi, kuna nini mbaya? Iol? Umechoka? Ang'o marach? Nini mbaya? To ng'isa alufuna asechandora. Akamwambia alufu nimeteseka. Chandora? Nimeteseka. An kamoro amora antie. Mimi popote nipo. An an kamoro amora, jogi tiyo koda marach, ok ayue. Mimi popote, hao watu wananitumia vibaya, sipumziki. To gitimi nang'o? Na wanakufanyia nini? Dong' an kata kichiwo sadaka, dong' an ema an kanyo. Hata wakitoa sadaka mimi ndio niko hapo. Ka an e roadblock ka polisi. Kama niko kwa roadblock kwa polisi, An ema idiya. Mimi ndio nafinywa. Tisketa lwet polisi. Na naekwa kwa mkono wa polisi. Dong kata ka gidhi ng'iewo alot kata omena, dong an ema gidhi koda. Hata wakienda kununua mboga ama omena, mimi ndio wanaenda na mimi. Kora ok yue, arumo. Kifua yangu haipumziki, nimechoka, nimeisha. Aol. Nimechoka. To alufu to in ang'o miyo pachi ler kama ma? Maneno mana kiteka teka. Alufu, kwa nini mawazo yako iko tamamu? Naona uko mjasiri. Alufu wacho ni 50 ni winjo. Alufu inamwambia 50, unasikia? An ng'ama ni koda nyaka ket pache kama antie. Yule ako nami lazima aweke mawazo yake mahali nipo. Ka ng'ato ting'a, mtu akinibeba, nyaka ong'e ni en koda. Lazima afahamu kuwa ako nami. Mano namba achiel. Hiyo ni nambari ya kwanza. Pache te ni kuoma. Mawazo yake yote iko kwangu. An kata kigola e sadaka, mimi hata nikitolewa kwa sadaka, nyaka joma ni kanyo go ng'e ni gola, an ok, nyaka ging'e ni igola. Lazima wale ambao wako hapo watambue kuwa natolewa. An ok diya. Mimi sifinywi. An kata polis ok ayudra lwet polis piyo nikech ok diya. Mimi hata sipatikani kwa mkono ya polisi haraka, manake sifinywi. Ng'ama oting'a nyaka bed osiepna. Yule ambaye amenibeba lazima kuwe rafiki yangu. Be nitie osiepe alufu e chokruogni? Je, kuna marafiki alufu kwa hii mkutano? Be nitie ng'ama alufu osiepne? Je, kuna yule elfu ni rafiki yake? Be nitie ng'ama alufu osiepne? Je, kuna yule elfu ni rafiki yake? Ka alufu osiepni to ting'e badi. Kama elfu ni rafiki yako inua mkono. Nikech idwa gole sani ka en osiepni. Manake unataka kuitoa sasa, manake ni rafiki yako. Ang'iyo koni, be nitie ng'ama alufu osiepne? Je, kuna yule elfu ni rafiki yake? Be nitie ng'ama alufu osiepne? Je, kuna yule elfu ni rafiki yake? Madwa wacho the language mar pesa. Ambaye anataka kunena na lugha ya pesa. Kech ok wanyal winjo language mar pesa to ok wagol pesa. Manake hatuwezi sikia language ya pesa na hatutoi pesa. Dhako kata niga alufu to nyako make sure ni okete e kijuku, ogole e kijuku, okete e tiende ka, ogole e tiende kanyo, osoe kibeti, ong'ise, ochako ogole kanyo, alufu. Mke akiwa na alufu, anahakikisha ameiweka kwenye. Be nitie joma dwa mako osiep gi alufu? Je, Dwa kuna mako wale alufu. ambao wanataka kushika Chokruok. urafiki na elfu? An achiel kuomgi. Mimi ni mmoja wao. Osiep alufu ka ting'uru lwetu malo. Wale marafiki ya elfu, inueni mkono juu. Alufu achiel, alufu ariyo, alufu adek. Elfu tatu. Ere ja alufu ka? Akina nani wale wa elfu? Alufu ang'wen. Elfu tano, elfu nne. Ere ja alufu? Nani ya alufu? Joma oting'o lwetgi ne gin osiepe alufu. Wale ambayo waliinua mkono ni marafiki wa elfu. Uwe osiep. Mmeacha urafiki. Osiep urumo. Urafiki wenu umeisha. Osiep ja alufu, osiep urumo. Wale wa elfu urafiki umeisha. Aje osiep alufu ko biwa. Marafiki wa elfu wakuje. Biuru mbele ka. Kujeni hapa mbele. Donga dwa kawe. Akwong Ere jomoting'o lwetegi ne nigi alufu, obi piyo. Wangapi wamebeba mkono wako na elfu? Kujeni haraka. Yawa. To ka ok iyale pesa madongo, ka winjo kama oyale 50. Si hapa wanahubiri pesa kubwa, sijasikia mahali wamehubiri 50. In pesa ni ioro na koni, eka confirm no chopo. Koso, ko, ko, wewe pesa yako unanitumia huku ndio na confirm imefika. Koso nitie namba mo Cyprus hayuko. Koro namba nene moa koro wagine pesa. Ja alufu. Joma dwa mako osiep ga alufu. An ing'e alufu ni ema yie mondo obed osiepna. Sama wuoyo kamano adwa ni connection otim kare nikech wadwa pako Nyasaye then wawinj wach. It's okay. Ok wabi ng'e ni pes misango mag alufu ogik. Wadwa, wachiwo ka. Amen. Pes misango wakawo ka. Nikech mago misango. Chiwnwa namba. Oh, ka Kas, ma koro kas. Amen. Mano kas. Chiw namba ni. Namba 907 28 0728 34 9058 0728 34 9058. Yeah. Osedonjo tibiro nyisa ni osiepe joma nigo jo alufu gin ji adi adi. Mano Amen. mano nyaka gima nyaka ng'e andikna namba ni kanyo. Opak ruoth. An an alufu osiepna Mimi alufu ni rafiki yangu, kendo ok adwa ni wawere. tena sitaki tuachane. Gimomiyo ok nawera galufu en e pesa maduong' e Kenya ka. Sababu gani sitaachana na elufu? Ndio pesa kubwa hii Kenya. Kendo kobedo osiepni Tena ikiwa rafiki yako to en e lwedo mapek miwinjo ne imusi gariyo cha. na ndio ile mkono nzito ambayo unasalimia yule ambaye anaitoa, Be emobedo osiepne. ndio anakuwa rafiki yake. Nikech ti waaye chiwo moko ma ok ochiko kuro. Manake siku hizi tumetoka kwa zile matoleo ambaye hazina maana. Chiwo to chiwo te kata en obed ndururu ariyo en chiwo ok rach. Matoleo ni matoleo yote, hata kama ikuwe ndururu si mbaya, But wadwa ni wawach dho pesa. lakini tunataka kusema Nuona namba. lugha ya pesa. Ok adwa geng'o ne ng'ato ang'ata ma chunye wuoyo. e Sitaki tiende Nyasaye. kumzuia mtu yoyote ambaye moyo wake inaongea. In gi gimoro Uko na kitu tiwacho ne an bende gir ma an go ni unasema, kile ninacho adwa natinego Nyasaye. nataka nimtumikie Mungu. Chak wuoth radha radha Anza mwendo haraka, ikele madhabahu ka piyo. ulete hapa kwa madhabahu. Something went wrong. Praise the Lord. Are you listening for my voice? Hello, Apostle Keith. Can you say hello? Hello. Are you listening for my voice? Can you say hello? Praise the Lord, Apostle Keith Weeks. Hello. Amen. Praise the Lord. How is New Jersey? New Jersey is good. How are you guys doing? We are doing okay. Everybody, can you say praise the Lord? Amen. Amen. Yes, we are here in Mbita. Mbita is in Kenya, and this is a powerful CTC convention, and we're glad to host you as the speaker of today. Well, I'm glad to be with you all. I'm glad we were able to be connected. Joel, is that my daughter I see back there? Yes. Hi, daughter. Hi, Dad. I love you. Love you too. Mom says hi. I receive. All right. Amen. Everybody is here. The church is here. Apostle George here is with us, and many other men of God who has come in this meeting. And strictly, we don't want to waste much of time. We want you to wait, to use your 30 minutes in a powerful sermon as we are going to listen for the word. Then after you finish, we are going to praise the Lord together with you while you are still online. Then you will pray as we concluded. Amen. Amen. God bless you as you take over the platform. Yeah. So God bless you all. I am happy to be with you today. So happy and excited. I have heard all of the reports of what the Lord has been doing through you and in you all there, and it has just done my heart glad to hear what God has been doing there in Mvita. I am, as you have heard, Apostle Keith Wilkes, and I greet all of you today in the strong name of our Lord and Savior Jesus Christ. I have been praying for all of you, praying for this event, praying for the church itself being planted, and I have been excited to hear about the deliverances that have occurred and how Christ has shown himself strong there in your presence. Before we get started today, I just want to open up in prayer so that we may be sure that we are hearing from the Lord as he shares his word. So let's pray together if we can. Father, we thank you for this time. Lord, even with having experienced difficulties connecting, you have seen fit to knit us across the ocean. And so, Lord, everything you do with purpose. And so, Lord, have your way now. Speak to your children, Lord. We ask this in Jesus' mighty name. Amen. He just told me to talk with you about what it means. What it means to be family. What it means to be family. You see, beloved, we have joined and are a part of the family of God. We are a part of God's family. And so as a part of God's family, that means we are required to represent the family in a particular way. We know and understand that even in the earth, you are a part of a natural family. We have, even in the earth, something called family honor, the name of a family and the honor of the family associated with that name. Well, beloved, we now hold the name of Jesus Christ over our hearts. We now hold the banner of Jesus Christ. He is our intercessor. He intercedes on our behalf before the Father and represents us to the Father. What does this mean for us? This means that as ones called into God's family, the rules of the family apply to everyone. Well, what are the rules of God's family? Well, the first rule of God's family is that if we are to be a new creature, if we are to be something new, then we must first have a renewed mind. Here at CTC, our base scripture, as you may know, is Romans chapter 12, verse 2, which says in the King James Version, Be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, so you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. And so, as those called into this family of God, into the kingdom, we must first have a renewed mind. And well, you may say, Apostle, what does it mean to have a renewed mind? Well, beloved, I will say this. To have a renewed mind is to have a mind that agrees with God in all things. We do not have the luxury of only choosing scriptures that we like. We do not have the luxury of focusing only on the sins that don't challenge us. We must receive the fullness of the gospel. We must agree with God in all things. That is what it means to have a renewed mind. So if there is anything that I read in God's word that I am not in agreement with, then I must repent in my heart for that thing. If there is something that I do not like, then maybe it is that I am misunderstanding that thing. And I may need to seek out one of the leaders in the church to explain it to me, or one of the elders of the church to express it to me a little more clearly. And so we are called to have a renewed mind. And once again, a mind that is renewed is a mind that agrees with God in all things. So a mind that agrees with God in all things is now renewed. So now we have a renewed mind. So what does this now mean? Well, we are called into some things as we are called into the kingdom. We know here at CTC, we have three pillars that we find as our foundation, the foundation of our doctrine. This being us following the apostles' doctrine. Here at CTC, we follow the apostles' doctrine as listed in Acts chapter 2, verse 42. And we know that in following that, we are first and foremost commanded to love. Here at CTC, we are intentional about love. If you find that you are not receiving the love of God here with CTC, that is something that I wish to know about, because we are commanded, beloved, to love. We are commanded to love even when the other person is wrong. We are commanded to love one another with the love of Jesus Christ. First and foremost, he said, they shall know that you are my disciples by the love that you have for one another. First and foremost, what I expect from you, and I believe in the Lord to have manifest in you, is an unfeigning, unwavering love for one another. We live in an age, beloved, where the love of many has waxed cold. We live in an age where the church now behaves more like the world. We live in an age where we have those who profess Jesus Christ as Lord acting and judging and valuing the same way that the people in the world do. Beloved, these things should not be so. We are called as ambassadors of Jesus Christ. And as ambassadors of Jesus Christ, we are called to be ones who show compassion. We are called to be ones that show patience. We are called to be ones who show love. We must show love. Love is outlined for us in the Bible. Many characteristics of it. We know it. We know it well. Patient, kind, selfless. We know the characteristics of love. So there's no need to repeat that. But we know that there are times when showing the love of God is a challenge for us. It is a challenge for us. And so, beloved, what I am believing for is for you as a family, as a body, to grow into wholeness. Wholeness within oneself. I pray that the peace of God would rest, rule, and reign in your hearts. We know that life can be challenging, challenging for us all. We have been through things, some of us have been through things that others did not live through. But by God's grace, we have all been covered by his blood, and we are here amongst the land of the living. And so, beloved, the Lord is smiling down upon us. What he looks for from us is that we love. In the Gospel of Matthew, chapter 7, verse 12, it reads, Therefore, all things whatsoever ye would that men should do to you, do ye even so to them. For this is the law and the prophets. Beloved, we live in an age where the church has lost its first love. What we must do is emphasize the fact that we are called to love. The church is called to love. The world cannot do it. The world cannot do it. It must be us. We must be the first partakers of the fruit of the Spirit. Covet the best gifts. Ask the Lord to be filled with the power of the Holy Spirit. It is only by being filled with God's power, with His Spirit, that we will be able to transform the communities that we minister in. But in order to be transformed, we must be first transformed. We must have a renewed mind. And in having that renewed mind, now I am free of the bonds of sin. I am free of the bonds of pain. I am free of the bonds of hurt. I am free of the bonds of disease. I am free of the bonds of infirmities. I am free of all bondage. I am free. And because I am free, now I can love in the way that God calls us to love. We must love first before we do anything else. The only way we can represent our King, Jesus, is by loving. And we love him because he first loved us. Beloved, from that point, there is nothing that God will withhold from us. All things are possible for those whom believe. Oh, yes. He will not withhold any good gift from his children. Oh, yes. His word is clear about this thing. If we do as he calls us to do, we therefore can come boldly before the throne, beloved, and we can ask for anything that lines up with his will. And his will is that we should all prosper, even as our soul prospers. You see, beloved, we are called to be the head and not the tail. But this is only if we raise up Jesus Christ. Because he said, if I be lifted up, I will draw all men unto me. And so I will say to you all today that first and foremost, I love you. I love you with the love of Jesus Christ. I pray for all of you. We pray blessings upon you. We pray that the Lord would bless the works of your hands. We pray that everywhere that you would place your feet would be blessed in the name of Jesus. We pray that the Lord would grant you all of the mountains that you have asked for. We pray that the Lord would break all shackles and bonds that are within your lives. We pray deliverance over you now. If you can receive what I'm speaking over you right now, I'm saying to you that you're free. I'm saying to you that He's delivered you. I'm saying to you that you can love now. I'm saying to you that you don't have to hurt anymore. I'm saying to you that peace is available to you. I'm saying to you that finances are available to you. I'm saying to you that by faith we have access to resources beyond anything that we can ask or think. I'm saying to you that we can see transformation in our communities. Thank you. I'm saying to you, we can see our families prosper. I'm saying to you that if we work together, we can have everything that the Lord has designated for us. If we do it the way that He's called us to do it. I believe it. I am seeing it. I'm seeing it in CTC here. I'm seeing it in CTC in Kenya. And I'm seeing it in you, beloved. I am seeing it. The Lord has already shown it to me. I've seen it already. And so I am believing the Lord that you will continue on in what He's called you to. I am believing the Lord that you will make your calling and your election sure. Stand for the Lord. Seek Him and seek His face. Humble yourself under His mighty hand, and He will exalt you in due time. I love you. I love you. I love you, and there's nothing you can do about it. I love you with the love of Jesus Christ. And I bless you. And I bless you all. I bless you all today. It is available to you. It's yours in Christ Jesus. It's yours in Christ Jesus. You love, and you love till it hurts. And then you receive the blessings that He has for you. I love you. God bless you. God bless you. Amen. Before you hang out, you are going to decree prayers upon our life. Before you hang out, we just request you. We have many needs, and some are sick, and some are having need. Any need that the Spirit will lead you to put before the Lord. Amen. Yes. Yes. Amen. So, beloved, anyone that has any ailments, anyone that has any, if you're believing the Lord for deliverance regarding any matters, if you're believing the Lord, if there are any ailments, any infirmities that you have right now, what I'm asking for you to do is to stretch your hands toward the camera. I am going to pray for all of you. And I want you to receive this prayer. And beloved, we will be, Lord willing, we will be coming to visit you in February of next year. We are believing the Lord to bring and come to visit you all in February of next year. And I want you to understand that we are covering you in prayer. We are covering you in prayer. The Lord knit our hearts to Kenya. The Lord knit my heart to Kenya. The love that I have for you as my brothers and sisters in Christ. And I want you to receive what we pray for now. Amen. Do not allow any doubt into your heart or your mind. Right. Receive it in fullness. Yes. And I can assure you, it is yours. Whatever we pray for is yours in Jesus' name. So let's be in one accord and let us not doubt. So let us go before the Lord. Pray, raise your hands toward the Ng'ato ka camera ng'ato ting' lwete and malo. ask the Lord for whatever it is that you Rie lweti need. e TV ka. Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, Lord, I hold my children up to you now. Lord, I know that you hear me. Lord, I know that anything I ask, you grant it unto me. And so now, Lord, I ask for my children. Lord, grant unto them everything that they are asking for that is lined up with your will. Lord, if there be any sickness, if there be any ailments, even now, Lord, heal them now. Touch their body now. Lord, touch them now. Lord, let the fire of the Holy Spirit cleanse them now, Lord, in the name of Jesus. Lord, do it so that you can get the glory. Lord, do it so those that know that your presence is with this family. Do it, Lord, in the name of Jesus. Bless them, Father, indeed. Lord, in accordance to the faith present now here in this family. Grant it unto them now, Lord. Restore and grant unto them wholeness. Wholeness of spirit, Lord. Wholeness of mind, Lord. Wholeness of a body, Lord. Wholeness of emotions, Lord. Wholeness of heart, Lord. Now, in the name of Jesus, we receive it. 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 We receive it in the name of Yeshua. Amen. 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 Let me now welcome Apostle George. Yes, we request you for the tomorrow sermon, and tomorrow we will start it a little bit early at 9 o'clock, 9 a.m. exactly, for another half an hour tomorrow, because I can see this app of Google Gadget is the best, you know. You can see everybody. So may God bless you. We still need more prayers. This thing is a matter of prayer, because when we pray, things happen. Glorious breakthrough will happen. Everything will be okay. So stand with us in prayer more and more. And may God bless you. We also love you. We love you very much. Yes, thank you. Let me share one last word with everyone, George, if I may. Yes. Am I able to turn the cam? Can they turn the camera so I can see them? Yes. Thank you, thank you. This just dropped. This dropped in my spirit, and the Lord wants me to share this with you all. I want to say something. You are not praying. You are not praying big enough. You're not praying big enough. You have to pray. You have to pray big prayers. Big prayers. You have to believe God for the impossible. You have to believe him for that which is impossible. You have to do it. That vision, that vision that he gave you, the vision that he gave you, he showed you something, and then and you canceled it out because you doubted him. You have to believe him. Believe what he shows you. Believe it. Do not let the enemy come in and snatch it away. We are allowed to pray from the heavenly. We can go into the throne room. So that means we are allowed to pray from heaven. We can pray from heaven. Amen? And so I encourage you today, pray from heaven. Ask for things beyond what you can ask or think, beyond what you can imagine. Believe him. Believe him for bigger and greater. He's put gifts. We have so many gifts present in the family. He's put gifts in each of you. Pray that that gift will manifest in every way possible in your life. Believe it. Believe it and receive it. God bless you. Amen. God bless you. God bless you. We are willing to meet you tomorrow. Amen. Amen. Say hi to everybody. Amen. Pam dhamne Yesu lweti radha radha radha. Ting'ie badi kama intie. Mos nyawadu ikone ni wan kama ber. Haleluya. Chak iting'ie badi nyadichiel wa kama. Haleluya. Keyboard twende. Haleluya. Ting'ie badi gi malo gi Yesu kama. Haleluya. Wiri manyaka chini ya kwar Nyasaye. Kang'iyo batha, taneno ng'wono. Kang'iyo batha, aneno ng'wono. Kang'iyo chien kuma aneno ng'wono. Kang'iyo mbele kuma chomo, aneno ng'wono. Aneno ng'wono, aneno ng'wono, ng'wono me Jehova. Kang'iyo batha, aneno ng'wono. Ng'wono. Kang'iyo batha, aneno ng'wono. Ng'wono. Kang'iyo chien kuma aneno ng'wono. Kang'iyo mbele kuma chomo, aneno ng'wono. Aneno ng'wono, aneno ng'wono, ng'wono Yesu uma. In maniyeweya ka piny ojwang'a. In manimako lweta kadong' e gunda. Kang'iyo chien kuma aneno ng'wono. Kang'iyo mbele kuma chomo aneno ng'wono. Aneno ng'wono, aneno ng'wono, ng'wono me Jehova. Kang'iyo batha, aneno ng'wono. Ng'wono. Kang'iyo batha, Ting'ie badi malo kuma Yesu. ng'wono. Ng'wono. Kang'iyo chien kuma aneno ng'wono. Ng'wono. Kang'iyo mbele kuma chomo, aneno ng'wono. Aneno ng'wono, aneno ng'wono, ng'wono Yesu uma. Imiyiero joma somo dino kiera. Imiyiero joma somo dino kiera. Kang'iyo chien kuma aneno ng'wono. Kang'iyo mbele kuma chomo aneno ng'wono. Aneno ng'wono, aneno ng'wono, ng'wono me Jehova. Kang'iyo batha, aneno ng'wono. Ng'wono. Kang'iyo batha, aneno ng'wono. Ng'wono. Kang'iyo chien kuma aneno ng'wono. Ng'wono. Kang'iyo mbele kuma chomo, aneno ng'wono. Aneno ng'wono, aneno ng'wono, ng'wono Yesu uma. Ting'ie badi gi malo kama ne Yesu imba. Awinjo sigalagala Yesu. Ting'ie badi kama ne Yesu kama. Awinjo sigalagala. Nindi bobore oda okaloli. Uno time oda okalopimo. Galagala jatende lwe chaliwono. Maya ndiji ewinjo barona maya ye. Oniji bobore oda okalole. Ya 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 ya. Eh. An be wa mikono yako juu zaidi. Ting'ane lweti malo kama. Omera malo wa. Ruka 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 ruka. Hey! Hey! Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. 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 Ni wewe, unaweza, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Tegemeo langu ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Kimbilio langu ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ai! Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ai! Katingo keyboard no. Leo napiga hiyo kinanda. Ibiro miya golo wenda mar volume 1 to kadwa gole kae. Tafanya nitoe wimbo wangu ya volume 1, leo volume 1. Apako Yesu. Nimetukuza Yesu. Fwe lweti kama. Peperusha mikono hivi. Jowadwa ka sikul nobwoga ne jela. Yaani kama shule ilimshangaa ati ni jela. Tanyalo winjo kisungu. Na ninaweza kusikia Kiingereza. Weya ure warruok. Niwache kwa wokovu. In kata ka warruok ok chandi. Hata kama wokovu hawezi kukusumbua. An sikul nobwoga ne jela. Mimi shule iliniambia kama ni gereza. To sani nikech warruok anyalo winjo ka josungu dhumo kisungu man ba winji weche moko achiel ariyo adek kanyo mawach na amin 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 ja wena uru warruok ene. Ninasikia kama mtu wa Kiingereza anasema Kisungu mpaka niweze kusikia, niweze kusema amen amen. Muniwache na wokovu. But now hata sasa I want to welcome my learned friend. Nataka nikaribishe mtumishi wa Mungu. Engineer. Engineer. To blow our mind. Yaani aweze kutuumiza mawazo. To speak the oracles. Yaani aweze kunena mambo ya miujiza. From the mouth of God. Yaani kwa mdomo yake. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Upaki Yesu. Upaki Yesu. Be iwinjo kama kelo no. Unasikia penye naleta? Ng'ene kirwako engineer in be nyaka ibwoge gi kisungu moko. Lazima ukaribisha engineer, lazima useme Kiingereza. Amen. Amen. Thank you so much. Amen. Upaki Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Wafuane Yesu kama. Upeperushe mikono hivi. Jatich Nyasaye ong'awe malo. Mtumishi wa Mungu ameiweka juu. Anyway, Nyasaye jang'uono. Hata hivyo Mungu ni wa neema. Kendo chunya duoko ne Nyasaye erokamano maduong' ahinya. Na moyo wangu imeshukuru Jehova Mungu. Nyasaye moloso thuolo mondo warad mbita. Mungu ambaye ametengeneza wakati tuweze kukutana mbita. Kendo jadolo Nyasaye madgwedhi mang'eny kuom fwenyruok maduong' ni. Na mkuhani Mungu apate kukubariki, yani kwa ufunuo ikubwa. Yudo fwenyruok machalo kama tek ahinya. Kupata ufunuo kama hii ni ngumu sana. To maduong' moloyo en ni Nyasaye nyaka nyo adonj ka aseneno ng'uono maduong' ahinya ma Nyasaye. Yani kwa wingi ni Mungu, lakini wakati niliingia hapa nimesaona uwepo wa Mungu. Kendo waseneno kipako Nyasaye gi freedom moro mopogore gi manyocha wantiere cha. Yani tumeona kama Mungu anasifiwa, kama watu wako wazi, kama yani iko free, yani iko wazi. Usibadilishe sana, watu wanaweza kutuona waweze kupiga kelele. Gijadolo kama kata mielo ki mielo kiyungi chunga chunga ter kaka ne in no. Kucheza huwezi cheza. Ne keyboard to kuwinjo winjo ni to lor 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 gino mara moja. Ukisikia tu keyboard funga mara moja. Kanyo omiyo kanya donjo ka mondo nya kunga pimo yamo mondo ka uno ra miel sawa sawa. Alikuwa anaangalia vile hewa inaendelea. Nikech naneno kaka tiyo to ling' aling'a chwade ka ambe ka uno luwo makudi. Nimefanya kazi na nimenyamaza. Opaki Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Echa wan gi Debora. Ulikuwa na Debora? Wan kod mama na mahero ni. Uko na mama Elizabeth? Gi Apostle bende. Na Apostle. Ah, Anyul to wuok, popo wuok. Anyuola ametoka pia na Lucy. Jadolo nyocha wadonje warruok nyocha ochako rwakowa e jela. Wokovu ilituingiza yani kwenye gereza. Omiyo kawuono ka wachopo kata winjo ka wan thuolo. Na kama tumefika hapa tumesikia kama tuko huru. Gone Yesu ni amen. Pigia Bwana makofi. Nyinga en John Ong'wen. Jina lake ni John Ong'wen vile amesema. An ja Kisumu Kanyakwar. Anatoka Kisumu Kanyakwar. An ng'ama owar. Ni mwokole. Kendo dalawa kanyo Nyasaye otimonwa ng'wono mang'eny ahinya. Hapo kwetu Mungu ametufanyia neema kwa wingi. Nyasaye nomako ngimana ka an e age moro mar ujana kama ujana koro liche gi dhano. Yaani Mungu alishika maisha yangu kama nilikuwa kwa wakati wa ujana, pale ujana inaonekana sana. Kendo Nyasaye nokelo jatichne Ambiyo e dalawa. Mungu alileta mtumishi wake Ambiyo kwa nyumbani kwetu. Omiyo namako kode osiep kochakore gi kanyo. Nilisika naye urafiki kuanzia hapo. Gima nomora godo number one. Kitu ambaye nilifurahisha ya kwanza ni en ng'ama obolore. Ni mtu ambaye amenyenyekea. Kendo oyie timore nono. Amekubali kujifanya bure. Opak Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Anya paro chieng' moro kukelo ne minwa chokruok. Nasa kumbuka kuna wakati alileta mamangu mkutano. To nikech minwa ne nigi ot moro machalo ka gima bende oonge go. Yaani mamangu alikuwa na nyumba ni kama ana. To kom bende ne onge. Hata kiti haikukuwa hapo. An gi ni kom mibede odwa ni achako neno nyocha nyocha koro machiegni ni. Yaani kiti ya kukaa kwa nyumba yetu nimeanza kuona tu karibu. To komno bende ok ne wanene anena ni ne wan gi loch moro. Hatukuona hiyo kiketi kwa sababu tulikuwa na ushindi fulani. Ne wanene mana nikech ng'wono mar Nyasaye. Tuliona kwa sababu ya neema ya Mungu. Omiyo kane jodolo gi okelo chokruok ne minwa. Na kama wakuhani hawa walileta mkutano kwa mamangu. To naneno ka jadolo ni bedo e kidi. Niliona kama mtumishi wa Mungu anakaa juu ya jiwe. Opakuru Yesu. Bwana asifiwe. To nitie Nyasaye ma ka ng'ato obolore e nyime to loko sigana mar dala moro. Kuna Mungu mtu akinyenyekea mbele wake anabadilisha hadithi ya boma fulani. Nyocha nawacho wach moro. Nilisema jambo fulani juzi. Ni ng'wono mar Nyasaye en mar joma nyap, joma onge gi teko. Neema ya Mungu ni watu ambaye wako wadhehevu, sio watu ambaye wako na nguvu. Wasom muma moro matin. Tusome kitabu ingine kidogo. Alafu adwa kawo mana dakika prariyo gi wiye. Nitachukua dakika kama 20 hivi. Kasto bang'e to wadhi adhiya e lunch. Na baadaye tutaenda kwenye lunch. Wachni nachako wache kamoro to nong'ada kawuono koro ayudo thuolo we Roho mar Nyasaye mondo otel. Hii neno nilianza kusema mahali nilikatwa, wacha Roho Mtakatifu sasa hii niongoze. Asomo loko machon. Nasoma Chakruok. kitabu cha kale, Agano cha Kale. 16 e wang'e. 16. Ane masome, owacho niya. Mwanzo inasema, mwanzo. Koro Sarai machi Abraham ne ok onyuolo nyithindo, to ne en gi jatich manyako nyar Misri ma nyinge ne Agar. Kendo Sarai nowacho ne Abraham niya, Ne koro Jehova osemona nyuol, donji, osemona nyuol, donji asayi ir jatichna manyako, dipo ka ayudo nyithindo kuome. Kendo Abraham nowinjo dwond Sarai. Kendo Sarai chi Abraham nokawo Hagar nyar Misri ma jatichne, bang' ka Abraham nosedak higni 10 nono e piny Kanaan, kendo nomiye Abraham machuore mondo obed chiege. Mi nodonjo ir Hagar kendo nomako ich. Kendo ka noneno nosemako ich, Sarai nobedo ng'amochayo, nobedo kane osefwenyo ni omako ich, Sarai nobedo ng'ama mochayo e wang'e, kendo Sarai nowacho ne Abraham niya, Ketna obed kuomi, kethna nobed kuomi. Nachiwo jatichna manyako e kori, kendo ka nineno nosemako ich, nobedo ka ng'amochaya e wang'a. Jehova mondo ong'ad bura e kindwa kodi. To Abram nowacho ne Sarai niya, nowachone niya, jatichni nie lweti, tim kode gimineno mi berni, ni berni. Kendo Sarai notimone malit mi noringo e wang'e. Kendo malaika mar Jehova nonwang'e but but thidhia mar pi e dhi mar pi but thidhna. Thidhia mar pi. Amen. Kendo malaika mar Ruoth nonwang'e but thidhna mar pi e thim, but thidhnano manie yo kidhi Shur. Kendo nowachone niya, Hagar, jatich Sarai, ia kanye kendo idhi kanye? Mi nowachone owacho ni, Aringo e wang' Sarai ma wuon tichna. Malaika mar Jehova nowachone niya, Dogi in wuon tichni kendo ketri e lwete. Opak Yesu Ruoth. Amen. Wafwaye ne Yesu kama. Upeperushe mikono hivi. Chunya nigi bolruok mang'eny e nyim Nyasaye. Moyo wangu iko na kunyenyekea kwa wingi mbele ya Mungu. Adwa ni mondo awuoye wach moro matin. Nataka ninene kwa maneno machache. Kasto bang'e to wakaw akawa break. Baadaye tuchukue tu break. Muma ma wasomo ni loso kuom ji adek. Biblia ambayo tumesoma inanena kwa watu tatu. Number one, Cha kwanza wuoyo kuom ng'ama iluongo ni Abraham. Hunena kwa mtu aitwaye Abrahamu. Abraham ni ne en ng'ama ne Nyasaye otimo godo singruok madongo ahinya. Abrahamu huyu ni mtu aliye Mungu, ni mtu Mungu aliyemtumikia kwa wingi sana kwa neema. Kendo Nyasaye singore kod Abraham kosingone piny duto te ni biro bedo e lwete. Na Mungu anahaidiana na Abrahamu akamwonyesha dunia nzima itakuwa kwa mikono yake. Kasto ochako singone Abraham ni abiro timo nyikwayi bed mang'eny ka kuoyo man e dho nam. Alafu anamwambia Abrahamu ya kwamba nitaweka wajukuu wako wawe zaidi ya mchanga. Jadolo ma miyo afwenyo gimoro ni Nyasaye singore gi ng'ato gi gima ng'ato onge godo. Mtumishi, na niweka nitambue kitu ya kwamba Mungu anahaidiana na mtu kwa kile hana. Kendo Nyasaye ka singore kodi to singore kodi e gima chal ka gima ok nyal timore e ngimani. Na tena Mungu akupeana ahadi, anakuahidi kwa yale ambayo hayawezekani kwa maisha yako. Nikech sama osingore gi Abraham ni to Abraham en ng'ama osedongo ka lor ng'ama ok nyal nyuol kendo. Manake wakati anapeana ahadi kwa Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa mwenye hawezi zaa, yani tasa. Kendo dhako ma en godo bende oseti ok nyal timo gimoro, ok nyal nyuol kendo. Na tena mkewe naye ameshakuwa mkongwe, hawezi zaa. Nyasaye to kang'iyo Abraham to neno ka ng'ama pod tin ma kendo kothe nyalo bedo mang'eny mapong' piny ngima. Na Mungu alipomwangalia Abrahamu anaona ni mtu bado kijana anaweza zaa awe na lineage yake. Nyiso ni kaka dhano neni opogore gi kaka Nyasaye neni. Sawa sawa na vile Mungu anakuona, si sawa sawa na vile binadamu wanakuona. Kendo bura ma Nyasaye ng'ado opogore gi bura ma dhano noseng'ado. Tena hukumu Mungu hupewa sio kama binadamu. Nachako kawacho ni kane dalawa nodong' ka gima ne onge ng'ama ne nyalo donjo nikech ne ok wane ka ji limowa. Nilianza kusema ya kwamba nyumbani kwetu iliposalia vile hakuna hata mtu wa kututembelea. Kendo wan wakudongo ka wang'eyo ka newa ka duong' arom kama ase nyaka kendo an gi familia na eka kuongo neno ng'ama iluongo ni nerwa. Na sisi kwa familia yetu tulikuwa tunakuwa hata tumejua tu wajomba zetu kama nimeshaoa nikiwa Nikech mzima. chan mane ni korwa onge ng'ama noyie nyaka wade gi mamawa nokoyie nyaka owetene monyuolgi godo nokoyie mondo odonj e dalawa kanyo. Sababu ya ufukara ilikuwa kwetu, hata wajomba ama mtu yeyote mwenye anaendana na sisi kifamilia angeruhusu Nitie kuingia. singruok mane minwa ne timo gi Nyasaye pile pile ka nawinje kolamo. Kuna ahadi nilisikia mama akiahidiana na Mungu kila siku akiomba. Nan jachwak changa ma number 1. Mimi nilikuwa nikipika pombe nambari ya Koro kwanza. sa asaya mana mondo kadhi chwako chang'a tawinje kolamo Nyasaye. Kwa hiyo nilipoenda kwa kazi yako ya ugema nilisikia akiomba Mungu. Owacho ni Nyasaye chieng' moro achiel nyaka ne kimako nyathina moro ma dalani olokore. Anasema Mungu, siku moja nitaona ukishika mtoto mkono wa mtoto mmoja ili boma libadilike. Koro sama ne wadhi, wadhi ka wanono to singruok to nitiere atira singruok ok okethore. Sasa wakati tulikuwa tunakwenda tu tukiwa bure, lakini nehema bado ilibaki pale pale. Dhano mane nenowa, ne nenowa kaka joma dongo nikech mbita ka kikalo kiridori sindo kae kama ne baba walupe nam. Wanadamu walipokuwa wanaangalia, walikuwa wanatuangalia tu mikono mitupu, manake hapa Mbita babangu alikuwa anavua samaki. To nitie singruok moro ma ng'ato nyalo keto kod Nyasaye. Na kuna ahadi mtu anaweza weka kati yake na Mungu. En kata iti jadolo to ka sa oromo to nyaka otimre. Ye, hata kama ushazeeka mtumishi, lazima yatimike. En kata juogo dagi ka sa oromo to biro timore. Hata mganga akikataa, wakati ikifika lazima itendeke. Wafwaye ne Yesu kama. Tunyoshe Yesu mkono hivi. Sama ne minwa osiko ka lamo Nyasaye ni to nogero singruok moro gi Nyasaye. Wakati mamangu alikuwa anaomba na Mungu, alikuwa anatengeneza mahusiano naye. Kendo jayalo nyalo bedo, Pastor Ambiyo nyalo bedo janeno ni minwa ema ne a kama ne ilamo ne ji achien mogik. Tena pastor mtumishi ambaye anaweza kuwa mshuhudaji ya kwamba Mungu alikuwa na sisi nyumbani kwetu, mamangu ndiye alikuwa anatoka mwisho. Minwa nong'ere nikech kaka nodhi gi kaka noywak en ema nodong' chien to kendo bende minwa ne nigi nanga achiel ema nodhi godo lemo pile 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 pile. Mamangu alikuwa anatambulika na nguo moja tu. Kipenje to iywago ang'o? Nikimuuliza unalia nini? Onyisi ni weche gayenje mokale tek. Anasema matusi na maneno anayoyapitia ni magumu. Chieng' moro achiel, Siku moja chieng' Saturday, ilikuwa siku ya Saturday. Adhi e tich to lori odhi okethore gi e ndara kama nariembe lori. Nilienda kazi lakini lori ikaniharibikia barabarani nilipokuwa nikaendesha. Koro kaduogo to ayude kochung' e dhoot. Kwa hiyo nikija nikamkuta akisimama langoni. Kose pak bagne. Kama ameshapakia nguo kwa begi lake. To nyisa. Akaniambia iluonge ni min sande gojike kia ni gang'o. Yaani okonye osemiye nyinge ni sande gojike go maga nyithinde. Ameniambia yeye anaitwa tu mama ya masahani na vijiko. Onyisa ni an koro wawadhi. Ananiambia mi acha tu niende. Apenje ni bi ing'e Nyasaye in. Nikamuuliza unamjua Mungu wewe? Ne nitie gik moko manyalo mana timore e ngimani mana koseyanyi kapok oyanyi to gitimre. Kuna mambo mengine yatatendeka kwa maisha yako ukishadhihakiwa. Kendo nitie gik moko ka ji pok ojoko kodi to gigo ok nyal timore. Na kuna vitu vingine kama Mungu hajafika Opaki Yesu Ruoth. kufanyika. Ng'at mar adek ma wawuoyo kuome, Mtu wa tatu tunayemzungumzia en nyako miluongo ni Agar. ni binti anayeitwa Agar. Agar ne en jatich ot. Agar alikuwa mjakazi wa nyumba. Jotich ot matinde waluongo ni aunties. Siku hizi tunawaita aunties. Opak Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. An bende an gi, an gi, an gi moro, an gi ji ariyo e ot makonyowa e tich. Mi pia niko na wajakazi wawili wananisaidia kazi nyumbani. But I came to realize ni mondo chop kama ng'ato ae dalagi to biro tiyo tij ng'ato e dala to luoko chieth nyithindo to luoko lewni to timo ang'o. Jalo ya e shida e thagruok mok ing'eyo ang'eya. Na nilikuja kugundua ya kwamba tangia mtu atoke nyumbani kwao aje afanye kazi ya nyumba, kufanya kazi yoyote, hata kufulia, kila kitu ya nyumba si rahisi. Kendo mama, Anateseka. koro ni mano bedo ka ng'ato oseketo bure e pache ma gino chal ka gima odwa ni obed last option. Ok obed, en obedo ga last option ni ma koro e tich ma koro anyalo timo. Na nimegundua ya kwamba ikifika kwa mawazo kama hayo, mtu amepoteza matumaini, sasa ni hilo tu analifanya. Koro sama ne Agar odhi obedo jatich ka Sarai, Kwa hiyo wakati Agar alikuwa mjakazi kwa Sarai, Agar ne nikod nyalo mar nyuol. Agar alikuwa na uwezo wa kuzaa. To gima ne mone, gima ne nyalo mone nyuol nikech noonge gi dichuo by then. Na chenye ilimlazimu kutozaa, hakuwa na mumewe kwa hiyo Koro wakati. Agar ni e od Sarai. Kwa hiyo Agar ako katika nyumba ya Sarai. To Muma wacho ni ne en jatich maber ahinya. Na Biblia isema kwamba alikuwa kijakazi nzuri sana. Mano omoro ruodhe. Ambaye ilimfurahisha mfalme wake. Okay, gima adwa lose en gima iluongo ni pride, sunga. Chenye nataka nizungumzie ni kitu kiitwacho kujionesha. Opak Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Nitie gimiluongo ni ng'ayi manyalo mako ng'ato. Kuna kitu kinachoitwa kujionesha, inaweza shika mtu fulani. Koro Agar ne nyalo nyuol kendo en gi uwezo mar kelo nyathi kama nyo nyathi ok nyal Kwa bedie. hiyo Agar alikuwa anaweza zaa na aweke mtoto sehemu mtoto angefaa kuwe. Andiko wacho ni Sarai manose give up odhi okawo dhako nyako ma jatich ot ma, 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 anti okawo mi dichuo ma wuon ot mondo odhi onyuol godo nyathi mondo mi obed abeda kanyo. Na Biblia inasema ya kwamba Hagar, Sarai akakubali ya kwamba Hagar mwenye alikuwa anaitwa tu shangazi aenda ajifungue mtoto kwa nyumba yake. Nyiso ni mamano Sarai ne onge kod geno moro amora. Ina maana ya kwamba Sarai hakuwa na matumaini Kendo yoyote, nose give up mowacho ni an kata ka dichuo no to bedi. na tena alishakata kauli akasema hata kama ni mume ikae. To Agar odhi odonjore ma, eh, eh, ma, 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 ma oriwore kod Abraham. Na Hagar akaenda akakutana na Abrahamu, Tandiko wacho ni sama ne giseriwore ma Agar odhi omako ich. na Biblia inasema wakati walishakuwa kimoja wa Hagar akashika ujauzito. Agar osemako ich to chako chayo ruodhe. Hagar akaanza kushika ujauzito, baadaye Kendo akamdharau ka- mfalme ka- kae wake. madwa wuoyo matin kasto wadhi Hapo adhiya. ndio nitasema kichache, alafu Gimiluongo tunakwenda ni tu. mako ich ma ka ng'ato osemako ich to lokruok bede. Chenye kinaitwa kushika ujauzito, baadaye mabadiliko yanakuwa. Opak Yesu Ruoth. Sifa kwa Yesu. Mama isenyuol? Mama, umezaa, In gi nyathi? kuna mtoto. Sama ing'eni sama ng'ato omako ich to, to, to nitie changes moko mabiro. Unajua, wakati mtu ameshika ujauzito kuna mabadiliko ya Joma osenyuolo fwaye kama ging'e changes go kaka biro. wanawajua hayo mabadiliko. Kendo ka, ka ng'ato omako ich Na tena mtu akishakuwa ujauzito, ka ne en obedo ma brown kaka an ma brown matin tin ni. kama angekuwa anakuwa kama mimi, Koro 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 fwenyruok moro biro ne mar lokruok ma yellow. na tena anakuwa na ufunuo ya kubadilisha rangi Yani odwa chalo ma koro odwa kalo apostol gi bedo ma yellow matin. tena anaenda kumshinda hata apostol kuwa kama rangi yake, To ka, ka, ka nyo thin thin ma nyo thin thin na vile alikuwa mdogo koro neno ka gima sikat chako ka gima odwa ingo owuotho ka gima koro gino dwa ride bembe ne chako yarore. Sasa anaona kama sketi na mbana mapaja yake yanakuwa. Koro ing'e ni ka ng'ato chwe kata walking style mare bende change. Unajua mtu kama ameshashika vizuri hata Nikech kutembea gik kwake moko ma hubadilika. nyo onge bende koro chako donje. Sababu mambo mengine hayakuwa yanaanza kuja. Ng'e ni jalni nyo rateng' to koro lokore maratong'. Unajua huyu alikuwa mweusi sasa anakuwa mweupe. Alafu ich sama odonjo to jomoko loko ga nyaka chiemo ma nyo gichamo diet pogore. Alafu ujauzito ukishaingia wengine wanabadilisha hata ratiba ya mankuli. Sano eminyalo yudo ka dhako nyiewo dowa mar siling 500 to gokinyi gi godhiambo 500 500. Diet olokore ok odwa chamo gik manyo mit mit ka. Wakati kama unapata mwanamke anaanza kununua mawe ya kula, anaacha kukula yale alikuwa anakula. Gima asegombo ma chieng' moro nakia ni be nawinji to ni, ni dhako ma, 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 ma ich ogole pesa mane maonge ga. Chenye natamani sijawahi sikia, natamani nisikie ya kwamba ujauzito umetoa mama kwa hela. Koro ka Agar osemako ich to chako lokore. Kwa hiyo Agar aliposhika ujauzito akaanza kubadilika. Ma e gima timore e ngima dhano ni ka dhano oseyudo gima nyo odwaro to chako loko kite oa e gima nyo onego otim. Hii ndio inafanyika kwa maisha ya binadamu, akishapata alichokuwa anatarajia anabadilisha mawazo na Kendo tabia. kata ka nyo en jalemo ng'ama nyo rado kod Yesu ma Yesu nochoko kakochoka an wuod ong'wenene. Na hata kama alikuwa mwombezi kama mfano wa mimi, Mungu alinijalia kama imenijalia mimi, Ng'ama nok anabadilika. nyal mosore kata gi jok moko marie godo lwedo marom gi lwedo kama. Mwenye angefaa kusaliana na wengine hadi wanyoshe mikono hivi. To Nyasaye odhi otimone ng'wono apostol molosore mobedo maber. Na Mungu amemneemesha mtumishi hadi Mungu anamtengeneza na kuwa vizuri. Kasto feel ni en kende eming'iye e kanisa kama ji obede no. Alafu anahisi ye peke yake anaangaliwa kwa kanisa watu wanakokaa. Kata owinjo ni e dala kama odake no en tegemeo en ema ji nene. Na tena anajisikia ya kwamba nyumbani anakoishi yeye ndiye tegemeo, To watu chuny mar wanamuona. ich gi gik ma ich dwaro dhi donjo kuome sunga. Na moyo wa ujauzito na yale ujauzito unatarajia inamuingilia na maringo. Awacho ni gimosemiyo ok wachop gik mane wadwaro en chuny mar sunga mosedonjo madonjo kuom ng'ato. Nasema yale inatukwaza tutofikie matarajio yetu ni moyo wa maringo. Kendo sunga donjo ne ng'ato ka gimobiro ka gibilok michal ka gima in ema inyalo neni kende. Na tena maringo uingie kwa mtu hadi abadilike, anaonekana wewe peke yake The anaonekana. moment ma wir mar Nyasaye biro a kuomi en sama ichako winjo ni an ema nyaka ayal, an ema nyaka tim gigi te. Wakati upako wa Mungu unatoka kwako, wakati unajisikia mi lazima nihubiri, niimbe na nifanye kila Sama kitu. gweth mar Nyasaye biro wuok e lweti en sama iwinjo ni anyuola kanyo in ema nyaka ibedie ka ji wuoye. Wakati baraka za Mungu zinatoka mikononi mwako, unajihisi kwa ukoo lazima ukae na uongee. Opak Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Chuny mar sunga koselimo ng'ato. Moyo wa maringo ukitembelea mtu, Koro gik ma nyotimo koro ok ochak otim kendo. sasa yale alikuwa anafanya anaacha kufanya. Koro Agar chuny oselimo mar sunga. Kwa hiyo Agar ameshikwa na moyo wa maringo. Wiye wil ni kama nyo entiere ni nyo en mana jatich ot. Anasahau wakati alikuwa nyuma alikuwa Koro kijakazi. onenore ka ng'ama koro ng'ama special en e ng'ama nyalo nyuolo e odno. Kwa hiyo anaonekana yeye ni mtu special, anaweza jifungua peke yake kwa hiyo nyumba. Ofwene Yesu kama. Tupeperushe Yesu mikono. Ng'eni sunga nyalo mako ng'ato jaduong'. Unajua maringo unaweza shika mtu mzee, Ma kijana marom kama wiye wil nyaka gi jonyuolne ma nyopuonje kodhi sikul. hata kijana rika kama hii anasahau babake alimsomesha shuleni. Nitie moro ne wago godo kibarua. Kuna mwingine tulikuwa tunaenda naye kibarua, Kendo kata ka jatende kama watiyeno. hata kama mi ndio mkuu wake tukifanya Kanene kazi, physically kama to nabedo maluor. nikimwona hivi waziwazi naofia, Nikech atieko kode higni adek kakia ni ng'ani jaluo. sababu nimemaliza naye miaka mitatu pasipojua yeye ni Wacho Mjaluo. koda kizungu gi Kiswahili ma Kiswahili go bondeto mana achiel achiel en kizungu emodakie. Anasema Kiingereza na Kiswahili na Kiswahili kidogo kidogo, Kiingereza tupu. Abiro fwenyo ni jaluo ka wadhi dalagi ka mama gi monyuole otho. Niligundua ni Mjaluo nikienda kumzika mamaye alipofariki. Kadhi ayudo kama nodake gi kama min gi odakie. Nilipoona mahali anaishi na mamake anakoishi, Min gi odak kamoro ma wacho ni kato jowa mwatiyo godo ok nyal bire nyaka wager ot mondi. mamake ameishi sehemu yenye hadi nikasema wenye tunafanya kazi hawawezi kuja, lazima tumjengee Kijana to nyumba. riembo mitoka e town matiende dongo dongo aria maduong' Na manyien. kijana anaendesha haria kubwa sana Oneno min mjini. gi ka ng'ama nyoko somo ma ok onyal riwo godo. Na, anaona mamake hakusoma, huwezi kaa naye Kendo kimoja. owetene kogone sime to wacho ni noblock gi mochenjo nyaka Na namba. ndugu zake wakimpigia simu aliwablock akabadilisha Nikech namba. ofil ni joka te en ema biro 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 kwaye. Maana anahisi wote watakuja kumwomba. Chuny mar sunga osedonjo kuome ineno mana jok mabiro kwayi. Moyo wa maringo umeingia kwako, unaona tu mwenye anakuja kukuomba. Opak Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Mae chuny mosedonjo ma ng'ato neno ni ka ok atimo to onge ng'ama nyalo Huu ni timo. moyo umeingia, anaona mtu anaona pasipo mimi kufanya hamna mtu atafanya. Achomi mapenje niya. Nikaenda nikamuuliza, Eric in ga jaluo. Eric, we ni Mjaluo? All along ang'ege ni kok in okuyu to in jakamba. Siku nyingi nimejua kama we si Mkikuyu, we ni Mkamba. Idak e ot Kisumo kendo na na ayiero dapenji ni to omera in idak adaka e ot michulo siling alufu prang'wen in to kare ere kaka idhi nikech osache nang'e kama ne ringe. Nikamuuliza anaishi tu Kisumu kwa nyumba ya gharama 30,000 juu nilikuwa najua msara yake. Nitie klas moro ma ng'ato setore nikech chuny modonjo kuome oneno ni ok onego riwre gi jowetene. Kuna darasa mtu anajiwekea kulingana na moyo wa maringo, anaona hawezi kaa pamoja na wenzake. Kendo wanyisi Tena ni nataka nikuambie, kata item ni neno ka gima ilony idonjo e warruok malich iepo gik moko ma famili temo timo ni in in ng'ama owar ok idonjo e gige famili. hata ujaribu namna gani, unaona huwezi kaa katika familia kwa maneno yao, wewe umeokoka. Wach mok miriambo ma en adieri ni nitie gik mabiro chuni ma nyaka idog kuom famili maru Neno uriwru dhahiri godo. yenye ni ya kweli, lazima siku moja utarudi kwa familia yako na ukae pamoja na wao. Kendo jasunga kinde ne tin to kendo gike korumo to be piny bende ng'iyi. Tena mtu wa maringo wakati wake ni muda mfupi, lakini vitu vyake vikiisha, dunia Nyasaye dwaro inakuangalia. ng'ama obolore, ng'ama owere ni ok nyal, mano e ng'ama Nyasaye tiyo godo. Mungu anahitaji aliyebondeka, mwenye amejiachia ya kwamba hawezi, Mungu anamtumikia. Aseneno joma oting'ore malo e klas mohingo gi kama nyo onego gibedie. Nimewaona weme wamejiwekea klasi ingine wenye hawataki wakalie. Opak Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Omiyo ng'ato nyaka dwal bolruok ma mare owuon. Kwa hiyo mtu lazima atafute kubondeka ya kwake mwenyewe. Ing'e ni kata e ot kama ji odake ma ng'ato odak adaka kod chiege. Unajua hata nyumbani mtu anaishi tu na mkewe. Apostol aseneno ng'ama ochako kod dhako gi nono kuom nono. Mtumishi, nimeona mtu ameacha na mkewe bure kwa bure, Kendo naneno ka kunyo dowa e tie godwa kacha cha ing'e ni kunyo dowa. na niliona akichimba mawe ya watu wanakula pale milimani kwetu. To sama noyudo tich ma pesa odonjo kuome. Na wakati alipata kazi, pesa ikaingia kwake. Mowinjo ni osemako ich onyalo nyawo nyiewo wuotho gi pesa ne moro en godo ofuko. Amesikia ameshika ujauzito, anaweza kuwa na pesa fulani Gima kwa jogi mfuko. kuongo timoga mokwongo ni okwongo we ng'ama nyo ochako godo ma nyo jaode Kitu cha. cha kwanza wanaanza kufanya, anaanza kuacha yule mkewe ameanza Chuny mar naye. sunga donjo ni to wuoyo kode ni dhako ma in godo ni koke ni boyo moko onego idag godo. Moyo maringo inakuja, anamnenea kwamba huyu mkeo ako na makucha marefu, siishi na yeye. Ok ong'e ni ng'ani nyo wachako godo kanye. Hajafahamu huyu tulianza naye na tunaelekea naye wapi. Opak Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Ni ji ohero mana gima oneno gi ka to ok ong'i kucha cha. Watu wamependa tu vitu wanaona hapa hapa, lakini angalie nyuma pale. Chuny mar sunga. Moyo wa maringo Osego ji piny ji mang'eny. imewapiga watu wengi chini. Kendo miere mane dongo mane waneno ka miere mane osedhi mbele. Tena miji yalikuwa makuu, tulikuwa naena wamesonga mbele. Nitie dala moro e dala e gweng'wa ka. Kuna boma fulani kwetu pale En gin ne ginyalo donjo to gigou to gikawo gima gidwaro to onge gima ing'ur nikech yawuoyi ne ni kanyo mondo ibede gi dongo. Wao wangeweza kuja nyumbani kwa mtu yeyote, wanawapiga wananyakua kila kitu. Wanake walikuwa na wagulamu wamenyoosha kabisa. Kendo joma norie kodgi kiew ne gichoro ma gichor kiew ma gikal nyaka Tena mpaka. wenye walipakana na wao walikuwa wanasogeza mipaka sehemu wanayotarajia. To nitie jal moro mane obiro molimo gi chuny mar sunga ma nodonjo ne min-gi. Na kuna mtu mmoja alikuja akawatembelea, kwa hiyo moyo wa maringo iliingia kwa mamao. Kawuono kidhi e dalano kata ot achiel mochung' onge kata nyakwaro onge dalano odong' pap nikech sunga mane Leo ukienda kwa ile boma hakuna jengo hata hakuna mjukuu mmoja kwa sababu ya maringo iliyoingia Omiyo kwao. ng'ato nyaka wach e chunye ni adwaro chuny mobolre mane chuny ma Nyasaye mor godo. Kwa hiyo mtu lazima aseme kimoyo, nataka moyo unaobondeka, ndio moyo Mungu anampendezea. Owacho ni gimomiyo ji oseyalo to Nyasaye ya kuomgi. Anasema kwamba sababu gani watu wamehubiri na Mungu toka kwao? Nikech ofil ni ka ok oyalo to onge ng'ama onge ng'ama nyalo winjo pabno. Pabno ok nyal dhi. Sababu anahisi pasipo yeye kuhubiri mtu hawezi sikia uwanja, uwanja haiendelei. Opak Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Owinjo ni ka en ema ok oyalo. Anasikia kama yeye hajahubiri. To kanyo onge onge Nyasaye manolor Hapo kanyo. hakuna Mungu aliyeshuka pale. Kendo kata en jalok Kiswahili. Na hata kama ni mtafsiri Kiswahili. Aneno anena ka ji struggle gi Kiswahili. Anaona tu watu wanang'ang'ana na Kiswahili. Lakini ofil ni en ema koloka chien to kok ibiro winje. Lakini anahisi yeye akitafsiri nyuma watu Obedo watamuelewa. chien biro be kubi. Anakaa nyuma kuja mbele aji. Bende ok odong' adong'a kama nodong'e no. Na amebaki tu wakati amekalia. Nikech sunga moro osedonjo e chunye ni ka ok oloko to Kiswahili onge ng'ama nyalo Sababu wacho. maringo ingine imeingia kwake, kama hajatafsiri hakuna mtu atatafsiri. Opak Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Kata obed mana jawer. Hata kama mwimbaji Odagi adaga ni ok onyal wer, obiro late e kanisa. Anakataa tu hawezi imba, anakuja anachelewa kanisa. Apostol aseneno ma koko obiro mapuonjore be kwa neno mana gi wang'wa. Mtumishi, nimeona mwenye amekuja anajifunza tukiona kwa macho. Ng'ama ne kia wer kata matin. Mwenye hakujua kuimba hata kidogo. To ka Nyasaye oseloro ne ng'uono. Na Mungu akimneneshea Ng'uono neema. machal gi mane Sarai otimo ne Hagar. Neema ya Sarai alimfanyia Ochako Hagar. chayo ruodhe mane omiye tich. Ameanza kumdharau yule mfalme Koro alimpea kama kazi. jopuonje wer. Kwa mwenye amemsaidia Mane kuimba. omiyi ng'uono mar wero wer mar gospel. Mwenye alikupa neema ya kuimba wimbo wa Mungu. Ilokori ibiro e kanisa saa 5 ka ji dwa tieki idwa gol sadaka. Umegeuka unakuja kanisa saa 5 watu wakimaliza wanataka kutoa sadaka. Obiro gi wuoche mag kisirani, wuoche mag koko taka taka taka. Anakuja na kiatu cha kisirani napiga teke teke kelele nyingi. En mano sama koro kodonjo chuny mar sunga odonjo ni ok onge ng'ama nyalo dhi mbele ka ok awer. Sababu ya kwamba nyoyo ya maringo imeingia kwake, nasema kuna watu wataendelea kutoimba Eka mimi. sama ne Sarai osefwenyo ni Agar osechaye. Wakati Sarai aligundua Agar anamdharau. Nitiere chandruok moko ma wadonje nikech chuny mar sunga. Kuna matatizo tunayaingia kwa sababu ya moyo wa maringo. Ne kendo anyisi vijana man ka. Tena nakwambia vijana waliomo. Chuny ma in godo mar ting'ruok nikech nyi somo no emomiyo ok inyal kata yudo tich. Moyo uko nayo ya kujionesha kwamba umesoma ndio pasa huwezi pata Nikech kazi. Nyasaye bende ng'iyi. Sababu Mungu anakutazama. Ong'iyo chuny ma in godo. Anatazama moyo ulio nayo. Sitael misungori godo kapok iyudo tichni. Jinsi unavyoringa kabla hujapata kazi. Masani mapok iyudo tich to kimoswa gi dholuo. Hata hapa hujapata kazi utusalimii kwa Kijaluo. Koro kiyudo tich to idhi moswa gi Luo. Sasa ukipata kazi utatusalimia na kwa lugha gani? Opak Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Ni ni nikech idhi skul ni koro kinya moso kata ji kama mosa mosa ne. Sababu ulienda shuleni huwezi salimia mtu hivi, salamu tu. Lony, lony obiro ni ma in gi klas miwuoyo godo. Ujuaji umekukujia, uko na darasa ya kuzungumza na wao. Magi gik manyalo moni chopo e gima nyisingo ni idwaro. Haya yatakupasa kutofika kwa yale ahadi zako. Nikech in gi chuny moyombo gik manye idwaro. Sababu uko na moyo zaidi ya matarajio. Opak Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nitiere chandruok moko ma wantiere godo nikech wan ema wadwarogi. Kuna matatizo mengine tunayo sababu ya sisi kujitakia. Kendo chuny mar sunga nyalo moni loyo gik mang'eny. Na moyo wa maringo utakotaa wewe kufanya ama kupata vitu vingi. Nikech winji. Sikia. Agar omako ich. Agar amekuwa mjamzito. Odwa nyuol gi ng'ama nigi mwandu ma Nyasaye otimo godo singruok. Anaenda kujifungua na mwenye ako na mali Mungu amepeana ahadi nawe. To sunga donjo kuome. kuome. Na maringo ungia kwake. To Sarai wang' riembo Sarai. Na Sarai, Sa Agar. na Sarai anamfukuza Agar. Sama noriembo Agar ni, Wakati alimfukuza Agar, to Agar oting'o iye ng'at miluongo ni Ishmael. na Agar amebeba ujauzito unaoitwa Mano onego Ishmael. bed ni chamo gikeni maka Ibrahim. Mwenye angefaa kule vitu vya Ibrahimu. Nikech sunga mar min mare. Sababu ya maringo ya mamaye, Ishmael ok nyal yudo gik maka Ibrahim. Ismaeli angepata vitu vya Ibrahimu. Sunga mari nyalo mono nyithindi yudo tich kuma gidhi manyo. Moyo wako utafanya watoto wake watipate kazi sehemu wanakwenda. Kendo chandruok man dalani nyalo bedo nikech sunga mari gi ting'ruok mari. Na matatizo ya kwako unaweza ingia kwa sababu ya kujionesha na Nyasaye maringo. dwaro ng'ama obolore, ng'ama otimore nono. Mungu anataka mwenye amebondeka amejifanya bure, Ng'ama kata ka nigi pesa ne. mwenye hata akiwa na hela zake Tiwuoyo gi pesa kaka dawinjo ka bishop puonjo kacha. unanena na pesa vile nilisikia askofu Kinyiso ni iwinjo akiusema. pesa inasema nyinge kenda ok ichak isanda. Unasema sikia, pesa nimekutafuta, hutanitesa sasa. Kendo ipuonjo ni mibed ng'ama obolore modok piny. Na sasa unakuwa umebondeka, unarudi chini. Mano e ng'ama Nyasaye ting'o malo. Huyo ndio Mungu anamuinua juu. Opak Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Agar wang' orado kod malaika mar Nyasaye. Agar akakutana na malaika wa Mungu. Ing'e ni jok moko chandre ma kipenjre to Nyasaye be nena. Unajua wengine wanateseka hadi wanajiuliza, je, Ok Mungu ni Nyasaye ananiona? ok neni. Si eti Mungu akuoni? Nyasaye neni anena. Mungu anakuona tu. But nikech chuny gi sunga menyo in godo. Na kwa sababu ya moyo wa maringo uliokuwa nayo, Chune onyisi ni mede bede bede tuono. inamlazimu anasema kuwa tu kukaa kwa ugonjwa huo. Nitie tuoche moko ma Nyasaye nyalo chango haraka Kuna haraka. magonjwa mengine Mungu atapona kwa Nikech upesi, chuny manyo in godo sama nyingi magi kaka nyisungori. na kwa sababu ya moyo ulikuwa nayo ukiwa mzima Chuno ukiringa, ni mondo imede ameda bedo tuono. inakulazimu unakuwa kwa ugonjwa huo, Nikech chan moko nitie manyalo wuok oko. sababu najua kuna kutopata zingine zitatoka nje, To nikech ong'e chuny ma in godo ni ka wang' dalani oyudo tidhi sungori. na sababu anajua moyo wa maringo, kama boma lako itapata utadionesha. Miyo singru Nyasaye malaika ma Nyasaye nyiso Agar ni Agar doga doga kuom Sarai mondo omed thagi. Inapaswa malaika wa Mungu anaenda tu Agar, leta tu kwa Sarai aende kukutesa. Nitie gik moko ma nyaka dok nyaka ibed abeda e thagruogno. Kuna mambo mengine lazima itakufanya ukue kwa matatizo Apostle yako. kata ilemne midhi mana riyo gi kech to ok ochangi. Apostle hata ukimwombea hata uende kutokula hawezi pona. Kata ilamne rangajno ni mondo mitoka odonje to ok bi donjo. Hata uombe ile lango gari liingia litaingia. Nyaka ng'ato ema file chunye wuon owacho ni chuny mar ting'ruok ni nyaka gol oko. Lazima mtu ajihisi kimoyo, lazima nitoe hii moyo wa Kata ibra kujionyesha none mbele Nyasaye. na nifanye bure mbele za Bwana, Kata ibra ng'ama ofuwo e nyim Nyasaye. nifanye mjinga mbele za Mondo Bwana, Nyasaye ema mondo oting' ili malo. Mungu ainuliwe Ok juu an ema mondo mi adhi na malo. mimi nisijiende mbele. Adwa ni walam kodi Nyasaye. Nataka niombe na wewe Mungu, Ng'ama winjo e chunye ni adier chuny mar sunga ok onego mwenye lima. anajihisi kimoyo, moyo maringo anifai kunitembelea. Ma wach mamiya doko ga nyaka e lowo. Hii ni jambo linanifanya Nikech nigotishe. kaparo kaka ne Nyasaye nojowa. Nilipowaza venye Mungu aliniokolea, Nyasaye ema norado koda. Mungu alipokutana na mimi Gotieno sa adek mar otieno. usiku saa 3 Kago chang'a lita 20 e wiye kama. nikikunywa pombe lita 20 To narado kod Nyasaye. nilikutana na Mungu. Ma Nyasaye no kawuono tima chalo dhano. Mungu ameniweka nimekuwa Anyalo wuotho e binadamu. barabara kariembo mitoka Naweza moluongo tembea nyinga. nikiendesha gari langu Anyalo nindo e ot magero kod teko ma Naweza Nyasaye lala kwa omiya. nyumba nimejenga na nguvu za Awacho ni Mungu. ng'ama obolore e nyim Nyasaye ng'ano ok oa Nasema nono. mwenye amebondeka mbele za Mungu hawezi toka bure. Ng'ama obolore e nyim Nyasaye ng'ano ok oa nono. Mwenye amebondeka mbele za Mungu hawezi toka bure. En kata ji yanyi. Ye hata mtu watu wakimtusi, Bolri abola e nyim Nyasaye. bondeka tu mbele za Mungu. Gima ing'e ni ok ibi a ka ka dibiro Venye no. umejua hutakuja venye Nitie umlikuja, Nyasaye ma nyaka bi chung' kodi. lakini Mungu atasimama na Nikech wewe, ibolori e nyime. sababu umebondeka mbele Ng'ama zake. obolore e nyim Nyasaye. Aliyebondeka mbele za Ng'ano Mungu tiyo ni Nyasaye. anamtumikia Mungu. Ng'ama obolore e nyim Nyasaye. Bondeka mbele za Mungu, Ng'ano lamo Nyasaye. anamuomba Mungu. Ng'ama obolore e nyim Nyasaye. Aliyebondeka mbele za Mungu, Ng'ano wuotho kod Nyasaye. anatembea na Mungu. Haleluya. Haleluya! Nyasaye mulo mana ng'ama obolore apostol. Mungu anaguza tu aliyebondeka mtumishi. Gimomiyo Nyasaye ne yiero Daudi. Sababu ya Mungu kuchagua Daudi, Ok ni Daudi ne ber. si eti Daudi alikuwa mzuri, Ok kata ni nikech nonyuole gi dhako ma dhako ma nok chi wuon mare. si eti alizaliwa na mke mwenye hakuwa mke wa baba Ok zake. kata ni Daudi ni ne pako Nyasaye ahinya kama ne nitie Si eti thim. Daudi alikuwa anamtumikia Mungu sana. Gimomiyo Nyasaye ne yiero Daudi. Kusudi la Mungu kumchagua Daudi, Nikech Daudi ne nigi chuny manobolore. sababu Daudi alikuwa na moyo uliobondeka. Haleluya. Haleluya. Gimomiyo Nyasaye ne yiero Daudi. Sababu ya Mungu kumchagua Daudi. Nikech Daudi nobolore. Sababu Daudi alibondeka. Sama owetene madongo ochung' e dhi e lweny. Wakati mandugu zake wakuu wamesimama En kwenda odong' mana vitani, kobolore kama ne entie. Yeye amebondeka tu wakati alikuwa. Owacho ni Nyasaye ni ruoth. Anasema Bwana, An chuny obolore e mimi nyimi. moyo wangu umebondeka Kata kwako. obedo ni asetimo richo e nyimi ruoth. Kama nimetenda dhambi mbele za Chunya Mungu, mana chuny manyien. Mimi uniumbie moyo Chuny mpya. mojoko kod richo. Moyo amechoka na Chuny dhambi, mobolore. Moyo unaobondeka, Chuny maonge kod Moyo sunga. haina maringo. Gima Nyasaye mon Chenye godo. Mungu anahofia En ng'ama jasunga. ni mwenye anaringa. Gimomiyo Daudi noloyo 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 lweny manodhi kedogodo gi jo-Filistia. Sababu ya Daudi kushinda vita aliyeenda kupigana na wana wa Filistia, Nikech sunga nodonjo kuom jo-Filistia. Sababu maringo uliingia kwao wana Filistia. Ma gineno kaka jal mane gin godo Goliath ng'ama ng'ongo ma ng'ama onge ng'ama nyalo kedo godo. Ndio mkaona mtu mkuu walikuwa naye mwanajeshi Goliath, mtu mkuu angeweza pigana na mtu Baba yeyote. yie koda ma gimosetimore e miere mang'eny. Niruhusu kubali na mimi, imefendeka kwa miji mingi. Ma jomoko osesungore kaka gisepuonjo nyithindo. Hadi wengine wameringa venye wamesomesha watoto. Owacho ni an ema wang'ni aloko gweng'ni. Anasema mimi ndio nitabadilisha eneo hili. Nikech sital ma nyithindo osenyono godo e sikul. Sababu venye watoto wangu wamesomea, Oneno ka gima en emonyalo loko gweng'. Anaona yeye ndiye anaweza badilisha mji. Ma kamoro amora modonje. Sehemu kokote alikoingia, Kata omosi amosa. Anakusalimia tu. Jaduong' en mosi amosa ni pap. Yeye ukimsalimia tu pap. Osenyisi kaka Otieno nyo oyudo tich gi jo IBC. Anakuambia venye Otieno alipata kazi na watu wa IBC. Osenyisi kaka Otieno nyo onyiewo gari. Amekwambia vile Otieno amenunua gari. Sunga omake oneno koyombo jogweng'gi. Maringo imemuingilia, anaona ameshinda wa kwao. Nitie gima Nyasaye nyalo dwaro kuomi. Kuna venye Mungu anaweza weka Nyasaye kwako. dwaro ng'ama chunye obolore. Mungu anataka naye bondeka Ng'ama kimoyo. wacho chunye ni yaye ruoth. Mwenye anasema kimoyomoyo Gik mfalme. masekale gi te. Yale yote nimeyapitia. Adwaro mana chuny mobolore Mimi kende. nataka moyo unaobondeka Chuny momiyo pekee. nyingi luor. Moyo inakuhofia. Chuny moyie sike nyimi. Moyo imekaa na wewe Chuny milele. moyie wuotho kodi ruoth. Moyo amekubali kutembea Chuny na ma kata wewe. ji yanya. Moyo hata mtu akanitusi. Tana siko mana kuomi ruoth. Mimi nimebondeka tu Chuny kwako ma kata mfalme. piny oweya. Moyo hata budia To in ema kuniacha. siko kodi Jehova. Nimekaa kwako Yehova. Kata dhano wacho ni adhi Hata tho. binadamu wanasema nitakufa. To in ema siko kodi Wewe ruoth. nimekaa na wewe mfalme. Mano chuny ma Nyasaye dwaro. Moyo Mungu anataka. Nyasaye dwaro ng'ama otimore Mungu anataka mwenye nono. amejiweka bure. Wawacho ni dhano ok nyal. Sema tu mimi siwezi. Ng'ama ni kod nyalo. Yako na matumaini. En mana Nyasaye. Mungu peke yake. Mano ng'ama Jehova dwaro. Jehova anataka. Hallelujah. Hallelujah. Lame Nyasaye, lame Omba Nyasaye. Mungu, omba Mungu. Lame Nyasaye, ting' lweti Omba malo Mungu, ruoth. tunyosha, tunyosha tu Ting' mikono. lweti malo ne Yesu. We funga tu mkono kwa Yesu. Ting' lweti malo ne Yesu. Tuna tu mkono kwa Yesu. Wach ni ruoth. Sema mfalme. Miya chuny mobolore. Nipe moyo unaobondeka. Kik sunga lima. Sione na maringo ikinitembelea. Nyasaye. Ewe Mungu. Kik sunga lima. Mat maringo isinitembelee. Kik sunga lima. Yesu niokolee. Asante Bwana. Amen. Amen. Adwa narwak Milka mondo pak Nyasaye. Nataka nimkaribishe mtumishi Milka atukuze Mungu. Jowadwa makadho gi lorika. Wenzetu pale tunaowaona pale. Jowadwa makadho gi lorika. Wenye wanapita pale na lori. Dwa nowuo mana dakika moko matin. Wanataka wazungumze kwa dakika chache tu. Kaeto mondo pak Nyasaye to walam ne ji. Alafu baadaye Mungu asifiwe na watu waombewe. Tim maduong' ni mar Tabi Nyarodanga. Timu kubwa pale tunaota ni timu ya Tabi binti wa Ends. Unaweza tu inua mikono yako juu. As you believe in your heart. Unapoamini kwenye moyo wako. Sometimes you are suffering. Ama pengine unaweza kuteseka. E wach moyal imbe nitie gima osemiyo gik moko timore ni ma ok ne kare. Juu ya neno ambalo limehubiriwa imesababisha mambo mengine hayajatendeka sambamba katika Samoro sunga osemiyo gik mabeyo weyi. Ama pengine kiburi imefanya vitu vimekuacha vizuri. Samoro ich mane imako omiyo gik mabeyo ringi. Pengine mimba uliochukua ndiposa vitu vimekuacha. Omiyo gik mabeyo ok osetimore. Ndiposa mambo mazuri hayajatendeka. Ka in ka kawuono, Kama uko hapa siku ya leo, chunyi winjo kaler chuth. Moyo wako unahisi iko safi kabisa. Iwacho ne ok abi sandora under this bondage. Unasema sitaweza kuteseka chini ya mamlaka. Ayie chunya ne Nyasaye timona. Nimeamini kwenye nafsi yangu Mungu atatenda. Kata ka ok ibiro mbele tinga tinga lweti mondo walam duto. Hata bila kusogea mbele unaweza tu inua mikono yako. Father, in the name of Jesus Christ. Baba Mungu, kwa jina lake Yesu Kristo. You are God and you are God alone. Wewe ni Mungu na ni Mungu wa upekee. And you are God for yourself. Ni wewe ni Mungu wa kipekee. And your glory you can't share with anyone. Na utukufu wako haushiriki na mwingine. Thank you Lord for the special word that was spoken with us. Asante Mungu kwa neno nzuri umetunenea. I'm now decreeing The deliverance. Ninatangaza kuachiliwa huru. Alando gony makende. Ninasema ufunguliwa huru ya kipekee. Alando gony makende. Ninatangaza ukombozi ya pekee. Gik mane sungo mi olorore. Mambo ringaringa nayo njia zikafungika. Jehova mangima. Jehova aliye hai. Aweyo wuodi mondo odonji e chunywa. Nimeruhusu mwanao kuingia nafsini mwetu. Mondo Roho mari opuonjwa. Ili Roho wako Mtakatifu atuelimishe. Yo mwanyalo bolorego wamiyo wanyalo chopo e gik mwadwaro. Njia ya kunyenyekea na kufikia vitu vyako. Erokamano kuom timo ne dhakoni. Asante kwa kumtendea mke huyu. Erokamano kuom timo ne dichuoni. Asante kwa kumtendea baba huyu. Erokamano kuom timo ne nyathi ma nyakoni. Asante kumtendea binti huyu. Erokamano kuom yawo polo. Asante kwa kufungua bingu. Alamo ne ng'ato ang'ata manie hemani. Basi naombea kila mmoja chini ya hema hii. Obed ng'ama tuo mondo obed mangima. Awe mgonjwa awe na uzima Obed sasa. ng'ama osekoso gimoro e lwete mondo oyudi. Ambaye amekosa vitu apokee vyake. Obed ng'ama osegeno tich mondo oyudi. Ambaye ametumaini kazi apate Gik sasa. mabeyo mondo oyudre chuth. Vitu vyema vipatikane kabisa. E nying Yesu Kristo walamo ka wayie. Kwa jina la Yesu tumeomba omba na tunakuamini. Waduto wawach ni amen. Kila mtu aseme amina. Waduto wawach ni amen. Kila mtu sema amina. Pam lweti radha radha ne Yesu Piga maruoth. makofi mazuri kwa Yesu mfalme. Amen. Amina. We arwak jatich Nyasaye koro. Wacha nimkaribishe mtumishi sasa. Bed abeda piny shortly. Kaa tu chini kwa ufupi. Bed abeda piny shortly. Kaa tu chini kwa ufupi. Ah, Yesu opaki. Bwana asifiwe. Yesu opaki. Bwana asifiwe. Yesu opaki. Bwana asifiwe. Yesu opaki. Bwana asifiwe. Wagone Nyasaye erokamano Tunashukuru Mungu ma okelowa e ondamoni. ambaye ametufikisha kwenye kiwango hiki. Wadwa dhi for lunch Tunataka tuende kwenye mankuli, kaeto waduogo e crusade straight. kisha tunarudi kwenye mkongamano la mhadhara kabisa. Nyasaye ogwedho chokruogwani. Mungu abariki mkutano wetu. E wayudo puonj gokinyi koa kuom Dr. Joe Monde. Tulipata mafundisho ya asubuhi kutoka kwa mchungaji Askofu Joe Amonde. Wach mopuonj kamonyono piny. Neno lililofundishwa hapa kamilifu. Wapame ne Yesu nikech Dr. Joe. Piga makofi kwa ajili ya neno lake. Wachak wayudo puonj Tukapata mafundisho mowuok kuom jatich Nyasaye mawuok New Jersey. iliyotoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye ametoka New Jersey, Apostle Keith Wicks. Mtume Keith Wilkes, Mowuoyo kodwa e Google Meet ka uwuoyo kodwa one on one. ambaye ametuongelesha kwenye mtandao wa Google akituongelesha moja kwa moja. Wach Nyasaye inyalo or nyaka ne joma ni maboyo. Neno la Mungu laweza tumwa mpaka kwa wale ambao wako mbali. Opak Yesu. Bwana asifiwe. Nyasaye ogwedh jatich Nyasaye John Ong'wen mopuonjo wach ma iluongo ni bolruok. Mungu abariki mtumishi wake ambaye amefundisha kuhusu unyenyekevu. Ong'wen ang'eyo kochakore chon. Ong'wen namfahamu kutokea kitambo. Ong'wen nayalo dalagi kaonge gimoro. Ong'wen tulihubiri kwao kama hawakukuwa na kitu. Kidi mineno kaka macha e kombe mane min Ong'wen oloso bede. Unajua mawe kama zile ndo mama yake Ong'wen alitengeneza watu wakalie. Nyasaye maloko sigand ji e yor singruok. Mungu anayebadilisha historia za watu katika njia za ahadi. Nomako lwet wuod Ong'wen kokadho e lwet Nyasach kokadho e lwet Nyasach min mare. Alishika mkono wa mwana wa Ong'wen kupitia Mungu wa mama yake. Opak Yesu. Bwana asifiwe. Ma Nyasaye no osemako lwet Ong'wen gi ng'wono maduong'. Na Mungu huyo amemshika mkono wa Ong'wen kwa nguvu nyingi. Ma ruoth tinde okete mondo obed engineer. Na Mungu siku hizi amemweka awe mhandisi. Nyasaye magolo ji e nono to timo ng'ato dhano. Mungu atoaye watu kwenye sufuri na kuwafanyiza kuwa watu. Opak Yesu. Haleluya. Ok adwar wacho ka to jali injili ni e chunye. Na sitaki kusema hapa tu, ila huyu mtu injili iko katika nafsi yake. En achiel kuom yawuowi mochung' koda mondo gino ochung' ka. Ni mojawapo ya watu ambao wamesimama nami ili kongamano hili lisimame vile imesimama. Joma ler opakuru Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Opakuru Yesu Ruoth. Haleluya. Mano ng'ama oluoro injili. Huyo ni mtu ambaye amenyenyekea chini ya injili. Ne wawuoyo matek ka wan e ofise e gorofa ru, e gorofa namba abiriyo. Tuliongea kwa kamilifu tukiwa kwenye afisi yake kwenye ghorofa la saba. To ng'ano wacho ni ambiyo injili wadwa yalo. Akasema kwamba injili kabisa tutaweza kuhubiri ambio. Nyasaye mondo ogwedh wuod Ong'wen kiny pod wuod Ong'wen eka dhi wuoyo kodwa. Mungu abariki mwana wa Ong'wen sababu kesho atakuwa hapa atanena nasi. Nikech injili koko wadwa yalo gi pulpit moloma. Kwa sababu injili ndipo tutahubiri na madhabahu zito kushinda hili. Gi tunge, gi tunge, gi tunge monyono piny. Pamoja na vipaza sauti kabisa. To gi lori bila cha. Pamoja na lori sampuli ile. An ahero gik mabeyo. Mimi napenda vitu virembo. Pes manye jo Nyasaye trustago. Pesa zile watumishi wa Mungu waliniamini nazo mondo alosgo chokruok ili nitumie kutengeneza mkutano. Nya timogo nikech aluorogo Nyasaye. Nilikuwa nafanya vile kwa maana niliweza kumheshimu Mungu. Otherwise ka ok luoro Nyasaye, la sivyo kama si kumpenda Mungu, to do uneno mana ka kelo tunge moko achiel ni kacha to achiel ni kacha to achiel ni kacha to akawo siling 15,000 tamiyo jatunge no to ok ipenja kuma gigo aye. Na ningeweka tu vipaza sauti mbili pale, moja pale na hapa nyingine, kisha nachukua 15,000 na wewe hauniulizi penye hivyo vitu vimetokea. Kata ka ok kamano. Hata sio Kase hivyo. ng'wano alufu mia achiel e lweta tawachonu niya, wakocho orado koda mana kar Kirindo ka. Na baada ya kuchukua 100,000 kwenye mkono, nasema kuna wakora walikutana nami hapa kwenye kona ya Kirindo. Ko kamano tawacho ni jowada nadhi keto pesa e M-Pesa to kanye momaya pesa koro achoro chokruok nyaka next year. Na ama niseme kwamba nilienda kuweka pesa kwenye M-Pesa na ni hapo nilinyang'anywa, hivyo Koro basi kata nimeirisha mpaka tim mwaka ujao. Mago kata ne bede pach ng'ama okethore to kuma terie onge. To wuotho gi Nyasaye yore adiera dhi miyo Nyasaye tim gik madongo moloma. Hayo hata ningeyatenda mbele za Mungu, kutembea na Mungu, lakini kutembea na Mungu na uaminifu ingefanya zaidi ya An hayo. adwa nakuong abed jaadiera gi mwandu Nyasaye, suit ok achandrago, sude abiro rwako ma kama abiro kete onge. Nataka nitangulie kuwa mwaminifu kwa mambo za Mungu, mambo za suti sisumbuke nazo, nitavaa hata hivyo. Nikech pulpit moketo kani. Kwa sababu hii madhabahu ambayo tumeweka hapa onindo ka alufu mia ariyo gapar. Imelala hapo na 210,000. Mano sudi adi gi wuoche adi manyalo rwako? Hizo ni suti ngapi na viatu vingapi hivyo vinaweza vaa? Chokruok wacho na amen. Bwana asifiwe. Tang'eyo gima Nyasaye dhi timo bang' bedo ne jadiera. Ila najua kile ambacho Mungu atatenda baada ya kuwa mwaminifu kwake. Omiyo Nyasaye ogwedh jotich Nyasaye gi. Ndiposa Mungu abariki watumishi wa Mungu hawa. Nyasaye ogwedh Apostle Odalo mosiepna. Mungu abariki mtume Odalo rafiki yangu. Ratego no wan go ka. Mwenye nguvu huyo tunaye hapa. Neno kaka chunye ler kopuonjo wach Nyasaye. Unaona vinyako na moyo safi anapofundisha neno la Mungu. Odalo no wachako godo wuoth ka wan Nairobi. Odalo tulianza naye safari tukiwa kule Nairobi. Kapod odak e single room gi jaode ni. Kama bado naishi kwenye nyumba moja tu. Atimo Na neno pile mume ni, wake huyu. atimo neno pile ni chieng' moro nadhi ode. Kuwa natoa ushuhuda kila wakati, nilienda kwake siku Kaka moja. ne wayalo e yor shida. Na tulikuwa tunahubiri katika njia za shida. Koro adhi ode, ode no thin, en room 10 by 10. Sasa nyumba yake hiyo ndogo ilikuwa ndogo, ilikuwa ile ya futi kumi na Koro kumi. ginindo kocha gi min ode to an aninde kom to ong'ado kama gi pasia. Sasa walilala sehemu ile na mke wake, nami nikalala kwenye kiti na wakalipasua hiyo nyumba na pazia. To dhoot kiyawo to ikuongo imiyo dhoot nafas, ka dhoot oduogo koni koka iwuok oko. Na ukitaka kufungua nyumba unapea milango nafasi, ndio unatoka hivyo, ndio ukiondoka. Tanyiso dalo ni wuod mama kata ka wang'e dhi oko aja dogo to kik inyona, miya lat mondo ang'ene kadho. Nikamwambia kwamba ukitaka kutoka kwenye haja ndogo bwana Odalo usinikanyage, unijulishe kabla uondoke. Ndalo no pod ne jotich Nyasaye timo tich mar panel beating, giluoko mitokni, giluoko mitokni Buruburu. Na wakati huo bado mtumishi wa Mungu alikuwa anafanya kazi ya panel beating, wakiosha magari kule Buruburu. Kod Chali. Pamoja na Chali. Mowadgi. Ambaye ni nduguye. Koro an adhiga kanyo kar saa abiriyo kochiegni chopo lunch. Sasa nilikuwa naenda hapo ikifikia saa 7 wakati wa makuli. Mamkuli. Kae to awacho ni joka mama, gima otimne nyaka aba tim kodu. Atimo matin to kachopo e chunye ta ol. Ging'ise wuod mama bed piny, waluong ni chapat. Chapat na akawo mondo adek. Kare ndalo ma kech ka inyalo chiemo jowadwa. Wakati huo alikuwa anajaribu kufanya kazi na wananiambia wewe hauwezi hii kazi, keti chini tukuitie na chakula. Alikuwa ananiitia chapati 3 na kula. Koro an ka gisethunga gi chapat, ka gisethunga gi chapat to giweya aweya kanyo ka wang' piny orumo odhiambo ka giyudo pesa gichako gipogona. Na walikuwa wananiweka tu kando hapo, baada ikifika jioni tena wakipata pesa wananigawia. Koro Nyasaye no tinde omiyo Odalo odak ka misungu. Sasa Mungu huyo amesababisha Odalo ameishi kama mzungu. Nyasaye Nyasaye mawuotho gi joge e singruok. Mungu anatembea na watu wake kwenye nadhiri ama ahadi. Chokruok wach na amen. Haleluya. Omiyo Nyasaye ogwedho wan ka kod chief apostle. Mungu awabariki zaidi. Tunaye mtume mkuu. Jali ne chief mar piny to weyo nodwoko nikech injili to duogo bedo apostle. Mtu huyu alikuwa chifu wa kidunia ila akarudi akawa mtume wa Mungu. Orwani orwani mopuonja ni orwani manopuonja ni ambiyo puonjri puonjri re standard kata ionge pesa. Na huyu ndiye alinifundisha kwamba inua kiwango chako hata kama hauna Ka hela. chieng' moro Huyu. wadhi kode yo Ngong Road koro kech ohewa. Sasa siku moja- Wadwa nodonje kibanda moro mar gine kibanda mar oganda to ng'isa na mbiyo kanyo ok abi chieme kanyo ok abi chieme wuog wadhi town. Sasa siku moja tulienda naye Ngong Road, nikatafuta vibanda tu vya pati na maharagwe, akaniambia hapo sitaingia, tuende jijini. To onge pesa sechego. Na hiyo siku hakuwa na pesa. To kwadhi en ema nokuong en ema nopuonje hotel moro ma achiel kuom otende madongo ei Nairobi iluongo ni Pronto. Na yeye ndiye alifundisha mojawapo ya mahoteli nzuri kule jijini Nairobi ambayo inaitwa Pronto. Koro ng'isa ni wadonj Pronto ka. Akaniambia basi tuingie hapa Pronto. Kama chae chai itedo mana gi chak mar ngamia. Nakwambia pale chai inapikwa tu kwa maziwa ya ngamia. To chai gilas achiel. Na chai glesi moja 250. ni 250 shilingi. Koro kasemadho golas achiel awacho ni ah, chai ni mit ma nyaka obed gimoro 50 bob ka nikech an ok apenjo bei en ema nopenjo. Nyaka obed 50 kasemadho achiel to achako amedo ariyo apenjo ong'isa na bi ni isemadho 500. Baada ya kukunywa kikombe moja nikasikia utamu wake, nikaagiza nyingine bila kujua bei, na kumbe aliniambia ni 500 nimekunywa Opak tayari. Yesu Ruoth. Haleluya. Koro kasemadho 500 to ng'isa ni bed mos mae kaka nyaka ires standard mar ngimani. Na baada ya kukunywa hiyo akaniambia tulia tu, hivi ndivyo unastahili kuinua kiwango cha Koro maisha an yako. bende town kidonjo Nairobi kama inyalo yuda mamethe pronto en ema metho kata gi osimo iyuda pronto. Na hapo ukiingia jijini Nairobi, mahali tunaweza kutania tukunywe chai ni hapo Pronto, kwa Emomiyo sababu chief apostle osiepna. ndiposa huyo mtume mkuu ni rafiki kamili. En ema notera gi wuoda ma mane form 1 Tonga Boys em notera Tonga Boys gi wuoda. Ni yeye alinipeleka